Ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, oyawore nyaka Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. Ageno ni ichiew maber kendo erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi e seche mwachako chenro mar Rupiny kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik en 29 dwe mar achiel higa mar 2026. Wakono mana ndalo to wabobedo ka wagoyo oriti ne dwe mokwongo mar higa mar 2026. Ageno ni ichiew maber kendo bed kodwa nyaka giko mar chenro mar Rupiny. Nyinga Joyce Oduor. Oyawre nyakwarom Gajwang', geno mara ni ichieyo makare. Akia ni chal mar kor lwasi to chal nade e gweng' mintiere. Gwenge ma Kaluo nitiere ma bende koth, kuonde ma koth goyo, kuonde mamoko ma koth chweye kanyakla kod chieng' rienye kaka buore Nairobi ka en mana buru kanyakla kod chieng'. Geno marwa ni koth biro bedo ka limowa machiegni. Kok kamano, en moro mara ni ikete TV mar Ramogi mar neno weche manyien, mano mar neno chenro mar okinyi. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Sharon Ong'awo. Sharon ichiew nade? Achiew makare. in? Amba achiew makare. Wago ni Nyasaye erokamano. Gwenge ma Kaluo liekore ni nitiere gwenge moko kaachiel kod counties moko. Ka ranyisi gwengego mag Mumias koth nochwe otieno ma piny oru godo kawuono kata midhiambo manyoro. Buore Nairobi ka to an ok aneno Kata koth. Siaya naneno gemo lumbi, naneno ka koth chwe. To kata kamano buore Nairobi ka aparo ni odhiambo manyoro chal ka gima pinyno dudo matin. Kata kamano koth ne ok ogowa. Geno marwa ni obiro bedo kochwe, buru obarowa To adwa mana ochwe matin mar mondo mi oduok ane piny liet kod buru mathoth ahinya To chwe sani. ahinya e gwenge ma Kaluo kuma bende ipithe nikech buore Nairobi ka to iwacho ga ni en shamba la mama. Eh, mondo ior pes mbolea chon. Mondo wachak oro pes mbolea chon to cham bende onyag e yo mapiyo mar mondo mi wan be wane kaka wakonyore. Koko mano ichiew maber? Achiew makare. To Amba in? achiew maber. Kawuono chieng' tich ang'wen wachiegni tieko juma, waiko ne nyikwa Ramogi Ajwang' mathoth bang' ma ikelnegi weche manyien. Bang'e nonro mar gazet ero alernegi gazet mar Daily Nation nyaka Ramogi Ajwang' seyo pod imedo biew ne jotelo ma bende ochung' ne weche mago motenore kod arita kwe mano kotelne kanyo kod Kipchumba Murkomen kaluwore kod monj ma bende notim ne Rigathi Gachagua gi lange e kanisa moro e gwenge mago mag Nyeri. Nyaka sani iwacho ni ndalo ang'wen osekadho tok monj ma kamano to achich moro amora pok ochwal e doho nyaka gi sani. Ang'e ni biro bedo kilero negi The Standard kata kamano Duale nyaka Ramogi Ajwang' kanyakla kod Ogamba bende mago gin jotend migepe ariyo ma bende noyudre kama tek odiochieng' manyoro ka bende wang'e ni nitiere romo ma bende dhi nyime mago mag jood bura e gwenge mag Naivasha e county mano ma Nakuru. Odiochieng' manyoro Joyce Ogamba noyudre kama tek ka koro idwaro mar mondo mi oler ne jood bura kaka omenda michwalo godo somb jopuonjre kaka osebedo ka ichiwe to japuonjre chakre primary, secondary nyaka university oyudo pesa marom nade en okang' ma bende notame kata mana lero. En gino malit ahinya kaluwore ni kata jood bura odiochieng' manyoro ne gidagi e kinde ma koro nowacho ni atamalo 96 mago mag jopuonjre oseriwore kod skunde mago mag senior. Ka koro jood bura wacho ni oyo mano ok en adiera. Kata kamano ang'e ni noketgi kama tek ahinya odiochieng' manyoro e kinde ma giduoko penjo ma koni kod kocha. The Standard Sharon to nige kae ni Charming Judiciary. Wang'eyo ni bad migawo mochung' ne doho e pacho kae en bad migawo ma kinde mathoth osebedo ka ochung' kar kende. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni independence mano mar judiciary kata chung' kar kende mano mar judiciary sani kale tem mathoth ahinya. Kaluwore ni nitiere jogo mawuok e duond buche mopogore opogore ma koro nyaka sani temo mar mondo mi oso lwetgi e bad migawo mano mochung'ne wechego mag doho e pacho kae. Ka nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere ibo bed ka idayo dho mago jogo madwa bedo jong'ad buche e doho mamalo. Ka koro nyaka sani nitiere jogo ma koro seyo nyaka mano vice chair mano mar JAC mano Isaac Ruto ma nyaka sani iwacho ni en ema bende nyalo bedo kaka osebedo ka oyiengore korka kweth moro mano mar siasa e pacho ka. Gino makoro ketowa kama tek ahinya kapo ni Kata mana kweth no dong judiciary wanene anena orwako nyaka ogudu ma manjan kanyo no en e kuku mar romo mano mar UDA State House picha bende nogoye koro iseye ni nang'o mini kaka ja Judicial Service Commission nikech en Otenore gi jalup UDA. jakom otenore gi UDA. Aya, gino ma koro ketowa kama tek ka koro nyalo miyo jopiny koso bedo kod geno mathoth e bad migawo mar doho e pacho ka nikech wang'eyo ni kinde mathoth kidhi e doho eming'e ni ibobedo kiyudo ratiro maonge ng'ato ang'ata modewo ni to ija party mane. Bang' mano Sharon, ibobedo ka idonjo kod twak mokwongo. Twak mokwongo nyaka Ramogi Ajwang' kawuono chieng' tich ang'wen chakre saa achiel nyaka rom kanyo ariyo gi nus wabiro bedo kwang'iyo chal mar piny Kenya. Weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore to mago nomako dhoga. Osiep Mangita mar mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua Wamuchomba nowacho ni en o regret. Owacho ni hey, tiyo gi Gachagua. Nitiere gima notiyo godo atemo manye kaka anyalo kete gi dholuo to ok donjna maber gi dholiech. Nowacho ni en koro o support mana William Ruto two term, two term ng'ama nong'eyo. Oloko tanga. Oloko tanga. Iwacho ni yamo bende jaloko. Kata kamano, adhi bedo kod thor weche mopogore opogore e chal mar piny Kenya mosebedo katimore e alwora marwa nyaka Ramogi Ajwang'. Antiere gi jonon siasa adek. Kapok abiro gi chenro mar pok opogore, ikete ka chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mano mar okinyi e chenro mar pok opogore. Joyce Oduor biro bedo katayo chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo nyaka Ramogi Ajwang' chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Abo bedo kachako kod chal mar fwambo. Bang'e to abo bedo ka agoyo mbaka kod jogo manitiere e sekta mar matatu e pacho ka. Ywak margi en mane? Jogo manitiere e sekta mar matatu e boma ma Nairobi obuogo bago ng'anyo chieng' wuok tich mano mar juma manyien. Ka koro Sharon giseyo ni nitiere jogo mosebedo ka wang'o nyamburko margi. Giwacho ni nyalo bedo ni kuom hawi marach masira mar apaya otimore to iyudo ka nitiere nyamburko mopogore opogore ma osewang' e gwenge mopogore opogore. Abo bedo kae kod jagoro mano mar riwruok mochung'ne weg matatu e pacho kae kata jogo matiyo e sekta mar matatu mar mondo mi gilernwa ni to ang'o momiyo mae timore to ang'o minyalo tim mar mondo mi oduok piny masiche ma kamagi. Par ni kowang' nyamburko mar ng'ato mano en lal ma ng'ato oyudo kaluwore ni matatu ma kamano emosebedo ka kelo ni yuto kinde ka kinde to koro kowang'e en pek mane magiyudo to ang'o ma gidwaro mar mondo mi ng'anyo ma kamano kik timre chieng' wuok tich mano mar juma manyien. Nyakwar Ramogi Ajwang' omiyi chako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. YouTube bende inyalo neno weche ma kamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile nitiere mbui duto te mag oganda ayudora gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko nikech ma en ropenya. Wakwongo wayuda thuond weche manyien. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money. So how did you get the statistics which are, you're now giving us at 96%? This is populism. We're just being popular, trying to show that we are doing something, but we are just guessing. Wasikae kwa ofisi kusema ati implementation iko 96%. Hakuna, hata sincerely speaking haijafika 45%. Koro kwa biro to ninyang' makowa, mako nyithindwa, waonge kwe sirikal. Sirikal yie mondo ikonywa. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Jood bura okwedo wach manogol kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba ni atamalo 96 mag jopuonjre osedonjo skunde mag sinia. Jood burago mane loso e kinde romo mar jood bura manobagi Naivasha bende owuok tung' mosuo kod jatend migawono ewi kaka chenro mar rwako jopuonjre e skunde mag sinia dhi nyime, gino ma giwacho ni onjawre. Simfros Okinda nigi ler. En romo mane okelo kanyachiel jood bura, jotend migepe kod jotelo mamoko mag sirikal manobagi e magawa moro e boma ma Naivasha kama sirikal temo nono chenro mopogore opogore madhi nyime migepe mopogore e pacho ka. E kinde twak ma kamano, jatend migawo mar somo Julius Ogamba nolero ni chenro mar kepo mag jopuonjre senior school dhi nyime maber kendo mana 4% kende mar jopuonjre mapok odonjo e skunde. Because we have 100% transition policy in government, there were 8% that are not reported for one reason or another, including issues relating to school fees and uniforms. Yesterday at noon, we had done 96% of the placements, with the intention to move to 100% by the end of this week. Gikanye mane jood bura okwanye ka gipenjore kaka migawono nochopo e kwan ma kamano, kaluwore ni mano ok e kaka chal gwenge kama giwuoke. We're looking at the numbers there, they are not at 86%. So we need to push, we need to keep pushing, we need to ask our chiefs, sub-chief, the village elders, let's keep every kid go to school. And I would like the parents of this country to take the president's word for it. Send your kids to school, whether they have shoes or uniform. If you're already saying you do not know where these children went, you are waiting for the statistics. So how did you get the statistics, which are, you're now giving us at 96%? This is populism. Just being popular, trying to show that we are doing something, but we are just guessing. Wasikae kwa ofisi kusema ati implementation iko 96%. Hakuna, hata sincerely speaking haijafika 45%. Many children are at home. We are the ones from the constituencies, and I can say if they score best is at 70, we still have a number of students outside who are still looking for space, who are still looking for fee, who are still looking for support to go to school. Jood burago ochayo kaka migawo mar somo tayo chenro mag somo e pacho ka, kama oting'o omenda mioro e skunde kod chenro mitiyo godo e chenro mar rwako jopuonjre e skunde mag senior. We're getting very varied figures about how much it costs to you know, it costs to put a learner through ECD, primary education, secondary education, and university. And we were not up with the minister telling us that he doesn't know and that no one has ever done that analysis. So on what basis are we budgeting for our learners? The books distribution is at around 58%. Surely that is a very low percentage for a program that we've been aware is coming for the last 9 or so years. So if you say money was sent and the child was not in school, by last week they were talking about 800,000 of these children not being in school. So where did you know this child was going for the capitation to be there before the child? There are so many questions. I think they are playing too much in front of the camera. Jaod bura mar kaunti ma Nyeri Rahab Mukami korka kore onyiso migawono mondo onywand bursaries duto mag sirikal mar mondo mi olos agulu achiel mar siro somb jopuonjre. Now the government, I think hii bursary yote ya women rep, ya MPs, ya governor, hiyo pesa yote iletwe pamoja, watoto ipelekwe Ministry of Education, tuwe na free education because majority of the children are suffering at home. Kata obedo ni achiedh nade ma koni kod kocha okwako sekta mar somo, migos lero ni e chak dwe manyien somo mar skunde mag senior biro chakore ayanga tok tieko chenro mar rwako jopuonjre kaachiel kod yudo buge mag somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni sirikal luwo ndach achije ma itudo gi mibadhi mar siling bilion 11 e agulu mar thieth mar SHA. Duale wacho ni mibadhigo mathothgi ne otimore e kind dwe mar 10 higa mar 2024 gi dwe mar 4 higa mokalo gin mago ma otudore gi thieth moko mane orwaki ei mbui ni otim mag bero. Duale oloso e kinde romo gi jood bura Naivasha kama owache ni lakteche moko ma kwan gi ohewo 22 osema lesen kendo odhi nyime kata idhi nyime gi nonogi. In case members have issues with the headline of today, on the headline, the 11 billion are the rejections I've told you. Those are money lost in the sense that they have claimed we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money, and we have not finished. We have, I don't want to, you know, there are some things that belong to the criminal justice system. I don't want to speak for. I have the whole list. The biggest junk is the private hospitals, followed by the county hospitals, followed by the National Referral Hospital, including Kenyatta, MTRH. The lowest is with the faith-based hospitals. Jotelo mag kweth mobalo kod sirikal ogolo siem ne duol mochung' ne yiero IEBC ni gibiro luongo ng'anyo ponono ni IEBC ok oketo e tim dwaro maggi ewi yiero maduong' mabiro. E romo margi kod commissioners mag IEBC, jotelogo onyiso ich wang' margi ewi kaka IEBC ne obago yiero madundo mokalo magiwacho ni ne obag e yo ma ok oyanga kaachiel gi lony mar yiero mar Smartmatic. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo okwayo rowere mondo owuog oko mar kawo ombulu e dwaro mar kelo lokruok pachoka. E romo margi mokwongo kod IEBC e bwo telo mar Erastus Ethekon ewi yiero maduong' mabiro, kweth mobalo kod sirikal ok omung'o wach ka giwacho kod duol motegno ni piny biro bedo madiny ne IEBC pod ni ok gitayo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DCP Rigathi Gachagua okwaro wang'gi ni poni IEBC ok owinjo ywak maggi kendo keto e tim dwaro maggi motelo ne yiero maduong' mabiro. gibiro tero jopiny e ndara kaka yo mar yudo ratiro. And we have told the commissioners on behalf of the people of Kenya that the next general election is very emotive and they need to prepare adequately and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election. Because if the people of Kenya feel it will not be a credible election, the temperatures could rise and we could have a challenge that we don't wish to witness. We reminded them, some of us are seasoned, will come out again here on behalf of the country and Kenyans if they do not deliver on what we have agreed. But we have decided to give them a chance, an opportunity. We clearly are very unhappy with the CEO. We made it clear to them. We did raise the issue that we were not happy with the process that gave birth to the commission. But now that they are in office, they are there to serve all of us as Kenyans. We are all, as Kenyans, interested in the well-being of this country, and it is in that spirit we raised issues so that they can be looked into and we can end up having free and fair elections. Achiel kuom dwaro magi en ni IEBC ong'ad oko rak manie kindgi kod kambi machiwo masinde mag lony manyasani e weche mag yiero ma idendo ni Smartmatic International ma giwacho ni oserem bago yiero maratiro e pinje mamoko mag Afrika. This same technology was used recently in Uganda. The KIEMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. So there are serious issues of concern we have raised, and we believe they will address. All we are waiting for is goodwill and confidence building through a roadmap that we will be engaging quarterly with them. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. Yiero madundu mokalo bende oketo IEBC e lweny kod kweth mobalo kod sirikal ka ging'ur ni IEBC ne oyiengore nyakonchiel kendo mayo jochung' magi loch. And they have promised us also that they are preparing a national conference on elections 2027. And we said, fair enough, if they are going to be open and engage clearly on these issues, we also have a citizenship responsibility. We are pointing out these issues, but we have a citizenship responsibility to do our bit to ensure that we contribute and work with them to deliver a credible election and an election that will guarantee our country's stability, because that is what we are looking for. E komachielo, jotelogo oparo ne rowere mag Gen Z ni yo kende mag golo jatend piny William Ruto e loch en kawo ombulu karomgi kendo luto ombulu e kinde yiero. We want to remind our young people they have done a lot on the smartphone to tell the people of Kenya we need change. But the real change cannot be achieved in the smartphone. The real liberation of this republic will be achieved on the ballot box, and the tool of that change is the ID and the ballot. Motelo ne mano, jotelogo osingo ni gibiro walo achiel kuomgi e fwadho bendera margi e ng'wech malaro tend piny e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mar chwalo ndikruok mar opande ne jopiny e kor gwenge, chenro ma itayo gi tend migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo ne ochopo e sub-location ma Nyawita Bondo ka jopiny nochopo kar rombgi mar yudo kony. Pek mar yudo opande kinde mokalo chien nikech omenda mane idwaro kaachiel gi bor mar kuonde mane indike opande gin moko kuom obadho ma osemono jopiny yudo opande. Makrina Adhiambo ma en jadak ma gweng'no lero ni nyaka ne ochak manyo opande pok oyudo kendo mano omiyo otiyo gi omenda mathoth e yore mag thieth nikech ok onyal ndikore e okumba thieth mar SHA. Rowere matindo ma osetieko klas 12 bende ne ok owe chien ka jalup ruoth ma gweng'no Ayub Openji okwayo jopiny kik dong' chien e chenrono. Ma PS Interior Dr. Raymond Omolo okelo chenro machal kama ma it's free of charge, ma onge pesa moro amora kata chudo moro amora mikawo onge. Wakwayo jopiny mapok ochopo ka gichop ka mondo gibed registered. Nyithindo manyocha otimo klas 12 mapok oyudo kipande, wakwayogi mondo gichop ka mondo gikaw kipande. Ji osebedo maonge kura, to koro sani to oriwre gi joskul bende wan go e gweng' kae. Koro miyo kutimo ka opar paro ma kama gi ng'ama opare, aduoko ne erokamano. Kipande na to nolal chon to asebedo ka apply ga to bende ok oduogo ga. Koro asebedo gi shida nikech kata ka ji go kura an ok anyal ga goyo. Kata ji dhi samoro aluor kata kuom mipoge pesni go adhi chamo pesa tawuondo ng'ano ok abi go kura. Pok andikora e SHA nikech kipande. Anyalo dhi mana ga e chemistry samoro bende adhi osiptal to nyaka koro ati gi pesa. Oyangore ni piny Kenya tiyo kod omenda maromo siling trilion 1 higa ka higa e chulo nyinyo mag hola ka dwaro koro nitiere mar keto chenro mag kawo hola ma nengogi ni piny kaka yor tego uchumi ma pachoka. Ma oyangi e kinde keto ayanga ripot mar chal mar gope ma pachoka ka apise mag piny owacho okwa mondo oti gi omenda ma oketi e bajet kar kwayo meto mar omenda machuno Kenya medo kawo hola. Lydia Okeyo nigi ler. E kinde keto ayanga ripot mar chal mar gope gi hola ma pachoka, oyangore ni kuom bajet mar piny Kenya maromo siling trilion 4.2, omenda maromo siling trilion 1 itiyo godo e chulo nyinyo kata interest mag hola ma piny Kenya nigo. We are spending huge resources on public debt service and we cannot sit back and think that things we have already reached Canaan. No. Ka oketo ayanga ripot makamano, direkta mar duol marango chal mar gope ma pacho ka Raphael Otieno oyango ni ma en gino maywayo uchumi mar piny Kenya chien, ka bende oyango yore duoko piny nyinyogo kokalo kuom chenro mag kawo hola ma nyinyo mag gi ni piny, keto agula achiel e migawo mar omenda e kind mamoko. The National Treasury are undertaking operations such as the debt swaps, which essentially our aim will be to issue instruments at lower interest costs and use those instruments to take out the debt instruments that are very costly. Our new borrowing will focus very heavily on concessional financing, which are cheaper and therefore enabling us to reduce the cost of borrowing as we go forward. We are having also other measures such as the implementation of the Treasury Single Account, which should also help us avoid things such as paying interest on overdraft that the government may not need at any given time. Migepe mopogore opogore mag piny Kenya okwa mondo mi otem matek oti gi omenda moketnegi tenge e bajet kendo githegre gi chwalo kwayo mar meto mar omenda madhiro Kenya e medo kawo hola. Article 223 is expenditure outside what we planned in our budget. We must borrow sometimes to finance issues that were left out of the budget for valid reasons, but which we must now bring back on board. Granted that some of the issues are uncontrollable. We have heard about the droughts, but there are also issues. People are coming to ask for money for cultural events. People are coming to ask for money to buy additional vehicles. Giyango ni ochumi ma pacho ka kata kamano omedo dongore ka bende gipuoyo chenro ma osekete gi jatend piny Kenya William Ruto mag neno ni oganda obedo kod yuto ahinya to rawere ma thur ka machalo kaka chenro mar nyota, chenro mar gedo mag ute mane onge ogonyore e kind mamoko. One, youth access to finance, but at the same time youth encouraging youth to do business. So giving them funding so that they can start businesses that create jobs not only for themselves but for the other youth. In the affordable housing program, out of the 800 contractors that are implementing that project, the bulk of them are the local contractors. So that is building local capacity, enabling them to create jobs for our Kenyan youth instead of letting the earnings from the project implementation be taken out of the country. We have done very well, and we are in the right trajectory, but there is work that is yet to be done. Bende opuoyo migawo ma oganda jo Kenya matiyo e pinje ma oko omako mar chwalo omenda e pacho ka ne familia maggi. Omenda maromo $5 bilion higa ka higa, gino mawacho ni osekonyo e ngiro ochumi ma thur ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Doho mamalo owito oko bura mar jogo manoyudo lal e kinde masira mar muoch mbom e boma ma Nairobi higa mar 1998. Jang'ad bura Lawrence Mugambi owacho e ng'eto mare ni jomak bura norem chiwo ranyisi makare ni piny owacho ne nikod ng'eyo ni masira makamano ne dhi timore. Gisingo kata kamano mar dhi nyime gi manyo ratiro margi. Efi Nyakidi nigi ler. E nyim jang'ad bura Lawrence Mugambi ma doho mamalo ma Milimani buore Nairobi, jogo manoyudo lal e kinde muoch mar mbom ma higa 1998 e boma ma Nairobi nochopo mar winjo ng'eto ewi burano. Achiel kuom ng'ur mane gichwalo e doho ne en ni piny owacho ma pacho ka ne nigi ng'eyo ni masira ma kamano ne dhi timore makmana ni onge okang' moro amora mane okaw. Doho kata kamano wacho ni ne girem chiwo ranyisi makare ewi ng'ur ma kamano. Doho bende orango kapo nono piny owacho ni kod ting' mar chulogi kod gimomiyo ne gikawo thuolo malach chwalo ng'ur margi. E dwokogi ne giwacho ni ne gimiyo pek chal ngima margi. Jang'ad bura Lawrence Mugambi kata kamano owito oko chutho burano mar ni jogo manomako bura nokochiwo ranyisi moromo nowinjore chulgi. In my humble view, whether the government of Kenya should take legal action against the government of Sudan, Iran, or France or French bank BNP Paribas for their suspected involvement in the US embassy bomb blast terrorist attack of 1998 requires delicate weighing of many factors that include high-level political consequences that comes with taking such action, which this court feels restrained to take, as it requires balancing of various interests, which include political and diplomatic consequences. I find that the political question doctrine thus applies on all fours in relation to the aforementioned prayers. For the reasons aforesaid, I find the petition lacks merit, and I hereby dismiss the same in its entirety. Each party shall bear its own costs. We are very disappointed and disheartened. How on earth would you say evidence which has taken years and decades to put together is hearsay? No way. Ruth Mwihaki nowito min-gi e masira ma kamano kendo owacho ni geno mare ne en ni ng'eto ne dhi bedo makare kendo chudo ne nyalo yudore. Chudo ma dine omiyo gigoyo okang' e ngimagi. Ng'eto ma kamano otimore tok tho mar wuon-gi kod jal machielo juma mokalo, duto mane manyo ratiro ne wedegi. It is double sword, this one. And because 28 years, going to 28 years, when my mom died and she was the breadwinner, my dad had to struggle to start looking for a way to bring us up. And we hoped for a minute that this compensation would come to help us go back to school. We go and study something that will just improve our lives. We go for a business class and maybe set up something. If the ruling class were affected in this, we could get justice. But now, this is injustice, pure injustice in the justice system. This is Kenya, which our fathers fought for independence. But those who got independence are still stepping on the poor. Kuom ji maromo 201 nowito ngimagi e masira ma kamano ka ji mamoko noyudo hinyruok. Kata obedo ni doho owito oko bura mar jogo manoyudo lal kod hinyruok e muoch mar bom e boma ma Nairobi higa 1998, pod gimako chung' ni gibiro manyo ratiro margi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Milimani Law Courts, Nairobi. Jopiny e gweng' ma Odhuro e sub-county ma Usigu omedo goyo tach e dho wath ma Aora Yala ka gitayo chenro mar manyo ringre jal moro ma jahigni 25 mane nyang'o monjo kendo olal godo e kinde mane odhi tuomo pi odiochieng' manyocha. Jodak go oseyo piny owacho kuom yulo e tich kendo rem mar chwalo apisas maggi mong'eyo goyo abala mondo okony e manyo ringreno, ka gikwayo kwan mamalo mar monj mag nyang' mosebedo katimore to okang' ma piny owacho osekawo onge. Ewi mano, ne ginyiso luoro margi ewi ngima margi e kinde ma gidhi omo pi e Aora Yala, nimar mano e kama ngimagi oyiengore kendo thothgi yudo yuto margi mapile kokalo kuom keyo pi mawuok e aorano ma koro nyang' monjogie. Koro kwa biro to ni nyang' makowa, mako nyithindwa, waonge kwe sirikal. Sirikal yie mondo ikonywa. Konywa uru nyithiwa rume yala. Nyore kanywa iko ja grade 6. Kendo chako, kendo sani koro we nyathi, dhako gi nyithindo 2. Lit nwagi lit te jowetena. Matimre yala ka ok morwa. Kanyoche kwa iko nyathi ma ja klas 6. Kendo sani waiko kijana man gi dhako gi nyithindo ariyo. Gino ok morwa sirikal, litnwa kata wabet e dala ka gino rachnwa, ok wamor. Mondo mi otiek tuo modong' kodok tuomo pi to nyang' oluoro ne to make. Koro nyang'no komake to odiyo e pi to oywago ni konya uru. Oyudo ka an bende an machiegni to koro yu nyang' ni oko tema mako yu nyang' kaywarago. Ayudo koinga gi pek ba aweyo bodho. Sababu hata shule iko hapo, shule iko hapo karibu mita 250 kutoka kwa maji, shule ya serikali iko hapo, lakini watoto ni wengi hapa wanatumia hii maji, mama wanatumia hii maji kuanzia saa 10 ya usiku wanaanza kutafuta maji. Ona jamaa anaenda akilalamika, nisaidie, nisaidie, honya honya, lakini hakuna mtu, sababu alikuwa na watoto wachanga. Sasa mimi naomba serikali yetu ijali, sisi ndio tunawapigia kura, kura zinapotea na vile tunapiga kura na hakuna msaada, ni kama kura yetu inapotea. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' wageno ni jodak go biro bedo kayudo konyruok mapiyo mar mondo mi nyang'a kik meda monjogi, ka bende wakwayo sirikal mondo owuog oko okonygi mapiyo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e nonro mar gazet. Warom kendo kangoromo kanyo saa 3 e kinde mangatayo chenro mar mbako romo. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Tunda Kumar. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunavunja kitanda. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e Polytechnic. Nena ena jua kali tu. Kaka koro atimeni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'awo seto i gwengewa e Chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, Waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyogi thuolo mar kengo weche magedo chunygi. Okwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo Jwang' bang' weche manyien gi sani koro en kidieny machielo ma, ma, ma nonro mar gazet aneno kanyo ka seche bende oseringo dakika 37 tok saa 12 mar okinyi. Matayi nyinga Sharon Ong'awo. Kaka pile Nyakorongo Jwang' waneno gazet ma Daily Nation kanyakla kod The Standard ka bende thor wach maneno komi pek okinyi ma kawuono opogore. Nyakorongo Jwang' gazet ma The Standard thor wach ma bende gimenyo en kaluwore kod duol mano mar JSC ma bende gineno ka gima chal ka gima nitie kaka gidonjore weche mag siasa kaluwore kod tipo mano mar jalup jakom mano mar JSC Isaac Ruto ma bende nonenore e romo ma bende jatend piny Kenya noluongo e kar jot mano mar jatend piny Kenya ahinya ahinya kaluwore kod dayo dhok ma bende gisebedo ka gitimo gisebedo ka gitimo interviews noneno kanyo kana gidayo dho jong'ad bura mago mag doho mar appeal ma nyaka sani 15 kuomgi nosechamo muma ayanga. Bende wang'e ni nitiere interviews kata mana chenro mar dayo dhok ma bende ibiro bed ka itimo juma mabiro mago mag jong'ad bura mar doho maduong' ma pacho kae. Daily Nation thor wach ma bende gimiyo pek otenre kod wach motenre kod arita. Seyo pod dhi ne jotelo motelo ne arita kwe pacho ka Nyakorom Gajwang' kotelne kanyo kod Kipchumba Murkomen Nyakorom Gajwang'. Kaluwore kod monj ma bende notimne mane en jalup jatend piny e pacho ka mano Rigathi Gachagua kane nitiere kanisa moro e gwenge mag Nyeri. To kata mana Kipchumba Murkomen kende, waneno kanyo ogai mar obila Douglas Kanja, director mochung' ne Okwach Kich Mohamed Amin, nitiere jaol wach e lo obila Mushiri Nyaga, Joshua Kanatha ma bende en commissioner mago e gwenge mag Central, kanyakla kod Jasper Umbati ma bende en commander mano mar obila. Ok an kenda Nyakorom Gajwang', antiere gi jafwambo Barak Oduor ma bende wabiro bedo kwaneno godo gazet. Barak, arwaki ni machiegni, ichiew nade? Achiew maber Sharon. Agone Nyasaye erokamano. Aneno ka gazet nigi weche mopogore opogore. Mana kamano. Aparo ni machiegni ahinya gi dho oganda Nyakorom Gajwang', wachak ane gi gazet mano mar Daily Nation, seyo mopogore opogore Nyakorom Gajwang' chakre ne monj Rigathi Gachagua e kanisa mano mar Anglican e gwenge mag Nyeri. Ndalo osekadho 4 to nyaka sani onge achich moro amora ma bende osemaki. Kinde ka kinde obila osebedo kawacho ni gitimo nonro, wach ma bende nowach nyaka gi jatend migawo mochung' ne weche mago mag arita. Emomiyo nipenjo ni en cover up, dibed ni iumo ng'ato koso nikech e kinde mosekadho wasebedo kwaneno ka Rigathi Gachagua wacho e lela ni osewo ng'ane gi ng'ane gi ng'ane dak osekawne gi okang'. Erokamano Sharon. It oboke mar Nation mokwongo ondika maler ni United in Impunity. Gi dholuo en ni riwruok e wang' teko. Nyiso ni ipenjo ni dibed ni sirikal ok dwar yanga e lela kata timo nonro mondo gimaki jok ma monjo sa ka sa mane jalup jatend piny mano migosi Rigathi Gachagua, nikech tok ndalo 4 nyaka ne monje kane odhi e kanisa moro e Odira e gwenge mag Othaya Nyeri. Ng'ama osemake kata ng'ama oseda dhoge onge. Oboke ni ogolo tipo kae mar jatelo mar polis kata inspector mar polis iluongo ni Douglas Kanja, jatelo mar Okwach Kich Mohamed Amin, jaloso ewi e weche mag obila iluongo ni Mushiri Nyaga kod ogai mar polis e gwenge mag e gwenge mag Central iluongo ni Joshua Nkatha kod Jasper Ombati bende ma en Regional Police Commander. Jandiko mondiko sigana ni wacho ni jogi te pok ogolo wach kata maler mawacho ni to nonro ni ochopo kure to en kuma nade, nikech mana kaka iwacho Sharon ni ma ok e monj mokwongo momonj godo migosi Gachagua. Ing'eyo ni Gachagua osebedo ka ywak ni awa to dibed ni buchega maloso kinde ka kinde kethore to gin iketho gi mana gi yo manyiso ni joma ketho buchega chalo mana ni gin obila, nikech en bura miketho kitiyo nyaka gi iro malungo wang'. To bende ma ok en okang' mokwongo ma bende koro Rigathi Gachagua bende imonjo e kanise. Noneno kanyo ka jotelo mago mag kanise mopogore opogore bende nowuok oko mano mar seyo monj ma bende notim ne Rigathi Gachagua gi lange kane gitimo limbe e kanisa mong'ere kaka Witima Anglican Church mantiere e gwenge mag Othaya e county mano ma Nyeri. Wan pod waketo wang'wa nyakwar Mgajwang' kapo nono nitiere achich moro amora ma bende ibiro bed ka imako. Nwaneno kanyo ka bende iseyo jotelo ariyo nyakwar Mgajwang' mawuok e gwenge mag Masawa ni mosebedo kapango kendo chano monj makamagi. Gin giwegi bende pok awinjo kata mana ka gindiko dhogi, bende pok awinjo kata mana wach ma bende giwacho e galamoro kotenore kod seyo makamano. Piny kanyo nyakwar Mgajwang' bende odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag somo kanyakla kod jatend migawo mochung' ne weche mag thieth mano Duale noyudore matek kamano matamre gi nono kaluwore kod okang' ma bende nidayo godo dhogi nyakwar Mgajwang'. Wang'e ni jood bura gidhi nyime kod romo margi e gwenge mago mag Naivasha motelo ne yiepo ayanga mar od bura e dwe mar 2 chieng' tarik 10. Odiochieng' manyoro Ogamba nokete tago maliet nyakwar Mgajwang' mar mondo mi oler kowacho ni kwan atamalo mag senior mag grade 10 osedonjo e sikul, bende en kwan ma adiera e kind seyo mamoko. Mana kaka iwachono Sharon, nyoro jotend migawo ariyogo noyudore orindi maliet mokalo kuma ne gineno matek ahinya nikech jood bura ne nigi ich wang' mokalo mano e bura ma gin go Naivasha, nikech ne gipenjo weche modhuro mathoth ahinya e migawo mar somo to kendo kod migawo mar thieth. Kwachako gi migawo mar somo, migosi Ogamba owacho maler e sigana mondik ka gi Samuel Owino ni sirikal ok ong'eyo kata ni puonjo nyathi chakre nyaka ochak somo mochop e mbalariany nyalo kawo pesa di. Ting'e ni mano wach ma koro lich ahinya nikech ka sirikal ema ok ong'eyo ni mano nyalo kawo pesa di, mano wach ma okelo buok ahinya ne wajumbe. To kendo mar ariyo ni neno ka wajumbe openjo weche mathoth ahinya ni to gineno ka weche mag somo kata chenro mag somo ok dhi mbele e gwenge to jatend migawo no ok yudre. Ni neno ka mjumbe mar Angwe mano Daktari Lilian Achieng' Gogo nogolo wach kacha mager ahinya ni to agoyo ni simu to ok imaki, tamanyi to ok imaki. Ibire constituency mara to ok inyisa. Ibire constituency mara to ok inyisa. Itimo kamano nang'o to ing'ama jatend migawo. Ni neno ka jaod bura ma Kikuyu mano Kimani Ichung'wa no odhawo ahinya kowacho ni migawo no ok ta maber. To kibire weche thieth Sharon mana gi piny kanyo en ni Duale mano jatend migawo mar weche thieth noyudore e tago maliet nikech ni penje ni to kata mana ndiko karan mopogore opogore kata ndiko ji mopogore opogore okumba mar thieth miluongo ni SHA ni wacho kanyo ni ndiko no ok osebedo ka oluwore gi chik nikech ochalo ndiko mindiko mana ka idewo dhoudi, mana midewo dhoudi moko to moko ok dew kanyo. Weche ne thoth kanyo ahinya ne jotend migawo ariyo. Ting'e ni bang'e bang' romo kamano bang' ka noseda dhoge Duale bende nochako ringo biro Citizen ka ne nitiere gi Jeff Otieno manyoro nyakwar Mgajwang' kapo nono kineno interview kata mana chenro makamano ibiro bedo kiyude e mbui mano mar YouTube nikech seyo bende nitiere kitiyo koda mano mar tiyo koda arietha omenda mago mag piny owacho nyaka sani ing'e ni omenda tara gi gana bende oselal ka SHA iwacho ni bilion 11 kaluwore koda mibadhi ma bende ogoyo tach e gwenge e okumba mano mar SHA osemiyo omenda makamano olal. Odiochieng' manyoro nawinjo kowacho ni nyaka sani nitiere lakteche ma bende iseyo koda mibadhi makamago moko kuomgi bende osema lesen. Kata kamano kisomo wach mantiere ite mar 7 nyakwar Mgajwang' ibed gi ng'eyo kaka jood bura bende nopenjo gi penjo mano Ogamba kanyakla kod Duale. To gima nomako dhoga bende en wach ma bende nopenj kanyo kod majority leader mano jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa. Nowacho ni ka koro PS mano mar education ema ok wuoth e gwenge, en to biro bedo kong'iyo chal mago mag achiedh nade ma bende oganda kadhe nade. Nokoyo Julius Bitok mar mondo mi kik obed abeda Nairobi, owuok oko ocher anene gwenge, one kaka chal mar somo nitiere. To gima nomako wang' en ka gima ogamba kia ni omenda maromo adi nyakwar Mgajwang' masero somb jopuonjre, nikech wang'e ni jopuonjre kichunegi capitation nyakwar Mgajwang' chakre skunde mag primar nyaka sekondar opogore. Koro gima namako dhok, gima na Robert Mbui mano jaod bura ma Kathiani napenjo, nopenjo ni ere kaka higa ka higa nyathi mantiere grade 6 inyalo bed ka imiyo siling 1420, to kochikore achika e klas machielo koro iwacho ni junior grade 7 to koro omenda nowuok e siling 1000 en siling 15,000. Gin ang'o gini ma ging'iyo? Wach ma bende nomako dhoge nono. Ne en penjo ma lich ahinya, nikech kata kineno penjo mane ipenjo Duale, ni ipenjo Duale ni to list mane dhi e mbui kata list mane nowuok mane nyiso ni kabila moro ema ondik mang'eny ahinya e SHA. Ting'e ni Duale nowacho ni ooyo, list mane ringo mane jopiny wacho ni wandiko dhoot moro achiel mang'eny malo dhoudi mamoko, ni mano list ma fake, ni miyauru mana thuolo matin adhi golonu list maber. Adhi golo list maber manyiso ayanga kaka wandiko. To Duale no oloso ka ahinya kotemo wacho weche mag ndiko e SHA, nochako temo wacho weche mag pesa ma iwacho ni olal e duolno, to gi weche mopogore opogore, nikech ing'e ni SHA osebedo gi weche ma koni gi koni, nikech nitie joma wacho ni ok oti maber, to be nitie joma wacho ni ero ko to otemo. Wach ma kamano ibiro bedo kisome ite mar 7 nyakwar Mgajwang'. Kopogore gi mano bende odiochieng' manyoro bende romo maket kod mano speaker mano mar od bura maduong' mar National Assembly e ite mar 6 kanyo Barak. Bende seyo pod dhi ne committee. Inyalo paro committee ma bende jatend piny Kenya naseyo ni yudo asoya mathoth mahawo kata siling 10 mar mondo mi gikadh chike mamoko. Odiochieng' manyoro bende speaker mano mar National Assembly ma bende en jakom mar committee ma kamano ma bende koro seyo committee ni iluongo ni gi dho liech nyakwar Mgajwang' Influential Powers and Privileges Committee, ni pod asoya moro dhi nyime ka pod nitiere seyo mano mar kawo asoya. Mano wach manyo owuok ahinya kanyo. Ng'e ni wach mar asoya ma wach mar asoya ma wajumbe kawono en wach mane nokwong gol gi jatend piny mano migosi William Ruto, kanowacho ni ong'eyo maler ni wajumbe go samoro kadwa kalo wach moro machando jopiny kata wach moro to nitie joma miyo gi nyaka asoya. En wach manyo ok odhi ne wajumbe maber ahinya. Ting'e ni Wetangula nochako duogo e wachno tich ariyo kowacho ni mano wach mapod nitiere sana sana sama indiko ji mopogore opogore, to kata king'iyo kata sama jodito mopogore opogore obiro e mbele wajumbe mondo go kokgi king'iyo ka be giromo tije moko mopogore opogore. Weche wuok ni kare nitiere asoya ma ichiwo. Sipika mar od bura maduong' Moses Wetangula wacho ka ni weche donjona mopogore opogore e apisa ka joma biro e od bura ka ywak ni jomoko chalo ka gima bedo bullied, nyiso ni ichuno gi gitimo weche ma ok gidwar, ma ka ok gitimo to ni dwachgi kata biro gi e bunge ka ibiro bedo mana mako yien. Mana kamano ibiro bedo kisomo no bende nyakwar Mgajwang' mana mapiyo piyo nikech walidho ni kapok saa 1 oromo, kapok adonjo gi twak e chenro mar okinyi. Ite mar 8 bende odiochieng' manyoro bende gavana e county mano ma Embu Cecily Mbarire en bende noyudore e tago maliet nikech osebed ka od bura mano mar Senate kokalo kuom committee mano ma osebedo ka nono tije mosebedo kitiyo kod assemblies kata mana counties mopogore opogore kaka osebedo ka chwalo tijegi ahinya ahinya ka gitenore kuom report ma bende nochiw kanyo kod Apis Auditor General e pacho ka. Odiochieng' manyoro en bende nochopo e nyim committee ma kamano nyakwar Mgajwang' ka bende mano committee motelne kanyo kod senator e county mano ma Homa Bay. County ma Homa Bay iwacho ni committee mar public accounts en bende koro oseye ni nitiere siling milion 10 ma county ma Embu nanego bed ni gero godo County Aggregated Industrial Park mana nego bed ni ndiko kata mana jopiny tara gi gana. Kata kamano milion 10 ne en noter ne jo bodaboda e kinde ma bende jalup jatend piny Kenya nodhi e gwenge mago mag Embu. Wang'eyo rombe mopogore opogore ma bende gisebedo ka gitimo e kor gwenge. Koro siling milion 10 ne kar mi koro los godo aggregation park manyalo ndiko ji mathoth tich to noter ne jo bodaboda. Sharon, weche wuok mapek nikech ka ite mar 8 mar oboke ni sigana mondik gi Collins Omulo wach wuok ni jatelo kata gavana ma Embu mano Mikai Cecily Mbarire ni pesa mane nokan mar gero kembe mopogore opogore mane nyalo kelo yuto ne piny ma, ne kaunti mar Embu ni pesa no okawo notero dhi otiyo godo e nyasi moro mane jalup jatend piny migosi Kithure Kindiki no ne obedo e gwenge mar Embu kuno, nyasi mane ne en mar boda boda. Ting'e ni mae nyiso maler ka ich wang' mane nitiere, mane ni penjo ni to kare priority mar jotelo ni kama nade, Sharon? Kopogore gi mano, Nyakwar Mgajwang' bende ite mano mar 10. Kapo nono ni ilalo simbi odiochieng' ma kawuono, bed ni nitiere county mano ma Nairobi, bed Eldoret e gwenge ma Kaluo. Koro wach ma bende koro mienjo kanyo e it gazet mano mar 10 e Daily Nation. Simbi dibed ni gisani samoro ochopo e piny Tanzania, samoro odhi e piny mar Rwanda, kaluwore kod nonro ma bende osebed ka itimo kod apisas mago mag okwach kich. Giyango ni nitie mahewo simbe 150 ma nyaka sani na gisetimo nonro ma gimako achije 7. Masani ka koro kwalo simbe ma kamago, gikwalo gi Nairobi, Nakuru, Mombasa, Kisumu kanyakla kod Eldoret, to giuso ne black market. Black market go giuso e chiro ma Uganda, Tanzania, Rwanda kata Burundi. Mae nyiso ni ing'e ni gimoyang ka sigana mantie ite mar 10 ni ma buogo ji Sharon en ni iwacho ni kuo mar simu tinde ok odong' ne joma ineno ni wakoche mane ma wuotho awuotha e apaya, ni ma kuo ma sani joma neno maler, joma ji ok par ni ema odonjo e kueni, to ni giloso gini Sharon ma ka gibedo piny to ni simu mokwal Nakuru, simu mokwal Nakuru, mokwal Mombasa, mokwal Eldoret, ni nitiere ng'ama imiyogi to chak losogi maber. Koselosogi maber titerogi Tanganyika, to moko aneno ka ni dhi nyaka piny mar Burundi, dhi nyaka Burundi, nyaka Uganda. Nyiso ni simbi kokwal ka kawuono, simbi no inyalo dhi bedo flashed out. Onyalo yudore Kampala, to onyalo yudore kata mana Burundi. Ma samoro kaka oganda samoro goyoga katimo nonro dwaro mar mondo mi obila okonygi mar mondo mi giyud simbegi nyalo bedo kayiem nono, nikech aneno ka iusogi e nengo ma piny, nikech kuom ranyisi gitiyo kanyo gi kido mano mar Tecno mobile phone. Kiuse black market Nyakwar Mgajwang' iuse gi siling 4,000, samoro in inyiewe kata mana gi siling 10,000 kadhi gi malo. To bende iwacho, police bende wacho ni nitiere high demand of cheap smartphones. Weri koro gi ma nengo gi nitiere malo kaka iPhones gi ni and above. Sani koro cheap smartphone ma samoro ok idewo cha Nyakwar Mgajwang', ng'ato to ng'e nengo ne oko ka. Koro wabedo uru motang' kwatiyo koda simbe ma kamagi. Ohere gi mano tenge, naneno wach machielo ma bende nomi pek e ite mano mar 5. E kinde gi Nyakwar Mgajwang' ma bende piny Kenya hikore ne yiero maduong' ma bende obiro bedo kwabago higa manyien, higa mar 2027. Koro apis jandik duond buche e pacho ka mano Registrar of Political Parties. Bende gi sani koro oseyango ni nitiere parties mamoko ma bende medo ndikore. Iwacho ni nitiere parties 32, duond buche 32 ma nyaka sani ginono motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Kaluwore kod apis ma kamano, giwacho ni kind thuolo mar dwe mar 3 mar higa mokalo nyaka dwe mar 12 mar higa mokalo, parties duond buche madirom 27 nondikre ayanga ka higani kende, nikech kawuono Nyakwar Mgajwang' en chieng' tarik 29. Chop kanyo chieng' tarik 26 mar higani kende Nyakwar Mgajwang', ne gichak gindiko kendo duond buche 5. Ma nyisi ni duond buche nyalo hewo kata 300, nikech nyaka sani wantiere kod end of last year iwacho ni there were 220 applications lodged. Manyiso ni ka ochopo e yiero Nyakwar Mgajwang', wanyalo kata mana bedo gi duond buche 300 Barak. To mage ming'eyo. Sharon, piny ikawo. Piny aneno ka ji mopogore opogore owuok dwa kawo piny. Ting'e magi weche manowachi gi jandik duond buche, jago motelo e ofis mar ndiko duond buche kata iluongo ni Office of the Registrar of Political Parties, iluongo ni John Cox Loriano Kow, mane ochopo e mbele wajumbe mopogore opogore kuma gintiere e Naivasha. To nowacho weche madhi mbele kanyo ni jopiny gi ji mopogore opogore biro register duond buche mopogore opogore. Ing'e ni mano biro kamano Sharon nikech wadhi e yiero higa manyien to ji dwa ni mondo obed e okang' ma mbele e weche mag yiero e kuonde mopogore opogore. To kata kamano gima nyaka ing'e Sharon ni kata sama buche moko duond buche moko bedo registered moko bende nobedo deregistered nikech ketho chik. Nitiere duond bura motelne gi jakedo ne ratiro mar oganda iluongo ni Ukweli Party kod Vibrant Democratic Party mano obedo deregistered nikech nitiere chike mane ok timre nade mane ok giluwo. Nitiere chama mopogore opogore ka mosebedo manyiso ni osemi green light kata osenyis ni gidhi migi otiko mar registration. Kanyo wan gi The Future Party, the wan gi the Democratic Development Party mar ja od bura machon ma Bahati mano yo Nakuru kocha iluongo ni Kimani Ngunjiri. Wan gi iluongo ni People's Forum for Rebuilding Democracy, wan gi African Development Congress, Kenya Adi Party to gi mamoko Sharon. Nitie mamoro ma bende pok awinjoga kata kisewinje Imarisha Uchumi Party IUP Imarisha Uchumi Party dagom kata mana ng'e ni jotend duond buchegi to gin ng'a gin nyaka Gajwang'. Kata kamano waketo wang'wa kaluwore kod apis jondik duond buche bende giwacho kanyo ni nitiere kweth adek coalitions nitiere Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, mar ariyo nitiere Kenya Kwanza Alliance kanyakla kod Taifa Democratic Coalition. Aya, kwa mano tenge bende wach machielo ma bende naneno komora e ite mano mar adek kony ma bende pod oganda ma pacho ka konyo godo nyithindo modiwo nyakwar Mgajwang' e kinde ma koro skunde noseyaw kendo somo dhi nyime e skunde mopogore opogore. Nitiere nyadendi moro ma nyinge Sandra Cherono, wach mantiere ite mano mar adek gazet mar gazet mar Daily Nation. Nyadendi nyakwar Mgajwang' nowuotho kilomita mahawo 10 kodhi e police station. To kanyo chopo e stesend obila, obila wene mana kaka ji wuotho ga mana e stesend obila ka dhi ndiko dhoge. To kara nyadende ni en akoro dhi ne obila konya uru. Jopuonjre osedonjo e skul grade 10 ma juma aparo ni mar adek nyakwar Mgajwang' to en owuon pok odhi. Kendo noluonge e skund nyiri mantiere county ma Nandi mong'ere kaka Ndalat Gaga Girls. Nyaka sani koro en sir ma bende nomiye kod obila kotelnegi koda county police commander e county mano ma Nandi. Puoch gi pak ne obila, obila gin joma beyo. Sharon, aparo ni ma sigana makelo geno ahinya kuom oganda kendo ma sigana manyiso ni kare chuny ng'ato ema dhano dewo. Nikech ing'e ni kinde mathoth ji oseng'eyo kata ji oseparo ni obila en ng'ama kiromo godo kata obila en ng'ama kata kaka nwang'iyo weche ma kaka gigeng'o ng'anyo. Obila en ng'ama koch kamano kamano to ma onyisowa ni kare obila en ng'ama ber kendo obila en ng'ama nyalo wuok awuoka ma giwach ni koro wan bende wadwa ni mondo wakony kuma chalo kama nikech nyathini nobuogo obila kabisa mana kaka iwachono. Nyathi miluongo ni Sandra Cherono ni nowuotho kilomita mathoth ahinya ka odonjo Kapsabet police station. Ting'e ni sama nodonjo polise gi nobuok ni to modonjo ni to obiro report case mane to ing'e ni kane giwinjo wachne to nyako ni nowacho ni oyo an to case ok okela report kae. En ni gimokela en ni akoso school fees mane adonj godo e school to obila nogole kanyo ni aka school fees emikoso wan wayie mondo koro wakonyi. Kotelnegi gi komanda mar obila mano e county ma Nandi iluongo ni Samuel Mukusi ne gidhi ginyiewo ne buge to gi gik midwaro e sikul ma gitere nyaka e sikul ma gichulo ni school fees. Dong' ber? Ber ahinya. Puoch gi pak ne nyadendi ma kamano gino marwa no biro bedo konyiso tich matek e sombe. Ite mar ariyo nyakwar Mgajwang' koni yudo thuolo bende isomo anena wach motenre kod doho odiochieng' manyoro nong'ado ni victims mago jo ji 1500 ma bende ne dwaro chudo kowuok kuom masira mar mbom ma bende notimore e pacho ka higa mar 1998 mar mondo mi chulgi. Doho bende odiochieng' manyoro nong'ado ni ooyo wan ok wabi bedo kwa chulou nikech mokwongo bura ma kama nochwal e doho bang' thuolo mar higni 20 iwacho ni decades 2 nokadho bang' bomb blast kata masira mar mbom ma kama notimore. Bang' mano ne nitiere mana seyo mopogore opogore nyaka sani koro giwacho ni gitero bura margi e doho mar apil. Ka doho mar apil bende ok bi joywak gi Nyakwar Mgajwang', bura ma kama bende gibiro bedo ka gitero e doho mar International Court of Justice, ICJ, mar mondo mi winj ywakgi. To moko kuom gi Nyakwar Mgajwang' bende aneno ka kedo koda tuoche mopogore opogore. Kuom ranyisi, nitiere Ngigi Njoroge ma bende wacho ni nitiere koda stage 4 tuo mar kansa, ma bende wacho ni noyudo kaluwore koda masira mar mbom. Machielo, mano mong'ere kaka Reverend Evanson Ndung'u Gitu, en owuon to nowito ngimane bende bang' kedo kuom thuolo malach mar mondo mi sirgi, migi chudo, ka bende giwacho ni jogo eko mamoko mano iwacho ni jo US manoyudo masira ma kamano gin to nosemigi chudo. Ne en bura mane nomiyo jogi buok ahinya. Sharon, ing'e ni gisebedo kuom higni mathoth ahinya ka giywak ni mondo chulgi pesa kaluwore gi masira mane nowuok 98. Ing'eyo ni joma noyudo lal ma kamano mane wuok e piny mar Amerka to nosechul, to ma Kenya ka ne pok ochul. Jogi osebedo ka kono doho ni thuolo ma kama, thuolo ni te wasebedo ka wamanyo gimiluongo ni evidence manyis mwanyalo dhi godo e doho. To kiweyo mano, ne giwacho ni bedo ni doho nyalo wacho ni ok onego chulgi en gima odhi, en gima lich ahinya nikech ne giyudo lal. To kata kamano ka otelnegi gi okil margi kata okil mar kituo cha sheria mano John Mwariri kaachiel gi Nicholas Muinde kod Dr. John Aminwa, giwacho ni gidhi e court, kata doho mar ywak kata court of appeal mondo ging'ad burani mondo ging'i ni ratichgi ratichgi giyudo. Ing'eyo Sharon, ka giwacho ni higa mathoth mosekalo no, mana kaka iwacho kacha ni jago mane ne choko evidence e burani bende nyotho ndalo 2 ka ji dhi e kesni. To machielo to wacho ni en piny kendo tuo gi tuo mar kansa, ni kansa no partly noyudo kaluwore gi masira ma kamano. Mana kuma Nyakwar Mgajwang' gedo moro ni gibiro bedo ka giyudo ratichgi e kinde ma bende koro giwacho ni gibiro bedo ka gidhi e doho mano mar apil kanyakla kod mano mar ICJ. Wawere gi gazet mano mar Daily Nation tenge Nyakwar Mgajwang'. Wamulana thor wach mochiw gazet mar The Standard nikech baraka no kanyo ka saa 2 dakika 2 tok saa 1 oseromo kapok adonjo kod chenro mar upiny. Wang'e anena thor wach momi pek e gazet mano mar The Standard. The Standard Nyakwar Mgajwang', tipo magiketo en mar Isaac Ruto. E pacho ka ing'iyo Isaac Ruto kaka jasiasa, kata kamano nyaka sani omako lemo mar jalup jakom mano mar Judicial Service Commission. To gimomiyo ne oket tipone mano kae Nyakwar Mgajwang', en seyo ni dibed ni nitie kaka judiciary ahinya ahinya ginindo koda sirikal, nikech wang'e ni JSC nego bed ni bedo kigin. Koro na nitiere romo moro ma bende jatend piny Kenya noluongo. Isaac Ruto nodhi orwako nyaka ogudu mano mar UDA, orwako nyaka scarf. Koro seyo dhi ni to okikore, onindo nyaka konchiel, koso nang'o? Mana kaka iwacho no, oboke mar Standard wach malich ahinya e mbele kae, kata wach maduong' en ni miyo doho wich kuot kata shaming judiciary, nikech king'iyo jalup jakom mar duol matayo weche doho kata Judicial Service Commission kata JSC, jago miluongo ni Isaac Ruto no nyocha odhi e bura moro e kar jot mar jatend piny kata mana State House, korwakore gi lewni, ogawore gi lewni mag chama mar UDA. Ing'e ni kom mobedeno kata position mobedeno en kom ma king'iyo e chik kata kom ma king'iyo e katiba, en kom midwaro ni mondo ibedo ng'ama ok ne ni onindo nyakor kon kachiel. Bedo ni nonene kamano koro kelo luoro. Wach mipenjo kae gi jondiko en ni dibedi ni do sani osenindo nyakon kachiel. Ahinya ahinya kaluwore koda chenro mar dayo dhog jong'ad bura ma bende osebedo kadhi mbele. Waneno kanyo ka JSC notelo ne chenro mano mar dayo dho jong'ad bura mar doho mar apil ma nyaka sani gisechamo muma. E kinde ma Nyakwar Mgajwang' giikore ne dayo dho jong'ad bura e doho mano mar maduong' e pacho kae, mano High Court. E ite mar 6 Nyakwar Mgajwang' ibiro bedo kisomo ng'anyo mar kuko clinicians, wacho ni the Kenya Union of Clinical Officers bende koro nochungo ahinya ng'anyo margi Nyakwar Mgajwang' ma bende gisebedo ka gitimo itimo kuom thuolo mano mar ndalo 36 chakre chieng' tarik 23 dwe mar 12 mano mar higani bang' chopo winjruok e kindgi kod governors odiochieng' manyoro na giromo kod governors Nyakor Mgajwang' mar neno okang' makamano oket e tim. Barak gi wachni mogik aneno ka Wilos donjo. Erokamano Sharon, wachna mogik en ni waket uru kwe seche duto to wabed mana kwageno kuom Ruoth Nyasaye. Erokamano ahinya Baraki. Iwacho ni wagen kuom Ruoth Nyasaye. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakor Mgajwang' wan walidho wamisi so gazet momore e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiew. Odiochieng' ma kawuono bende kinyiewo gazet gintiere koda itgi ma iye ka ibed gi ng'eyo ni en ang'o ma gilose. Yiena make gi kanyo dakika osekadho 5 tok saa 1 mar okinyi. Gi sani akaw matin aduogo koda twak e chenro mar piny. Okinyi ma kawuono wang'iyo chal mar piny Kenya. Moko kuom gi Nyakor Mgajwang' ma bende waseneno e gazet. Abiro bedo ka winjona ni pach welo mantiere godo to gin ang'o kotenore kod okenge ma kamano. Kik dhi mabor. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate, but wan gi cultural background gi kuma waaye gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek ma gin godo. So vijana owuon gin ema onego gichak gi mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye? Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7, an Joyce Oduor, an e jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Duto teka un usiye gi wachno. To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ngeso ka ngeso, wakeloni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakeloni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge Jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e band. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche e dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia, go koko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakorongo Jong kamoro amora mintiere dakika hoskadha abich 15 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e twak e chenro mar Opiny. Okinyi ma kawuono watimo chal mar piny Kenya. To ang'e ni ma setup mopogore mok ung'iyogo Nyakorongo Jwang'. Kawuono aketo wenda mar mondo mi wabed piny mondo wapor wach. Wang'e ni kaka piny Kenya ringo e kidienje mopogore opogore. Antiere ka gi welo mosechopo posters en geno mara ni iseneno. Wadwaro bedo kwaloso kotenore kod weche mosebedo katimore e jumani e chal mar piny Kenya. Yiena mar mondo mi arwak welo achak kodi Kennedy Ondiek geno mara ni ichiew makare kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Oyawore uru ahinya nyikwa Ramogi, ichiew maber kendo ageno ni wan godiochieng' maber. Juma be dhi maber. Erokamano ahinya. Bende wantiere ka gi Kevin Osido ma bende oselalonwa ahinya. Osido machiegni. Ichiew maber? Nyasaye otimona hono mar chiew kendo chiew maber kawuono. An juma na osebedo maber kendo chakre chieng' Jumapil wasebedo Mombasa kucha ka watwak e weche mag data privacy kaluwore gi kaka wanyalo konyre gi sirikal gi jo pinywa ma Kenya kae mondo wang'i ni to gigo ma waluongo ni data ma nyiso kaka akia ni data gi dholuo en ang'o Sharon? But Nyalo bedo nikech nonro. nikech nyoro nye en gi gima iluongo ni Data Privacy Day ma en chieng' ma bedo celebrated e piny ngima kendo ne waneno ka jatich mar CS mar information obiro Mombasa kacha kendo ne wan gi odiochieng' maber ka wang'iyo ni to chike machalo nadi ma piny ma Kenya oseketo mar mondo wa protect godo data ma mag jo Kenya. Nyocha waneno ka jatend Kenya nodhi piny ma oko miluongo ni Amerika kendo nene giketo sei e weche moko mag motudore gi information kata data mag jotuo kata mag jo Kenya. Kendo ne wapenjore ni to magi ere kaka chik bende nitie manyalo rito kata keto e yore makare policies and chike ma wantiere godo. Omiyo an kamano e kaka wiga ne nitie, to ago erokamano kuom thuolo machalo kama. Erokamano ahinya. Kopogore gi Osido Nyakorongo Jwang' bende okang' mokwongo wantiere gi Linus. Linus machiegni. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Kaka osewachi nyinga en Alum Linus Aluoch. Juma osebedo maber. Atiyo gi United Opposition, an data analyst and social media manager mar Daktari Fred Matiang'i kendo wasebedo kwaringo e juma e kinde malach. Nyoro ne wan e chenro ariyo ne wantie ne wa attend National Delegates Conference mar Democratic Party, then wachak waringo wadhi nyaka IEBC headquarters mondo wabed gi loso kodgi e ikruok margi ne yiero mabiro kod by elections mane gisetimo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ang'e ni mago wabiro bedo kwamulo ywak makende ma bende nochiw kanyo gi United Opposition Nyakorongo Jwang' kaluwore kod ikruok manyien mar yiero maduong' mar higa mar 2027. Kata kamano Ondiek, maber gi marach ni jumani, ang'e ni jumani mathoth osetimore. Dong' wachake gi maber mondi ka pok waneno kuma richo. Erokamano Sharon, an anya wacho mana ni jumani ng'enyne ne an e kor gweng'. Wan gi riwruok moro mwaketo maduong' sani miluongo ni Auma Nyagoro ma wadhiro gi CC mar Finance ma Homa Bay, Solomon Obiero kotelnwa gi Governor Gladys Wanga e yo mar mondo wakel practical development ne jo Homa Bay County. Wachako gi different areas ma sani nyo wakunyo because jowa dwaro pi maler, to kata obedo ni mar tap pod yudo tek to drilled boreholes be pod ok yudre e yo mayot, nikech areas moko kikunyo boreholes to wuok pi mar chumbi. Koro ne watemo keto pans ma sani ne wasekunyo yawo maduong' moboro, kendo sani nyoro nyo wachako kunyo moro machielo maduong' bende miluongo ni Kamino Lwanyo. To bende watemo strategize on different things. Juma mokadho kanyo nyithindo dhi skul, Auma Nyagoro nyo wamiyo nyithindo bursaries mang'eny kabisa, almost nyithindo 1200 manyo odok skul under stewardship mar Governor Gladys Wanga. So an aparo ni and then the politics mosebedo within the week en mar round mar ODM. I believe ni jowa ma jo ODM are aware ni party nigi structures ge, and sama ng'ato osebedo pronounced as a party leader, that is the party leader. Jakom nowewa ka onge ng'ama opango nonyalo tho, but ka nosetho to ne ok nyal we ma ok wanyal dong' maonge steward. Emomiyo Daktari Oburu Odinga is the party leader and that discussion ne ng'eny kendo mano hit the headline ahinya in arguments whether weche Winnie gini and weche Sala gini. An anya wacho ni jakom ne nigi osiepe be modhuro kabisa. Samoro ok inyal ng'eyo osiepege. Mana kamano, to marach ni Koro samoro mana politics an amor ni ne wan e ground watimo development and amor ni Gladys Wanga as a governor ma Homa Bay has chosen to be very practical with issues ma relate to the people. Ne watimo nyaka inspection mag osiptals moko mwayudo ka yedhe nitiere, there are enough medical supplies. Gima ne ok ber ahinya e juma en this argument about matemo kelo mar ODM leadership to gi the family mar Odinga. I think Mama also wakaw thuolo mondo congratulate Mama Ida Odinga. Within the week noyudo nomination mar dhi bedo permanent representative mar Kenya at the UNEP, and I think mano position mosebedo held gi first, even First Lady Margaret Kenyatta had had that position. So I think ni is a great plus to our people and Mama for the opportunity ma en godo no. But gima ne ok ber in the week is that exposing the Odinga family in unnecessary discussions. That is a family ma we have respected, we have cherished for years and valued. But I believe ni these discourses about Mano the discussion family mane, matters nikech ang'e ni Yvonne issue. Okwara nobedo kod Winnie Odinga. Yeah, there are certain questions. Yvonne is a good journalist, but there are some questions ma were not even Dong mage ma necessary. jopiny dwaro mar mondo mi ong'e. For Akeno those, Sido. because again, those questions, I know Sido will Kaka mar address. Sala koso Yeah, there are things you cannot. Raila ne was not there for discussion. So Sala, whether friend to Raila or not, I think ne giketo Winnie give very hard questions. Winnie is a lady, a person also we respect, and we also respect her. But putting her to task on certain questions, like the Sala issue, I think it was not even substance. So someone discuss gigi be samoro. Nyaka understand age mar people, because Jakom was an elderly man. He had men around him, he had several people around him. Some were private, some were public. So ok wanyal expose them. In fact, kata gik moko ma samoro ji expose Mama Ida too, they are not even supposed to be such. Erokamano So ahinya. nyaka value, we respect family, we respect, there is the Odinga family and Koro there's mano the kaka politics. inene. Dong mano kaka inene. Koro wawinjo There's the nyaka family, mar there's the Osido. family and the politics. So sometimes we need to separate politics Gi from family. family. We don't just put everything at one. Erokamano ahinya. Akeno Sido inene e yo machal nade ni juma mar obedo nade weche mopogore opogore mabedo osebedo katimore e pacho ka maber gi marach ni. An ma mokwongo ma osebedo na an gi weche ariyo mosebedo na mabeyo. Mokwongo en kaka jo Kenya osebedo ka wuok in their own personal volitions and capacities mondo gi support families mopogore opogore mag jogo matuo, mag jogo maonge chiemo, mag kata nyithindo ma madhi e skul maonge gi pesa. Kendo waseneno ka different platforms bende nyisowa, obed X, obed Facebook, obed kata mana TikTok, ka stories gi bende igolo kanyo. Kendo an agonegi erokamano nikech as individuals, as a country, wan gi a very harsh economic downturn ma sirikal temo kendo ging'iyo kaka ginyalo mitigate gigo ma matimore, but ng'ato ang'ata mawuok kacha kendo makonyo ng'ato ma samoro nigi chandruok mopogre, an my shout out kendo ber kuom gigo maseneno katimore, kata jogo mosegona simu ka bende kwaya ni oronwa kama, timnwa kama, kata losnwa gi ng'anene. Mano e morna nikech ok wawach ni nyaka sirikal tim gik moko te. Namba ariyo mosebedona maber en kaka ne rais owuok, kata timore kata ok timre, Sharon, ni nyathi ma iluongo ni ja grade 10 manoluong e skul nyaka odhi e skul, whether en gi school fees, kata en gi buge, kata en gi uniform. Aparo ni mago mano en gima berna kawuok e duond jatelo mar piny, kata gin gik matimore adieri kata ok gitimre, to the fact ni nitiere goodwill ma rais owacho, nikech rais ma wantiere godo to be en ng'at ma aparo ni vitu kwa ground kaka gik moko timre, en ng'atno ma morne en ni gik moko timre, but be wang'e ni en jaloso ahinya, kendo jaloso nyocha onyisowa ni kidhi e osiptal to SHA ok ti, tigone simu, kata idhi ka polis tiwacho ne polis ni bi mondo imak jogi nikech SHA ok ti. Kata timore kata ok timre, but ineno ka en jatelo ma interest mare en ni mar mondo gik moko timre. Omiyo wadwa ni mondo jonyuol bende kata jogo manigi nyithindo mantie oko kacha mose test this narrative mar rais, mosedhi e skul ma obedo admitted. Ka gionge gi pesa bende ka Ramogi nyalo Ramogi TV and other media houses kanyo nyalo konyowa golo stories gi. Aparo ni mano bende nyalo konyo rais gi lange motiyogo. Ne waneno ka mheshimiwa ma one of the Nyanza MPs openjo nyaka CS mar education ni to in to ang'o momiyo ok imak ga simu? Nikech ji nigi interest mar mondo gik moko otimre maber. Omiyo ng'ato ang'ata mawuok kacha mar mondo otim gigo mabeyo an mano e ber masenene kuom wik ma mosebetie. Marach ma mabe osina kendo joga en ni ji inyalo go bunde e kanisa. Ok en gima oripo bed ni timore kendo e Kenya ma wantiere sani en gima rach kabisa to wan gi chike kendo wan gi katiba masiro ratiro mar japiny kendo nyaka ng'iyo kaka migepe mopogore opogore kaka mag, mag polis bende tiyo. Omiyo polise manodhi ogo ji e bunde whether you stand with Rigathi Gachagua kata ok ihero gigo ma otimo to ok oripo bed ni timore ni ji nyalo wuok e utegi kendo gidhi lemo to sama tin to ni koro jomoko manigi differences matin wuok to gichako gore. En gima rach kabisa kendo jogo ma otelo ne, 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 ne polisewa kendo gi political parties mopogore opogore they owe Kenyans a very sincere apology. Wach mar Joko Odinga to kadwa lose nikech jakom wajawacho ga pile pile ni Nyasaye mondo oket chunye mondo oywe kama okwe kendo koro chuny Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Baba Tinga Jowi mondo obed kama okwe mondo oywe kanyo. Erokamano ahinya. Halum korka kori wadong' mana gi ndalo matin to tieko juma. Keni juma ineno mane mabeyo gi maricho ni gin mage? Kaluwore gi panel ma wantiego abro address wach Masido nikech ne an kode lounge kocha to I didn't know ne akia ni kare Unyalo namiye namiye some insights nikech natemo atemo dado nwatemo wuoyo matin kare na awuoyo gi ng'ama nie sirkal koro ago erokamano ahinya ni nitie gik mo mention To ka ne mal sirkal. An aketo no, he sirkal has mentioned Oketo mentioned sirkal tese. oketo no Governance watch. Oh, Okay, all you right. can proceed. Koro weche ma aneno komako chuny juma ochakore gi Jumapil seche mane polis matiende ni sirkal nikech polis en sirkal nodhi mo ochako ochako tulo kata ochako ochako inconvenient church activity mane Rigathi Gachagua ne, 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 ne nitiere kanisa kanyo. En gima rach nikech wayudo ni josiasa kata jotelo mag sirkal moko temo politicize wachni. Ten, en wach marach e 21st century kata e democratic, democratic level ma Kenya osechope sani. Ok ok wanyal chopo e level ma goons kata kata jok, jok ma jonjore riwore gi polise nikech kineno video maringo around tiyudo ka polise gi goons ne ni on one side jogo moting'o ludh jembe asto ne nitiere jok moting'o ang'o oting'o bunde en gima rach ma nyaka wakwer ok wakwer akwer to sirikal nyaka koro kaw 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 patik mar loso neno wachni kawuono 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 wan e tich ang'wen to onge kata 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 Chik step mosemaki. ma gisekawo onge ng'ato ang'ata mosemaki king'iyo headline mar mar nation akia ne en nation koso En- ne en en nation Nation, wacho ni united in impunity giriwore e weche ma weche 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 mag njore goons to gi sirikal oriwore e weche mag njore nyaka wakwed ok wakwed akweda to wang'i ane ni sirikal ni be entiere gi goodwill mar loso weche machal kama seche mane nitiere protest Nairobi ka kata across the country e June 25th both 2025 to gi 2026 ne jonjore ne giwuotho gi ludh gembe this is, this is now becoming a norm ni sirikal osekawo patik mar riwore gi jonjore kendo gini is going towards election ma 2027 we don't know wakia kaka weche dhi chalo e 2027 kaka mae kaka wadwani mar ariyo we awuo e headline mar, mar nation nyoro ne wacho ni 10 billion shillings has been 11. lost 11 I mean 11 billion shillings obedo lost in SHA nyaka kawuono kiyudo nyoro ne, ne, ne jo, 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 jo wajumbe ne dayo dho, dho Duale to Duale wacho gi dhoge maler kendo, kendo he is smiling seche ma in minister kata in, in, in waziri e, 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 e ministry moro amora tipenji weche ma integral to To okawo 11 billion shillings ka gima en a pocket change. Niya mago pesa moko ma matindo tindo mane olal e weche mag daktari lakini wasechako. It is so bad. En gima rach ni piny masani kata sirikal ni this administration nikech hata dhi head on gi this administration gikawo jok mokia tich jok josiasa mana gitimo gidhi maber mana e weche mag dhok weche mag awachi mag wacha wacha to mondo mi gimor ji to there is totally nothing. Onge gima dhi mbele sirikal ni adier malit. Erokamano ahinya. To kanyo bende makele kata mana e thor wach ma bende wantiere godo. Kwachako wachako nyaka Gajwang' gi romo mago mag jood bura retreat ma bende gitime magawa moro e county mano mana kure gwenge mago mag Naivasha. Ka nyaka sani odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jatend migao mochung' ne weche mag thieth mano migosi Aden Duale kanyakla kod jatend migao mochung' ne weche mag somo migosi Ogamba noyudore e tago maliet. Migosi Ogamba nyaka Gajwang' en bende noda dhoge kanyo kipenje penjo ma jopiny dwaro winjo. Okang' ma bende nomiyo kata mana dhogi omoko. Ondiek wachak ane gi mano. Nikech penjo mopogore opogore ma bende penjo Ogamba. Kata mana kotenore kata kaka lai mar somo, Ogamba odiochieng' manyoro nowacho ni kwan atamalo 96 mag jopuonjre mag grade 10 oseriwore gi skul. Jood bura to neno ni to nitiere kamoro nikech jopuonjre mathoth pod odiwo e udi. Yeah, an abro ng'iye e two angles, but kiyiena to akwongo awache wach point mathin about ng'at Matiang'i. Nyinge Alum. Dongo wacho ni en ja Matiang'i. To dong'imbi siro Wanga. An ng'at Gladys Wanga go Oburu Odinga. Koro iluonga ni ng'at Wanga gi ng'at Oburu Odinga. Aluongi ni ng'at Matiang'i. Sido en jaket sirikal tesre. Koro gima dwa wacho niya, nitiere gik ma bende kawuok from a quarter moro to nyalo mana buogi because ok apar ka Matiang'i nigi moral authority moro amora e Kenya ka mar complain ka gik ma kamago eko timore. Gin gik maricho kendo ok wanyal accept. But nitie jok moko ma ok nyal yienegi mondo giwach ni gigo richo because gin ema negi train police go how to do those bad things. Nikech Matiang'i ema ne otelo ne ting'o bodies gi misike kitero River Yala. At least mano no dongu bwale uto nuneno police go. No uto nuneno police go. Naneno Land Cruiser. No, koro mari no allegation. Just a minute. Just a minute. It's my time. Mago gin mana allegations koro ok wanyal wacho ni gin gik mosekete. Nikech ndalo mane gintie kuondego eko ema ne shoot to kill giri kowuoke. So kik ng'at Matiang'i bi puonj sirikal chenjo gik ma en manoketo in place. Adwa biro mondo awach something about retreat mar wabunge. First adwa congratulate wabunge wa for bedo steadfast gi the government. While we support the government, ni winjo kata ka makamu ka nyocha wantiere twak mar joluo, nyocha wacho ne wabunge wa, nyocha wacho ne ministers ni keluru timuru gik mopogore opogore. Anyocha wacho no Oluga specifically konyise ni watemo lando SHA to SHA nigi challenges. SHA ok ti maber. The truth en ni SHA tiyo en nitie challenges ma entiere go. And king'iyo issue mar pesa molal, an asebedo e assembly, asebedo I'm also an accountant. Samoro ibiro yudo ni ki analyze reports, yes, pesa nyalo bedo ni lal in the government, and let me put wakete ma maler ne jowa mondo understand. Pesa nyalo bedo ni lal e government, but nitiere gima iluongo ni reporting, financial reporting. Reporting mar finance, samoro expenditure moro osebedo undertaken to pok the journals, books of original entry, obedo brought mondo mi gibed analyzed gi the auditor. So sama auditor, samoro as at that particular moment, joma nomi kata LT&T, kata jomoko manodhi on trip moro, joma nodhi on training moro, pok oduogo account for what they were given. To sechego the auditor has come. So you realize that this money are still not accounted for. Samoro kimiyo gi a week or so, to jogo will have returned their ginene, petika, gibiro bedo ni gise return, gi bring returns on their expenditure. Tibiro yudo the 10, 11 billion samoro is just but a story as at that time, to proper paperwork kodhi otim to jogo biro bedo no se return. To nikech ng'eni sani SHA has a lot of activities mostly deal with service based. They are not capital based or invest on capital. They are investing on services. So you know some of these services, ka joma nodhi render gi somewhere, have been paid but they have not returned their, they have not made their returns. Tibiro yudo samoro inya wach 11 billion. So at the right time, again Duale could laugh it out. Nikech as an accountant I know, ni kata in mabasa in a school, inyalo chiwo petty cash Ni somebody, but, but then you see, one investigative bodies. And these investigative bodies were not established yesterday. And in fact, Kataka minister is a new person in the ministry. Does not mean he in that ministry are new. Nitie kaka nyocha gi those things. Koro yudo ni samoro Duale might laugh it off because ong'eyo. Geja bing'e ni samoro kidhi bedo ask that question. Tisepenjo your officers. So saying, no, these people have not accounted for what they have. That's why we have that variance. Mar this money. So, yes, but okay, the truth in many occasions, Ibro yudo ni auditor general, kata samoro counties are being audited. Oh, yes, I don't deny corruption. Corruption is a menace in our country. But Ibro yudo samoro financial reporting, timore at a moment, ma they have not done the returns. So Ibro yudo there is always a variance when an auditor is making. But then Ibro nyisega. I also want to encourage our members of parliament, ni mondo giben more stringent on the ministers. And they do okonya go only to Alabalu down there in Naivasha. Yet ministers get people maginyalo summon. Parliament has power to summon every day at any given time. So if they have not summoned Ogamba properly in parliament, Karaka koro gidhi gi deal kode thoroughly outside there. That was just but a retreat. A retreat is a place where they were supposed to discuss policy and a few things, although they also address challenges. But these are very strong challenges. Manegi address. Mowinjo bed ni they summon Ogamba procedurally into parliament so that they can have time. Very many topics to be dealt with in a retreat. So, kaginyalo bedo gi elaborate discussion with Ogamba so that they can analyze. Now, fine, you told us 96% have gone to school, but in our side, we want to look at this one is not the case. So that is the opportunity members of parliament have. In fact, opportunity kaka magini wacha no winjo bed for the public. Because actually they have parliamentary time, they have parliamentary committees and subcommittees. We should do that thing. And I know their anger, especially now. But I want to also encourage, I do encourage the ministry. Mondo gibed very quick in facts and data preparation. Mondo mi whenever get you data, to be data is making sense. Kikobe data is just being said. To nikech even members of parliament, some of them are data analysts. The data analysts can come out like we told. Then there are some simple things which ministers also should not do. Even if I was a minister, yes, I may be very busy, but okanyal tamora mako simu the whole day, the whole week. In fact, and there's a friend I blacklisted because he failed to pick my call 5 times in 5 different days. I said, this one, am I serious? So I from Gimane, Mheshimiwa Lilian Gogo, I saw Honorable Gamba as a person who is not very serious. A whole member of parliament representing people cannot call you, text you. In the worst of it, idhi nyaka constituency and she calls you and you don't pick. And then idhi timo something else. Maybe you are a promise. Maybe ok promise. Ma ok fulfilled. Ka ok osebedo fulfilled, member of parliament emi penjo. To member of parliament go ni simu, oro ni message, man office ok nuangi. Kidhi offices you don't get it. So in that part, I can say ni there's a kata data thing manine no wadwa ni wachoni. Wan gi minister moro kae ma samoro kata na data go iko he seems not to know. Mako to nawacho kata ndalo mane irwako gi eka. Koro there's a problem, especially some appointments are being made to balance political interest. Because like kano miyo Uhuru thuolo mar appoint ji to ne gidhi gi appoint joka. Then there was like ineno minister mar agriculture. Owacho ni ji nyaka us bando gi seche gi seche. Imiyi 1 month mondo ius bando ni. That one is kukiuka haki yako, because right ni mar selling your property is at the time. The government should be willing and ready to buy bando anytime ng'ato dwa dhi use. Ok inyisi ni usane. So in summary, the government wan gi ministers maber, wan gi tich matire, but challenges nitiere, and we don't expect, even in heaven, nitie challenges. Again, God differed with Satan, who was one of his ministers. Koro, let us not expect 100%. Even the developed democracies, there are challenges. Corruption is everywhere. We only need to deal with it as per our chapter, as a Kenyan chapter. But ministers, well, also they need to pull up the socks. They must respect our MPs, because our MPs are the representatives of the people. Keno sidin ne yo machal nade ahinya ahinya seyo mopogore opogore ma bende koro nomienjo dweche manyoro kani nono dho jatend migawo mochung' ne weche mag somo kanyakla kod thieth. Sharon, gima notimre en gima ber nikech democracy kata system mar tich mar sirikal ma waluongo ni governance system ma wantiere godo ni, katiba ma jawuotho ga godo ni ma miyo jomoko luonga ni osiep katiba. oleronwa ni sirikache ma wan godo gi gin gi tienge adek. Wan gi gima iluongo ni executive, kama nitiere cabinet gi jok ma gin jo sirikal go. Wantiere gi doho kata judiciary ma bende nigi tich malong'o moripo bed notiyo. To bende wantiere gi legislature, manyiso ni gin e jogo malosonwa chike kata od bura. To king'iyo ng'eny gigo ma samoro executive kata jogo ma iluongo ni joti tije mag sirikal, samoro ng'enyne kaka gitiyo ok luwre gi chike moseketi. King'iyo weche mag somo kata mana weche mag thieth, wan gi gima iluongo ni service charter, ma en basic standards of obed education kata obed health. Ni sasa ma ng'ato odhi e siptal, no odhi manyo thieth, nitiere gigo ma nyaka bed ni timore e yo ma chik dwaro kendo yo ma policy olos. Nikech policy tiloso gi executive, to chik tiloso gi jood bura. To gik moko ariyo gi dware ni mondo oti e yo makare. To ka chopo kama koro ok giti e yo makare, to donge nyaka bed ni nitiere kikao kata mana loso minyalo losi kata twak manyalo betie. Omiyo twak kaka madhi mbele Naivasha cha en twak maber kabisa. To an gima ok ber na e twagegi en ni there is too much talk and very little action. In fact, kaluwore gi gima notimre gi weche mag thieth gi weche mag somo, ka gise a e twak mar Naivasha ni, to wantiere gi gima iluongo ni National Assembly Committee on Health, ma chairman mare en jaod bura ma Seme, Professor Owuon. Nitiere gima iluongo ni National Assembly Committee on Education. Ka gise a e twak madhi mbele, nikech macha to is a friendly talk. Nikech kata mana an kaka Kevin Osido ok anyal dhi kacha to koro achako siemo wang' jabunge na awacho ni Otiende Amollo nitie gimoro marach mok timre e piny kucha. Anto gik motimo to beyona nikech sa asama anyise ni ndara moro rach, taneno ka after few months Nyasaye konye to tinga nie ndara kendo tinga tiyo. Kaka sani Nyasaye makonye koso omenda mag piny owacho. To kata mana ka piny owacho to Nyasaye onge tang' ang'o ma dang' tim. Anto kuom aneno ka Nyasaye konya to samoro be omenda mag piny bende bedo. Ting'e ni koro ok inyal dhi kacha tichako siemo wang'e ni ok itim gigi ok itim gigi. To nikech katiba osemiyo jaod bura teko mar summoning kaka Ondiek owacho cabinet secretary. Koro ka giseduogo Nairobi kae to kaluwore gi twak ma gisebedogo to gimiyo Duale timelines. Ni 11 billion gi donge waneno ka chal ni ka gima nitie suspicion ni gilal. Tipenje ni tidwaro how much time mondo itimnwa accountability. Anto ka iyie gi Ondiek ni audit ki ang'o nang'o, mago are just excuses. The more nikech trail of money nitie from the time moripo bed ni chiwe request nitiere kaka gino dhi. Ma by the time ma surrender, you cannot sit with the financial papers for 2 years. Ni pod irito surrender ni auditor pok obiro nikech they are also audit laws. King'iyo Public Finance Management Act, nitie kaka gigi te timore. To ka chopo kama koro within the first 6 months of gima jopiny bende ni godo gi hope and geno. Ni gini oripo bed ni tiyo to 6 months 11 billion. To ne kaka pesa mar jogo ming'ado. Ne kaka ji chandre siptache gi Sharon. Ni to within 6 months ok inyal account for 11 billion shillings. To ne nyiera nyiera ni to kaka owadwa wacho ni you feel it is just pocket change. Mano ka jogo duogo Nairobi ka to Mheshimiwa Duale oripo bed ni en ng'at miluongo e od bura mondo odhi oduok penjogo. So sama iluonge ni to oting're gi chief officer margi osiepwa ma jawiyo ma Oluga dhi kacha. Oting're gi directors ne chairman mar SHA ting're kacha, daktari ma former CS ting're kacha. Gidhi mondo giduok penjogi nikech jopiny are interested. And jogo ma bende chulo pes SHA gi bende are interested. The same thing itimo ne Mheshimiwa Migos Ogamba in the education sector nikech there is no reason whatsoever ni janyuol should bribe at 1.2 million, Mondo orwaki 120,000 mondo oyud luong mar nyathine e school. E Kenya ma wantie sani, Kenyans have gone through enough stresses and strain. Omiyo gimomiyo sirikal nitiere en mar mondo oket gigi mondo obed mayot ne japiny. To jaod bura to en e ja iluongo ni people's representative nikech mano e tich ma katiba ni omiye. Ni sama in e bunge tiloso on our behalf. Winjo wachno? To koro on our behalf ni en ni penjo ma ok wanyal yudo jotelo gi mondo wapenjgi. In ema koro ikawo that opportunity. Omiyo jobunge wa tiyo maber at least in this one. Kech kacha to samoro imigi chai maber, giwinjo maber, padiembe samoro ang' imigi. To ka giduogo kae, to ka nitiere chike moripo bed ni gi pass marito rights of the citizens on health and education. They must ensure ni gigo otimi. Wan To ok ni waketo ka mana- gibiro ka to koro friendship moro bedo watered down kendo koro jopiny chako wacho ni parliament is captured. Bedo captured nikech ka un Naivasha tuloso maber ndi. To kuduogo e od bura nikech Naivasha to onge od bura. Od bura ni Nairobi kae. To ni kuduogo ka to koro you take things for granted ma ok wane. To katieko namor kabisa gi penjo mane Jeff openjo Mheshimiwa CS. Monyise ni you know ebed ni in eh, waziri moro China to sani dosega kata mana negi, dose tweyi, dose timi to penjo ni why? Why? Nikech Kenya kae to wan gi gima iluongo ni political impunity. Ni in inosiep president, ni idhi gone simu. Ling Kuan Yew nikech Mheshimiwa Rais eh, onyisowa ni wadhi Singapore. The former prime minister mar Lee Kuan Yew kane osiepne moro mane waziri bende mana mar eh, manotiyogo ogone simu. Ni en inyisa ni jo Ethics and Anti-Corruption Commission ma Singapore ndalo kabiro to adwa ni mondo ikonya to nyisa ni ah, onyise ni in dhi adhiya mondo itiek kodgi an an Singapore ka onge kuma adhiye to Kenya ka ni kisego ne rais simu to koro ichako many chairman mar EACC imanyo chief executive officer mar EACC niya wachno dhiuru godo mos ok oripo bed ni timre kamano Sharon. Erokamano ahinya. Wang'e ni Duale Nyakwar Mgajwang' ne nitiere Citizen otieno manyoro. Koro kane ok ineno chenro ma kamano, ibi dhi ne kaka nidayo dhoge ahinya ahinya kaluwore kod dewo. Iwacho ni weche mag dewo kabila mamoko e Yes. ndiko tich bende sha kanyo bende Eh. ne en wach maduong' ma bende nomienjo. Kata kamano Alum, korka kori inene e yo machal nade? Wang'e ni od bura mar retreat ma gitimo motelo ne yiepo mar od bura onego bed ni iyawo chieng' tarik 10 dwe mar 2 higa mano ma higani dwe mabiro. Kamano ahinya. Sharon, mokwongo we, we mondo akwayi ni adjust my airtime. Aneno ki Dhi adhiya mbele. Kila Ore- ng'ato dong' neno ka miyo mana Now, time maber. Fast forward, we mondo mi awache weche moko ariyo e od bura masani. Od bura masani ema obedo ranked as the most incompetent kata od bura ma ok ti e yo maratiro in the 21st century. Od bura masani. Koro in as much as gitimo their public duty Naivasha, to it was a good thing. Nyoro ne gitimo gima ber. They came out loudly. To nitiere gima iluongo ni follow up. Follow up. There's one thing nitiere gima okwongo ni wacho, then follow up. Follow up kaka gigi tiyo. Sirikal ma wantie kawuono en sirikal mar propaganda. En gi propaganda mang'eny. Gimoro amora en gima iwacho gi wach dhok. Dak wang'iye sirikal matiyo. Tich wuoyo kende. Adier koso miriambo? Tich wuoyo kende. Daktari Fred Matiang'i kane nie tich, ninyalo neno, you could feel, ninyalo chung', To koro inyalo waneno bet. kopogre gi Matiang'i, to Tiwinjo. koro sani mag Koro, jood koro bura. sirikal ma kawuono ni en aena dhok, en aena dhok to onge tich. Dhok to onge tich. E gimomiyo they come out loudly through their mouthpiece machalo Ken. Mondo mi owach ni en accountant. Adwa koni ni Ken ok en I'm jaod equally an wach, en accountant. We mondo mi apok I'm equally an accountant. Kendo kopo ni in gi spark number to winjo bed ni ibedo removed. Ok inyal wacho ni an auditor kabiro audit financial books mar ministry to nitiere journals moko ma pok obedo recorded. That is that mano gima rach kabisa. Nikech auditor general kata ka chiwo notice of auditing to a ministry ochiwo a time span nyaka bede gi thuolo moro owacho ni within a week kata within a month wadhi biro mondo mi wa audit ang'o bugeni dang' iwuonda ni seche go onge preparations in the accounting systems mag ministry nigi accountants mang'eny seriously seche go dang' iwuonda ni nitiere ng'ama pod ni Mombasa ma pod olal gi jonol nolal gi jonol ni asto kobiro ni nitiere some allegations you should be sued nikech mano ok gima inyalo wacho ne jopiny nyaka wabed accountable to what we are doing koro as an accountant that is so bad of you then secondly poking we mondo mi awuoye e 96% ma ogamba wacho kidwa ng'e ni sirikal ni osepuonjore miriambo are thin are ng'ama tin mogik nyaka ker en ni gimoro amora ma giwacho giwache ka gin gi confidence nikech ging'eyo ni there is no follow up parliament ok bi follow up 96% to over 800,000 students mag grade 10 pok ojoin 800,000 that is according mano gima nie newspaper Mano koro nonro ma kanye nikech mano ogamba- nonro manitie mano mar adier ni 800,000 students mag grade 10 pok odonjo e sikunde to minister wuok kendo gogo agoge ni 96% osejoin nikech ging'e ni mano e gima ber ne media media kosekawo to dhi owacho to it is good for them nikech nitie jok moko ma believe what the media says. Yes, we should believe, but nyaka wang'e ni sirikal matiyo tich wuoyo kende. Inyalo chung' kiwuok kidhi e dala mar Dede Awendo tichung' tiwacho ni nyithindo manotimo penj ka osedhi ang'o osedhi e grade 10 te. Mano is what you use. To sirikal ni en propaganda from A to Z. CS Ogamba ka king'iyo, let me just we ati gi reference mar Dr. Fred Matiang'i. Kiyiena. Dr. Fred Matiang'i kanowacho ni gino tim to you could trust. Mano You could kanene ministry trust. Kanene ministry moro amora motiye. You could trust. Nikech ne ne ng'ama nie nomo, ng'ama nie piny ne feel gik mane timore nade? Gik mane timore. Ayie gi, gi Sido kaka oketo sirikal tesre. Kendo wawacho adier. But let us talk, walk the talk. Let us walk the talk. Nyocha kiyiena to let me poke up poke holes on Jawanga ni. Chon kana ajaneno ga aneno ga twak nayudo kane kata e mbui mare mar Facebook nogwe wanga ndi. Akia kama ochako duogo ma koro coil To ing'e ni ni koro kawuono duogo kawuono ir koro ni en nikech ma koro koro en ing'e ni ma supporter koro marwa. jopiny winjo koro kik Erokamano. wabed ni watuomo chonge ji watuomo To wawach otuomo tuo, weche wabiro. Otuomo mano tuo. ber nikech ang'e ni ondiek in bibo Abiro. biro ne koro ing'e ni Abiro. exchange of words go ema sani ok wadwa nikech ing'e ni jopiny neno chenro mag okinyi ing'e ni ma jopiny neno nikech japiny samoro dhi e orak mare odhi koro moko ma personal go to koro wabo tieko e tok tent donge koro ondiek mapiyo to asayi kik ituom kendo chonga. Ah, no, no, no. Lakini ineno e sirikal kindiko ji e tich tiwacho ni working experience samoro ma 10 years wuoyi matin ni pod onge experience e gik ang'eny koro samoro ok anya blame for a few assertions momake nikech for example Matiang'i mineno pako ni emoting'o Miguna Miguna mowito oko mar Kenya gi thuon ng'eyo to ng'eyo ang'eya ni Miguna was a Kenyan and Matiang'i was in charge seche kande notimo maber koso marach nitie gik moko nodhi gi loro ne Miguna incommunicado giga notim ne Miguna Miguna ka te kaka wuod dalawa onyalo biro ka pakonwa Matiang'i. I can tell you for a fact joluo nenowa and nitie be gik ma jodalawa dwa nowinji in as much as Miguna Miguna ne nigi problems meke but ibiro yudo ni nitie gik ma Matiang'i did which were against the law completely. Dong Matiang'i oter nyaka e court ka for contempt of court. So kawuono ka Matiang'i is another angel madwa nyiso anything for. So this is something madwa wacho ne jowa as a people. Wang'eyo ni a government olosi for three things. Number achiel, developing resources o develop resources mondo mi jowa obed gi ngima maber. Number two, managing resources. Gi manage, gi develop, ka gise develop resources bedo managed e yo machalo nade? Through accountability, through proper channels. Then number adek, government distribute resources. And ma is the big thing mamiyo an abiro e studio ka Sharon mondo awach ni government could distribute resources at different levels. William Ruto's government at national level also distribute resources as per where I come from. And ing'e ni samoro I want to be very strict e siasa na ka ok en mar about Nairobi ka en about Homa Bay-chwa gi Homa Siaya wa gi Kisumu wa gi kuondewa mag oganda wa kuma ang'eyo ni ka ng'ato onge fee tibiro kwaya ja wi got kucho ok bi kwaya fee sama osiptal onge thurwa tibiro kwaya private fee mar private hospital. So sama the government mar William Ruto ose ensure ni wan gi gik mwadwaro kaka pige ma kuonde mopogore opogore, kaka nderni mitimonwa mag lam, kaka chirni migeronwa madongo dongo, gik mitimonwa gi an sirikandno ema ng'eyo. Ng'ama dwa ng'iyo kaka gimoro timore kuma ok ang'eyo, I don't care. And awacho ka jowa winjo, wadwaro sikundewa. Wan gweng'wa nyithindo osedhi sikul, modong' wadwa manyo kaka dhi sikul, to moko be pod icheko kaka dhi sikul. To ka sirikal owacho ni 96% osedhi sikul, fine, wakia what is the meaning of 96%. Samoro 800,000 mowachogo is the part of 4%, wakia the total number. Koro nyiso ni members of parliament wabiro dhi chekonwa with Ogamba ni to 96%, 4% ni ema dibed ni form 800 mowacho ni koso ne was Koro error in wang'i anene reporting. Gwenge magwa ma Kaluo 94% gwenge magwa mag Nyanza emiwacho ni nyithindo osedhi e grade mar 10. Coast gwenge ma kadho nam chumbi naneno ka wacho ni kwan 89%. Ineno, Coast Province nyaka ing'e ni en gi dynamics meke. Dynamic, kendo nineno ka jo Coast go wacho niya, kane gitemo wacho wach ni 500 shillings emichulo fee in other regions. Giwacho ni gin gi lack of facilities manyiso ni 500 no cannot be their fee. Nyiso niya, there are challenges. Asetiyo Lamu. Lamu East constituency, school is very far and samoro challenges nitie mag gi mag religious issues be ma gin go nikech ng'eny nyithindgi moko be dhi e madrasa schools and what have you. So gin gi their own challenges. But thurwa kuma wa value education, wanyalo lando ka kata na gweng'wa kaka Karachuonyo for example, adwa lando e lo jowa ma wan go gi capacity mar tero nyithindo moko morem school. Ginyiswa gi wane kaka watimo. Nikech day schools magwa sani fee en siling 12,500 kende. Kata kaka moko nwachulo negi 5,000 5 5 5 nyiso ni wachiek tieko nus. We can even pay again because Utudore gi jomage? No, wan gi jowa mwamanyo godo resources and we are helping. Because you know, the most important thing, sometimes government bende is overwhelmed and some wanya, there are private people man gi pesa ma are willing to help. Bende We only makelo need kata to mana structure. penjo, kata mana ka ne jowete bi nyalo duoko scholarships wantiere godo, wantiere koda bursaries, kidieny ka kidieny. Governor nyaka MCA nitiere kod Sama owuoyo ni MCA bursary mare nochungi, governor bursary mare nochungi. Scholarships But, ne nitie. scholarships ne biro on the lines mag bursary go. And iyudo ni scholarships mag governors go be nochungi. So iyudo ni governor is curtailed sani on matters secondary and tertiary education ma ok ginyal timo much. But pod we have to look at solutions. Makata neno ka president nowacho ni no, we have to return. Giyudo ka mistake notimore mar golo bursaries gi from governors because governors nigi a lot of role in that. Nikech we, MCA is the local person. Member of parliament is in Nairobi. MCA ema nigi peke ground to MCA no tamie bursary this time. So MPs were, and I have to congratulate a few MPs. Kaka Boyd Were aneno kotimo is doing a very big, big, nitie gik ma we have to point out. Yeah, and even our area MP naneno ko distribute bursaries and Mana Adipo jo are going to get the forms Jumbe next Marian week. Adipo. Adipo, yeah, naneno ko distribute bursaries. An aonge gi aginga gi sama ng'ato timo gimo maber. Wawacho gi Kiswahili, an ja Kiswahili kabisa. Wacho mgala muwe na haki umpe. Inyalo kier gi ng'ato ba samoro haki ne timiye. But the truth madwa koni katieko in that point en ni ok adwa ni ichalo gima ok adwa duokore gi wuoyi matin ni. But nitiere some things. Iwacho no appear a show for the first time. So nitie some things ma wasega discuss. In wasechandre kodi gi gigi several years. Ka wabiro ka kwa discuss. Sama loko ka chenjo ma to an ga gi reasons ga miyudo ni are making sense. Nikech nan ka kaka janon siasa, openja wach Gladys for example. Na penjo Gladys good questions. To nineno ka e mbui na no, gik manyocha inyisa ni onge, no, ninyisa ga ni yath onge. An mago e gik mana challenge ga go Gladys ni onge. To ka nadhi ma wawuoyo wawak kode, no miya, nadhi e osiptal, nadhi Kandiege level 4 hospital. Adier na storm into od yath. Ayudo En yedhe. mana So geno marwa nitiere no gik kibini wang'e moko. kinde thuolo Yeah, mabiro yeah, ni. nitiere, no, just a minute, Sharon. Nitiere gik moko ma kata kowacho ni napingo. Yes, napenjo Gladys important questions. To ka nadhi, to ayudo those answers. Kadhi ayudo development, ayudo ni okay, county government ok nigi pesa mang'eny manyalo loso go gik madongo kaka ma national government timo. But kidhi to iyudo high classrooms now, noter aneno. Adhi aneno health centers, Erokamano aneno ahinya. gigi. Kapok So, ok oyweyo, samoro those are reasons. alum minyalo Sharon, medo. Sharon. Mana minyalo medo kapok ok oywe matin. Sharon, mondo mi awach kama, 1.1 million kata jopuonjre milion 1.1 ema notimo penj mar grade 10. Koro nikech wantie gi joma ok tim research ma koro wuondi ka ni 800,000 en 4% Are you of saying one hundred eight, percent. no, owacho ni 800,000 students pok odhi school. 800 mano gima nie Daily Nation. No, no. Koro. No, no, no. Daily Nikech Nation wach otimo ma kama, research kanyo. wach No, ma no, kama, we we be wadhi gi honest. nonro Aye. mar No. jatend migawo mochung' weche mag somo. Yeah, because At Daily Nation least does not no research. tension. Biro ka Then, gima then ng'ama- Wawere gi mano. Awacho ni Sharon. Alum. Ok bi Sharon, wero Wawere gi yes, mano yes, nikech an No, yes. ka We are one aware, point- man. Just a minute, Sharon. We No, are no, let us be aware. factual. Ne, ka wacho ni 1.1 million notimo penj. To wacho ni 800,000 as we speak Mano dang koro bed ni jopuonjre Mano that's a lot. aluf mia ariyo ni kende. koro mi 200,000 kende mosedhi school. Koro, Alum, Mano we according to wati Daily gi Nation. Ministry Yes. mar Education Yes. nikech gin ma gigolo nonro ma kamagi ne giwacho ni kwan atamalo 96 osedhi e sikul nyaka sani wang'e ni nonro bende itimo koda chife ruodhi e gwenge mar neno ni nyithindo mok odhi e sikul Dhi. odhi koro we warit anena ka od bura bende ibiro bed ka iyawo mar mondo mi da dhogi But, Wan but kaka I would jofwambo advise, bende itwa nitiere oko dagomb kacha. mondo mi akwa media stations machalo Ramogi TV. Ma koro e thuolo. Kosemiyi, osemiyi some pronouncement ma ministry ogolo. En koro tiju kaka Ramogi TV mondo mi udhi authenticate ni wach koro ka Nation Media, ka Nation Media nogolo nyanonro mare. We koro we mar Nation Media no koro wan e Ramogi. Ramogi ka nwatimo mana nonro mag C4 schools. C4 schools nwatimo nonro e gwenge magwa ma Kaluo. Adiera makende en ni skunde ma kamage ma nyithindo thothne pok odhiye. To kwang'iyo kata mana mamoko kaka C1 gene, to gin skunde mosepong'. C1, C2, C3 ok rach. To kata kamano wang'wa pod nitiere oko kacha. Itwa kaka jopiny bende nyalo konywa nikech ing'e ni jopiny e wang' gin maka giloso wadhi kodgi mar mondo mi wawinj. Kata kamano migawo mochung' ne weche mag somo to wacho ni kwan atamalo 96 osedonjo e sikul. Nyakwar Mgajoka po nono nitiere nyathi momok e gwengi bende ioronwa ote. Lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui magwa mag oganda bende iyudo wach. Achiel akayo matin kwaduogo to waduogo anena gi ikruok mar telo ne yiero maduong' mabiro Nyakwar Mgajwang'. Wach mar ndikruok mar ombulu kanyakla kod odiochieng' manyoro nwaneno United Opposition bende notero ywak margi makoni kod kocha ne duol mochung' weche mag yiero IEBC. Kik dhi mabor. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar Tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e Chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyogi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mane Ramogi TV. Nyakorongo jong kamoro amora mintiere dakika en 5 tok saa 2 mar okinyi waduogo wantiere okang' mar 2 wadhi nyime koda chal mar piny Kenya weche mopogore opogore mabedo osebedo katimore. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka kweth mapingo piny owacho ma bende luongre kanyo ni United Opposition nodhi oromo kanyo gi IEBC Nyakorongo Jwang' mar tero ywak mabende gintiere godo motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Nitiere report ma bende nyawadwa Chris Owino noloso. Kinyalo mana ketnwa Chris Owino report manoloso kotenore kod romo makamano mar mondo mi wadonje romo ma bende alum bende nawacho ni noyuore. E romo margi mokwongo kod IEBC e bwo telo mar Erastus Ethekon e wi yiero maduong' mabiro, kweth mobalo kod sirikal ok omung'o wach ka giwacho kod duol motegno ni piny biro bedo madiny ne IEBC pod ni ok gitayo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DCP Rigathi Gachagua okwaro wang'gi ni poni IEBC ok owinjo ywak magi kendo keto e tim dwaro magi motelo ne yiero maduong' mabiro, gibiro tero jopiny e ndara kaka yo mar yudo ratiro. And we have told the commissioners on behalf of the people of Kenya that the next general election is very emotive and they need to prepare adequately and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election, because if the people of Kenya feel it will not be a credible election, the temperatures could rise and we could have a challenge that we don't wish to witness. We reminded them, some of us are seasoned, will come out again here on behalf of the country and Kenyans if they do not deliver on what we have agreed. But we have decided to give them a chance, an opportunity. We clearly are very unhappy with the CEO. We made it clear to them. We did raise the issue that we were not happy with the process that gave birth to the commission. But now that they are in office, they are there to serve all of us as Kenyans. We are all, as Kenyans, interested in the well-being of this country, and it is in that spirit we raised issues so that they can be looked into and we can end up having free and fair elections. Achiel kuom dwaro magi en IEBC ong'ad oko rak manie kindgi kod kambi machiwo masinde mag lony manyasani e weche mag yiero ma idendo ni Smartmatic International, ma giwacho ni oserem bago yiero maratiro e pinje mamoko mag Afrika. This same technology was used recently in Uganda. The KIEMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. So there are serious issues of concern we have raised, and we believe they will address. All we are waiting for is goodwill and confidence building through a roadmap that we will be engaging quarterly with them. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. Yiero madundu mokalo bende oketo IEBC e lweny kod kweth mobalo kod sirikal ka ging'ur ni IEBC ne oyiengore nyakonchiel kendo mayo jochung' magi loch. And they have promised us also that they are preparing a national conference on elections 2027. And we said, fair enough, if they are going to be open and engage clearly on these issues, we also have a citizenship responsibility. We are pointing out these issues, but we have a citizenship responsibility to do our bit to ensure that we contribute and work with them to deliver a credible election and an election that will guarantee our country's stability, because that is what we are looking for. E komachielo, jotelogo oparo ne rowere mag Gen Z ni yo kende mag golo jatend piny William Ruto e loch en kawo ombulu karomgi kendo luto ombulu e kinde yiero. We want to remind our young people they have done a lot on the smartphone to tell the people of Kenya we need change. But the real change cannot be achieved in the smartphone. The real liberation of this republic will be achieved on the ballot box, and the tool of that change is the ID and the ballot. Motelo ne mano, Jotelogo osingo ni gibiro walo achiel kuomgi e fwadho bendera margi e ng'wech malaro tend piny e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Korom gajong mane chal mar wach kaka nobedo odiochieng' manyoro ywak mopogore opogore ma bende ne gichwalo ni IEBC. Achiel kuomgi dwaro mar neno ni KEMS kit oti godo e yo makare kata mana ong'i kata mana kaka ibiro bed kitiyo godo. Yiero ma adundo kaka notim, wang'e ni yiero ma adundo by elections kaka notimore e gwenge mamoko, bende kweth mapingo piny owacho nonyiso IEBC mar mondo mi one ni ikruok mar yiero maduong' mabiro otim e yo makare. Osido, ineno wachno e yo machal nade? Dweche odong' madirom 15 kapok wadhi e yiero maduong' mabiro. Sani koro kwethno dwaro ni IEBC olos odgi mar mondo mi weche mabende nonenore kata e by elections kik chak timre kendo yiero maduong' mabiro. Kendo Sharon, kanye kama weche oripo bed ni chakre kendo rume? Nikech IEBC ma wantiere godo sani en IEBC manyalo luongo ni People's Confidence Litmus Test. Nikech pile pile wabedo gi okenge mag, mag weche mag yiero to ok girum ga e yo maber ahinya. To IEBC mantiere sani oripo bed ni ging'eyo ni gigo ma jo Kenya oseneno marach e yiero ok bi mana chopo e dhoodgi kanyo. To gin gigo ma ka ok otim maber to dhi nyaka goyo gima jaluonga ni voter turnout ma 2027. Nikech anto kaka kawuok kaluo oyoma kukwiri kucha to wang'eyo ni ng'eny ne ng'ama ne golowaga ni mondo wadhi wago kura. Jakom sani onge. Ng'ama kendo dang' nojas space ma jakom noweyo ang' obedi mana IEBC. Omiyo gima IEBC otimo maber sani ema dhi boost confidence mar japiny mondo gine ber mar go kura. To kaka ne jo United Opposition oselosogo, nitiere gik ma ok notimre maber ma kata wan kaka County Governance Watch together gi other stakeholders ne waseromo gi jo IEBC gi mane wasemiyo gi ripodegi. Kata mana nyoro ne wan gi Deputy CEO mar IEBC in charge of operations Mombasa kama ne walose weche mag data privacy ma be ne wachako wanyisogi kaka waneno kendo kaka winjo ka jopiny wuoyo. Omiyo gigo te ma ji wacho, gibed jo United Opposition, gibed jo ODM, gibed jo UDA, gibed political parties mopogore opogore, wang'e ni jopiny bende wang'e gi nitiere oko kacha. To nitiere gima IEBC jatimoga miluongo ni post election review report. Report no itimo pile pile ka wasetieko gi electoral cycle mar yiero. Kendo gi en report ma koselosi to ji bet piny to wapenjore ni kanye ma watime maber to wago tik kendo wapamo. Kanye ma watime marach kendo wakwerre to wacho ni kara koro ka wadhi mbele to dware ni mondo watim gigo maber. To IEBC manyien mar osiepna Ekethon bende oripo bed ni ging'eyo ni there is a background ma they are inheriting of good things mosetimre and bad things mosetimre. To king'iyo ng'eny jo Kenya e weche mag yiero to ng'eny gigo mosetimre e weche mag yiero ok gin gigo mosetimre maber. Omiyo by elections mane gikelonwa gi bende was another litmus test ma be nocheko ni to ang'ono ma notimre maber, ang'ono ma ok notimre maber. I'm surprised ni jo United Opposition did not address the issues of insecurity ma waneno which is associated to electoral processes and political parties and electoral personalities. Mago gin gik ma onge tiende ni japiny nyalo wuok nodhi go kura ae to bang'e tigoye gi bunde kata igoye gi janjore moro miluongo ni gun gi kidi kata gi orujre kata garungu. Mago gik ma IEBC as the electoral management body nyaka wuog ma gichak boost confidence mar ji. Magi wach ni we are in charge kendo kata kung'iyo jogo mane by elections mane watimo ng'ane gini was suspected, case ne osechopo ka, osemake, osetweye, en gi case machalo kama. Mago are confidence builders ma IEBC nyaka kaw thuolo mar mondo ging'e ni to wan kaka commissioners, wan kaka an institution, ang'ono gini ma wanyalo timo kata kapok wachako kwayo jo treasury pesa moko mang'eny ma be ang'eyo ni gikwayo mar mondo medgi. Nyaka ginyis jopiny ni to pesa ma gikwayogi gidhi tiyo e yo machalo nadi to ere kaka gidhi support. To katieko wachno, an am a proponent of gima jaluonga ni digital voting. Nikech ang'eyo ni IEBC to sani wan gi 4 digital systems ma ok support the voting process. To Sharon onge tiende mar mondo ng'ato wuog Isiolo nodhi go kura Busia. Ni kamano eka kura no nyalo count. To yet wan gi systems kaka M-Pesa ma kata ka oroni pesa moro to dhi kuma rach to anyalo recall back this money. There are systems and checks and balances moseketi. Omiyo IEBC bende oripo gichak penjre ni to ere kaka wanyalo support jo Kenya in other digital infrastructure manyalo support weche kaka mag actual voting kotimre e pinje moko maoko to jooko go be ema support kata mana system wa ma Kenya ka it means ni there are, there are partnerships ma, ma wanyalo, ma wanyalo come up with ma bende bro support some of these progressive measures. Erokamano ahinya. Kapok awinjo pachi Ondiek bende alum ni yango kanyo ni odiochieng' manyoro ni in achiel kuom jogo eko ma bende noteno duond bura mano mar Jubilee bende e romo maket kod mano. Pachi kotenore kod limbe ma bende opposition notimo ne IEBC motelo ne yiero maduong' mabiro. Wan kaka United Opposition wan e front runners e presidential elections mabiro 2027 kendo thuolo mane wakawo nyoro mar dhi e headquarters mar IEBC nyiso kaka wan gi wan gi wan serious kata wan, wan serious gi kawo telo mar Kenya higa 2027. The first test ma IEBC osebedo go en by elections manotim in November. An personally nantiere Nyamira County that whole time for a whole one week kane wa organize kane wapangore kaka warito kura. Nalet, na, naneno a lot of letdowns mane IEBC noko strengthen on kata build upon e seche ma wahawo yiero mar higa 2027. Nwayudo ka sitting members of parliament mane aligned to the government ne gi overhaul pesa kendo giringo gi geche, giringo gi ndeke ka gibiro Nyamira ka gikelo pesa asto gitiyo gi jonjore the same way ma gitiyogo e managing protest, gitiyo gi jonjore gi joluth gi bunde mondo mi gi swear away voters mondo kik go kura. Lakini nineno ka Nyamira nwatiyo matek kendo Matiang'i came out as the leader in all of them. Koro nikech they failed the test, ne gi failed test mar by elections kata Mbere North and other places kata Kasipul, niyudo ka nitiere a lot of violence e ndalogo. Koro nwadhi kocha mondo wapenja ni preparedness mar jo IEBC e yiero mar 2027 wadhi bedo gi a lot of challenges. 2027 en emotive election, nyaka wabed gi wacho adier. Nitiere a lot of emotions. Gen Z te ni against Dr. William Samoei ang'o Ruto, kendo nyaka wabed gadier ni Gen Z osewuok oko mondo walok telo, waket telo matiyo. Koro mondo mi wagad elections, IEBC should be credible. Nyaka gi sani IEBC is underfunded, to nyaka wawach ni IEBC nyaka tim tich ne mar drive vote, mar drive jok ma are not registered as voters mondo mi gidhi gi register. Ok wanyal tiyo ne IEBC kaka United Opposition mondo wa drive ji mondo odhi okaw ombulu. It is their work mondo mi giter registration services e places ma are accessible to people, but that is not what they are doing. E gimomiyo nwakawo thuolo, we had a sit down studio ne wabedo gi sit down on insecurity. Nitie meeting mane wabedo go malach for almost 2 hours e headquarters, but on the report ka anyalo wacho gima ne jatenda Dr. Fred Matiang'i nowacho ni it is our work, en tich wa wate mondo mi wa deliver a credible elections ne Kenya. Wan kaka jotelo kod IEBC nyaka wariwre kanyakla. Ok ni ndalo te nyaka dhi ji dhi gore, but preparedness ma pre election dhi determine results kata determine kaka yiero ma 2027 dhi chalo. Ok wanyal wacho ni wadwa ni mondo wakel tulo. Adier manitie, wan ok wadwar tulo. Dr. Fred Matiang'i ok dwar tulo. Gima wadwaro en ni IEBC otim tichne, wan be watim tichnwa mar guarding our vote to giwuoyo gi supporters magwa mondo kwadhi e yiero mar 2027 to we are all prepared. If we lose, it's okay. If we win, it's still okay, but ok wadwa ni mondo water Kenya e tulo. Erokamano. Erokamano ahinya. To bende Ondiek, bende wach ma kama bende timore romo mano mar United Opposition be giromo gi IEBC mano odiochieng' achiel bang' IEBC bende lero ikruok ma bende gintiere godo kanyakla kod achiedh nade. Wang'e ni boundaries kiewo onego bed ni IEBC ng'iyo kapok oyiero ochopo wang' ni chal ka gima kiewo bende ok dhi bede king'iyo mana tok yiero mar 2027. Yeah. Sharon, nitiere pogruok e kind bedo front runner gi bedo busybody. Joma nodhi ka IEBC ka IEBC nose explain preparedness margi gin agina jok ma onge gima malong'o ma nyo ginya timo. So gin bende gin gi ratiro mar Koro ing'e ni kaka itiyo gi ratichi keti busybody kata keti front runner. So I don't deal with, ok adwa bother about busybodies. Number achiel, IEBC no explain their preparedness. IEBC no explain kata reason momiyo ginya review boundaries. One being timeline, two being budgetary constraints. Budgetary constraints tiende ni onge mar pesa ma kata sani education wa pok sikunde te oyudo capitation ne in fact schools noyudo 50% mar term 1 capitation kende nikech there's budget constraint and all departments nigi budgetary constraint so IEBC should not be the very unique department ma must get 100% sama busy bodies moko dwaro ni mondo giyud that 100%. Number two, aneno the faces of individuals manodhi ka IEBC manyisowa ni maybe ok gidwa lweny, maybe gidwaro gik motim maber. I can point, anyalo point each and every one of them manyisi ni at every given time ne gise support IEBC mabe nofelowa kaka oganda. Yeah, because Kalonzo, apart from bedo ni nopenya nyaka katikati, to no support Kivuitus IEBC mano hinyo. Matiang'i ticho no nogowa nyaka gi tear gas the other day kane wa demand our rights koro gibe gi koro we gibe gi demand rights. Ineno chopo samoro ma koro wabe kaka oganda ok wadwa care kobedo maber or obedo marach wan as long as ni wabe wan gi kwe kaka gibe ne gin gi kwe sama wan gi lit. Let each and everyone bite their bullet at the right time. Wan be sani ok wadhi bite the bullet. What I'm saying, awuoyo ing'e ni gini gir ogandawa, ogandawa mawinjowa, ogandawa kik ubed gi stress. IEBC ber, giikore maber, gibiro go kura maber. Nikech Ing'e ni wan nikech wasa seyo nitiere ga bang' thuolo mar higni abich ka Koro higni abich ineno yiero madundo gisese nwaneno. joma ineno chung e video ka te oseseyonwa jakom kata sama nwaywak legitimate ywak manwaywak aywaka ma legitimate 207 momawa Kalonzo chung kocha Dibed pako ni sani IEBC. iwacho nikech koro isiro sirikal Ato koro dang' watim nang'o nyathiwa because sama nyo sama nyo wan waywak gin ne ginyiero weuru ogandawa mar luo emomiyo kik wathagre uru ni wadwa liw in fact wuodwa ni ng'ato wacho ni Gen Zs support opingo William Ruto ma Gen Z ma kanye Gen Z ma dala because ing'eyo Gen Z gi be gin agina age set onge group moro mobet registered e Kenya ka miluongo ni Gen Z gin agina Gen Z ma thurwa support kuma wantie Gen Z ma thur jogo support thur jogo Gen Z ma kamoro amora support gima timo en niya onge Gen Z wa mapingo William Ruto nikech gik ma Gen Z dwaro William Ruto chiwo onge Gen Z mapingo jok ma wawacho gi was there there gima adwa kono jowa gi on the panel ikoni kik adhi matek ne wuoyi matino obro develop pole pole there are times nitie time ma nyaka wabed honest to ka honesty ok nyal bedo to wabedo wa, if you can't beat them you join them wan adwa koni niya IEBC nigi shortage of budget nyiso ni a lot of things nyalo bedo challenge and then nyaka ging'e ni security is not being handled by IEBC ka gidwa handle security te gidhi ka ofis mar Murkomen kuro ere ma security bede handled ka gidwaro handle things to do with mobility kaka chieng' ma gibiro go kuchgi go they go to the transport department koponi or they go to meteorological department ka koth dichwe chieng' migo kura but it is IEBC has no power to arrest anybody kata kokelo koko kamigo e kura no IEBC cannot arrest it is the police officers who can arrest koro kidhi ka IEBC yalo kodgi security Sharon, Sharon, let us not be misguided. Okay. We kik wabed misguided. Aya, Ken. we tiek point ne Abing'e ni misguide No, you mang'eny cannot kale. lie. Ok inyal riambo. Ok inyal riambo. Aya, aluwo Okay, tieki. ariambo kanye. Aya, tiek IEBC, kanyo kaeto wawinjo IEBC nyalo arrest anybody Sharon kata in. Isewinjo kuma IEBC arrest people. During an election. Wait a minute. Awacho ni ng'ama dwa discuss IEBC and security should discuss it ka IEBC obedo together with the police department. Erokamano ahinya. Ok inyal keto ni idwa dhi penjo IEBC weche mag police because weche mag Donge chaos en ting' margi mar neno en ni no gima gitimo and wapuonj jowagi namba achiel IEBC only links with police mondo mi chieng' mitimo election o sama gi conduct their electoral things to police are available police ok under, are not under command mar IEBC inyalo go nyaka IEBC officer on the polling booth but police ema must arrest there is no police Erokamano ahinya. Alum wawinjo ne paro Nikech wantie mantiere gi constitution ka en osido ni ka. Ageno ni Ken ni osechung' oselaro oselaro piny ageno nikech kopo ni oselaro piny to kia these, Osebedo these ko- basic kata ni things olaro to, to mobedo. I'm really asking myself olaro modong' oh sitting MCA oseyiere ma is ma Aya, dhi adhi mbele, dhi winji adhi som mbele, wabere gi constitution ok winjo bed ni biro kaka opogore gima timore ni during an election during an election kata in any by election or an election IEBC bedo gi command mar No, no. police imiye officers moko man That is true. That's very true very true Aya, let, let you watieki be kacha guided Osido. Bed mondo- Ondiek mondo- ise- No, mondo ong'ado guide. point na to During- interject during wrongly. an Gima election wacho, let me gin gi just command, finish Just wait. Police officer, there is no day, Bwana Osido, don't lie. No, onge according- chieng' ma onge chieng' ma command mar police bedo transferred to another Osido body. bastegwa kapok Is awinjo it? rang'iny. Onge chieng' ma di command mar police bedo moved from the IG to Aya, anybody else. Osido. Koro gima timre ka yiero nitie to IEBC is en gima iluongo ni EMB, Electoral Management Body. Kata security mar election is managed by the IEBC. Nikech IEBC ni ema bro accredit police officer madonjo e polling station. Police kata ibed gi badge, ibed gi uniform, ok ibi donjo e polling station kionge gi thuolo mar IEBC. The Electoral Management Body, in our case en IEBC, ema nigi command. Now, number two, nitie gima iluongo ni multisectoral partnership and collaboration. E kama koro Mheshimiwa Ondiek wacho ni. Ni IEBC, within their security committee, bro loso gi Inspector General of Police, timiyo gi layout mar all the polling stations gi processes gi te. Ma kata onge police ma bro dhi e ballot ni wadhi transport ballot ma is not accredited by the IEBC. Inyalo bedo police ni in gi uniform iting'o bunde but teko ni no will not do anything unless the IEBC accredits you. Emomiyo ahead of the electoral process romo gi te nyaka bede. Ma kata mana police, IEBC ong'eyo polise te ma imiye gi Inspector General of Police and the institution of the police mar mondo gidhi gikony e yiero ni. To kata mana iyudo ka samoro nitiere tulo mowuok. Police nyalo bedo gi wakili margi ni ne ji ogore ex polling station koro wadhi e court. Ja wakili mar polise kata ng'ama loso ne on behalf of the police will not show up in that case. It is jo IEBC ka nikech macha is their process, gini girgi. Emomiyo IEBC does not show up sama police timo recruitment. Nikech mano is none of their business. To kochopo Sharon, sa Sharon, yiero- let me yena clarify something. Yena credit. ya clarify something. Just point. Ineno, security ma Osido explain, opogore gi security ma Linus wacho. Security, let me tell you. No, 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 no. Gima fwenyo, gima fwenyo. No, let's be honest. Yes, gima timre nyikwa Ramogi. Wabeduru so factual kendo wabeduru so straightforward gi jo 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 jodalawa. Jodalawa seche manitiere yiero police nie under authority mar IEBC. That's correct. Iwinjo? E gimomiyo ka ndalo moko ne giwacho ni Dr. Fred Matiang'i ne en minister otamore deliver results to His Excellency the late Raila Amolo Odinga. To wapenjore ni IEBC bedo in control kendo police ok nyal bedo governed gi minister. Erokamano Sechego. ahinya. Adwa ni watieki. Mogik Sharon. Mana mapiyo. Mogik awacho niya jodalawa kwang'iyo Vision 2030 kwadwa ni mondo walos Kenya ne nyithindwa nikech an pod awuoyi matin. Ok agomb ni mondo nyithinda odag e Kenya ma nigi vision mar Kennedy ni. Mano is not what Kennedy the Kenya we ochung' want. jatend piny. Kata kamano nyakwarom Gajwang' odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya biro bedo katimo limbe mare e kaunti ma Kisii kama biro bedo koyange e tielo aparo ni mar adek mano mar chenro mar nyota. Ema dani watiek godo limbe ma jatend piny e kaunti ma Kisii nikech kwadong' e thor wach achiel ok wabi tieko chenro ndiek. Ma thor wach ni ema duong' Sharon. Mar nyota to dhi mbele, jowa yudo pesa, onge problem. Ka jo Kisii Aya, riwe wi mano kwa tieko. The thing madwa wacho en niya, an ing'e ni asechung', osegona kura maseyombo. Anyisi niya, nitie two things to do with security. Gima ne joko dhi ne issue of security ok en security miwachono. Mano procedural security. Osido knows if we are dealing with law, wan gi procedural law and substance. The substance in that thing opogore gi the procedure. iwinjo gima Koro olero. iwinjo, awacho ni niya, onge chieng' ma police kata omako mana ng'ato, IEBC go dhi mana kaka witnesses. It is criminal act committed and it will be against the state and the agent of arrest is police. Kata en police ma officer ma was in the charge of police station or backup moluongi from somewhere, they get command. Koro kik ng'ato wach. Mar ariyo, onge ng'ama nyalo wachonwa ka ni biro to e TV wa ka to dwa wachonwa nodwa wacho nogandawa ni wadwa vision mar Matiang'i. Mago vision ma ok wawinji. Vision ma wawinjo e Kenya simple. ka nigi- Vision kila ng'ato en nigi vision ratiche. winji Sharon. Ing'e ni Wan nitie kaka siro, oganda. ng'at misiro, ng'ato bende nigi ratiche mar siro. An kaka oganda nitie joma osehinyowa as a community ma ok gibi wachonwa ni dwa biro landonwa wachne ka mwawinji. Adwa koni ni jowa chiku itu namba achiel. Wan vision mwang'iyo en ma Oburu Odinga oterowa. Kata oterowa kure en kure Aya, mwadhiye. ondiek itieko mondo jowete Kuma mondo oyud party wa mar thuolo ODM mar oterowa emwadhiye. Mar adek, kuma wasewinjore sani wadhiye, wa support president. Iwinjo ka president sani dhi Kisii golo nyota, mano pesa madhi konyo jowa nyo osegole kuondewa kendo ibiro med pesa. Because what our people want is money to in their pocket and money in their businesses. Erokamano. Koro mogik, an adwa nyiso jokanyanam, politics biro 2027. Kendo nyaka wabedu careful. Wan wasebedo oko mar sirikal ma ok wadhi yie wuok oko mar sirikal. We jomoko bobede oko. Jowagi osebedo e sirikal mang'eny. We wabe wang' wabede uru wayude nikech mae sawa. Naneno ka jomoko gin gima gitimo gipingo mana ministers wa momiwa. Nomiwa Mbadi ka at least waneno ka nderni moko pesa obedo allocated. Sam nomiwa budget chair wan godo Atandi. Waneno a few things madhi mbele. Wan gi minister mar energy nineno kaka Rachuonyo nyo ng'ane wandayogo e kambi ndalo ariyo kirwakonwa last mile kendo nitie kuonde mwadwa nomedie ni gidwa ni wawuog wadhi baba kidi mondo wadong' e mudho wasik ni wan gi nderni maricho richo waonge gi pi and the rest. Omera kisedhi kama Matiang'i to bed Erokamano makuro ahinya Ondiek, we chando Osido jowa. gi wachni mogik. Sharon, an mokwongo adwa goni erokamano kuom luonga e studio. Namba ariyo en ni ing'e ni chon an napingo ga broad based ni nikech institutional framework kaka king'iyo chikewa ma Kenya ka wan gi either opposition or government. To chik onge kamolero ni opposition gi government nyalo tiyo maket kata gima iluongo ni broad based government. But king'iyo kama ne Jakom owewa, an kwayo madwa ni mondo akwa en ni wabeduru e broad based ni as long as nitie ber ma wayude. To ber gi Mheshimiwa Rais oseleronwagi. To ka ilerogi kama to dware ni kumoro amora ma wantiere, obed Siaya kama ae, obed Homa Bay kama ondie kae, Linus Chaini ya Homa Bay, Migori, gi jo very Kisumo te balanced. te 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 te, gi nya Hata nya Homa Bay. gi nya Kisumu, nya Homa Bay, gi jo Kisumo te. Wang'e ni kuom gigi te ma rais wacho gi migepe mopogore opogore gi, broad based kelo nwang'o. Sama indiko jopuonj, adi ma a Kaluo Nyanza? Sama indiko polise, gin adi? Sama iwachonwa ni wantiere gi jolweny midwaro ka, ang'o gini ma ikelonwa? Mano ema dhi miyowa foundation mar understanding gi ber ma wadhi yudo e broad based ni. Namba ariyo, an adwa gone Otiende Amolo erokamano nikech kaka awacho pile pile jawachoga. Nyabera, Ndigwa, Luanda Kotieno Road since 2012 pare pok olos ga malong'o, pok obedo kata upgraded. To thuolo mumiya ka mabago godo koko ka kendo aseyo godo ni sani ndara no iloso. Donge en gima ber. Koro en Mogik wach koro broad base. Misori kacha nitiere lights 8 beach. Ting'e ni Misori nitie nyaka kichung' kacha tineno nyaka Migingo Island in Uganda. To ni jogo matiyo Misori ywak ni taya ok ti. Ni kuom teche 8 achiel kende ema tiyo. Jo Siaya County Government gi kuonde duto te ma samoro jowinjo nyalo bedo gi problems. The county exists to make the lives of the people better. Erokamano ahinya. Alum Jogo kitieko. mawinjowa, dhiuru Erokamano mondo ahinya. uti. Alum kitieko koro. We mondo mi akony kora Ramogi Ojwang' ni joma nie sirikal ineno, joma nigi sude kata joma igi koro dhach, mago e joma nie sirikal. In ma in dala kama intiere no, in ok in e sirikal. That is a lie. To kendo mondo mi a explain ni being in a government. Bede sirikal, sirikal kata igocho ne opposition, to nyaka wang'e ni sirikal en mar ji duto. Ok owinjo bed ni ng'ate ma nyaka bed e sirikal koka mondo mi dongruok odonj ni. Sirikal en mar ji duto. Ok owinjo bed ni watiyo gi ignorance mar elected leaders ma ok som constitution mondo mi wawuond jogweng'wa. Akwayou joluowa, Dr. Fred Matiang'i nigi vision for everyone. Kendo mbele ka Matiang'i biro biro mondo mi owuo gi joluo e yo makende. Nyasaye mondo otelnu kendo ung'e ni Dr. Fred Matiang'i will come To you. Thank you so much. En ogo debe ne Matiang'i, nego An ago debe ne William Ruto. Osido bogo debe ne Ogo bei agoye ne Gladys Ago Wanga. erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Thuolo mong'adwa kata kamano, ang'e ni paro to opogore opoge. Iwacho ni paro kopogore ber mit twak. Nikech kila ng'ato ka nitiere koda pache mopogore opogore bende ber. Donge. Kata kamano nyakwar Mgajwang' dakika 34 tok saa 2 mar okinyi. Ote magi aneno kuoro mang'eny. En mana ni thuolo mong'adowa, yienwa mar mondo wamake gi kanyo. State of the Nation kata chal mar piny Kenya. Watimoga chieng' tich ariyo kanyakla kod chieng' tich adek mano mar juma ka juma. Gi sani akaw yo matin mabiro en chenro mar pok opogore. Nyinga Sharon Ng'aori Toro Masani. Donjie piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materi e kuonde moyiedhi e kind mamoko. An Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge, Eh. ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, joka to gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nakoni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakwar Mgajwang' machiegni ma en chenro mar pok opogore. Antiere gwenge gi mag Kajulu, gwenge mong'ere kaka Wathorego ei Kajulu e kaunti mano ma Kisumu. Lweta ka ineno pis, wan joma nyiri kata mana masuko ni Nyakwar Mgajwang' ka wanagonye wanobed nochal kama. Ma en pis, yier wich ma bende mine jatiyo godo e suko. To be ing'e ni yier wich ma kama Nyakwar Mgajwang' kopogore gi wite nikech wajanene taka mathoth, be ing'e inyalo ti kode mokelni yuto. Nitiere achiel kuom miyo ma bende osebedo ka losogi e gwenge gi mag Wathorego. Okawo pis to oloso bedo mat. Mat minyalo tiyo godo e ot Nyakwar Mgajwang'. Akia ni bende ing'eyo wach ma kamano. Omiyo kiny ma kawuono kineno, ma en achiel kuom mat madwaro mar mondo mi ane e dhoot ka Nyakwar Mgajwang' ma bende olos koda yier wich. Ineno rangi mopogore opogore kanyo. Rakwar ineno, rambulu ineno, mago gin mag pis ma bende olosi. To en mat motegno ma bende ninyisa kanyo motelo ni en mat ma koluoki nyalo kata mana tuo e bwo tipo. Ok ochuno ni nyaka ikete e chieng' mondo otuo. Omiyo kiny ma kawuono kigonyo wiyi, ng'e ni wich migonyo nyalo konyi. Adwaro mar mondo mi arom koda manager mano mar kambi mong'ere kaka Alisam Products mantiere Wathorego kama bende wantiere. Bed koda nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'aw machiegni. Mana ka nasenyisi nyakwar Mgajwang' gi sani koro aserado koda manager mano mar Alisam. Achiel kuom mwandu ma bende kopogore gi mane nene dier ot bende wantiere koda ma. Ma en mat moserumo ma bende oikore ne chiro. Aserado gi manager ma nyinge en Sara. Sara rwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako, inyalo yango negi mana ni nyingi en Sara ng'a to inyakure to en ang'o mitimo? An iluonga ni Sara Dero, anyar Karachuonyo Kogweno Riang'. To aloso doormats katiyo gi pis ma ji osegonyo mowito. En pok manichako karang'o? En pok manachako 2018. En dibed ni ng'ato nopuonji koso nobedo nade? Ng'ama nopuonja to onge en mana ni kanadhiga e saloon to nawandaga ni jogi gigi giwito gi yani disposing them ne shida. Koro ema naneno ni dong anyalo ga kwanyo gigi taluoko ta recycle into beautiful doormats. Koro nachako achaka nikech suko tang'eyo koro anatimo atima weaving. Ma koro nyiso ni kata mana doormat gi nigo bende en en pok manichakori puonjori in iwuon. Eh. Ma ok ni ng'ato notang'oni ni kama e kaka itwang'o doormat. Ah, ah. En pok manachako kenda awuon. To koro mano ne en higa mar higa 2018. Eh. Nyaka chop sani obedo nade miyudori Alisam Products kae? Ai, Newton ne aromo godo kane antiere Wathorego chiro. Koro kane waseromo to nokela mokwongo ne ok alos doormats gi. Ne wabiro abira kae koro nakonye mana tije mamoko go eko. To koro kaka nadhiga saloon taneno ni jogi nigi shida kuma ginyalo wite gigo. To koro ne wadhi to wakwanyogi to wakelogi ka to waluokogi to wachako timogo weaving. Mano in iwuon? Napimo ne Newton ne we shared. Eh, to wachako achaka. Eh. Koro wuoth osebedo nade? Wauso gi maber sana. Eh, wan gi market. Eh. Customers magu gin ng'a? Nikech ing'e ni mats mwang'iyogo gin mats samoro ma jomoko jathoro nyiewo. Ing'e kata mats mawuok e pinje maoko motwang' gi mashinde. To bende an pok naneno mat motwang' kod yier mano mar dhano. Ahinya ahinya mar pis. Wauso gi locally bende moko bende wa import. Eh, kata koro kaka koro in Sharon ibiro kae ni tineno ka gini omori tinyiewo. Eh. Pogruok mane ma diwach ni nitiere e kind pis kata mana pis muloso godo mats gi mats mamoko ka? Pogruok mantie en ni ma en durable moloyo moko ma kawaida ka. Then sama iluoke be kata ka weather rach pod odhi mana tuo. Moko ka ting'e ni rito chieng' eka gituo. Then kobudho bende kapok otuo to gichako dung'. Maendi to onge harufu. Eh. To bende obudho, Bende ok oyure. Ok oyure To luoke piyo. iluoke kata nade? Luoke dong iluto aluta e pi misekete sabun tiluoko aluoka gi lweti en ok irudhe gi brush kirudho tidhi yuye. Iluoko aluoka gi lweti kama owuok chilo ne wuok piyo. Berne machielo ni o absorb dust sama ikete e dhot cha. O absorb piyo unlike doormats ma kawaida gi. Eh. Berne machielo en mane? Nikech aneno ka bende aneno ka an ageno ni nikech ing'e ni pis samoro kaka wasuko kaka masuko e wiya ni ineno ka en gimoro mayot. Aneno ka ulose otegno. Otegno. Dong kaka wawive cha to oridore. Koro ridruok moridre ni ema kelo tegno ne gi pek neno. Eh. Berne tisewacho ndiyo to koro achiedh nade nyaka obed godo. Dibed ni nitiere gi challenges moko? Challenges ma entiere godo en ni ka ng'ato onyiewe ji penjowa ni gini donge biro yure mana kaka ineno ipenja mokwongo cha. Koro ing'e ni ok o understand kata item mana nyise ni gini luok kama ji ohero ga luoko gi brush dong odhi yure to bowacho ni ma gima rach. Eh. And then another challenge en kwanyo pisegi. Chuni ni idhi e dumping site ka ok iyudo gi e saloon. Samoro bende in gi order mang'eny tinyiso ja saloon ni mondo ochoknigi to kidhi tiyudo ka ok ochoko. To order to in godo kendo customer dware piyo. Koro idhi e dumping site kuno nitiere ga some challenges. To saloon ok charge u? E saloon okay tinde ticharge wa but mana kwongo kawogi jogo ne neno ni akonyogi Eh, kuma de giwite gigi onge. To koro kane gisefuenyo ni gigi aba losogo pesa, gibe koro gidwaro pesa. Ma mano bende ok ane problem. Eh. To gichaji pesa adi nikech en geno mar an kaka Sharon samoro na en yier wiya to ing'e ni kigonye to en mana gima iwito en gima koro ok anyal tiyogo kendo. In ka ja saloon charge charge Okay, luwore gi kaka wuoyo, then luwore bende gi quantity. Eh. Ipime e kilo. Ipime, e, no, ipime gi wang', ok gipime kilo. Koro luwore, samoro ng'ato nyalo miyigo nono, ng'ato bende chaji. Eh, koro ong'iyo ang'iya ni ah, mae rom kama wa, omiya pesa ma kama. Eh. Ma koro ichoko gi salunde mantiere e alwora ma wathorego Kajulu Eh. koso kanye? Alwora ma wathorego Kajulu, Mamboleo, kata mana town be. Eh. To bende aneno kichoko to bende ichoko gi rangi mopogore nikech motelo an nawe ni mokogo kata mana dye to kara gin mana yie wich kala mopogore. Samoro inyalo loso e wi mano nikech aneno kitimo sampling. Koro donge en mana kiko. Kaka koro kaendi kayudo piece ma brown kaka koro ineno maendi brown. Koro aketo pattern. En mana pattern mibiro godo e wiyi. Eh. Ang'iyo ni mae kaketo ka to dhi donjo nade. Koro akiko gi akika kamano. Taloso pattern. To Sara kato napenji, customers magi gin ng'a gini? Ahinya ahinya mohero nyiewo doormats molos gi yier wich. Gin mine, joma mine gi nyiri. Eh. Joma chuo da? Joma chuo moko bende nyiewo. Eh. Joma chuo be nyiewo lakini ng'eny gi gin joma mine gi nyiri. Eh. Nikech kar chuo kanyo pok aneno yier wich mar chuo kata mana moko miliel. Aneno ka gin magi mana misoko. Gin Koso mana milielo magi ok itigo? misuko. Milielo bende atiyogo but sani to aonge kodgi. Gin bende giloso doormats moliel? Gin bende giloso doormats. Kikwanyogi to kiseluokogi maler to koro itimo kama donge ging'inre to giloso gimoro machalo string. Koro koseloso mobet maboyo, mago emitiyogo e loso doormat. To mago tijgi ki compare kipimo gi magi tijgi yot koso tek? Maka tijgi tek nikech nyaka ikuong itim kama. To magi ting'e ni ikawo akawa kamae ti kiseluokogi maler mipangogi kaka idwaro, ikawo akawa kama tiloso go doormat. Eh, maka ting'e ni nyaka ikuong itim kama. En tich matek. Mae tijgi yot. To kiwacho ni customers magu thothne manyiewo mwandu gi magi doormats molos gi yier wich gin mine. Ging'eyo ni untiere ka nade? Ka ng'ato onyiewo doormat to odhi opedhe dhode to ng'ama chielo oneno penje ni gini niyudo kanye. Donge okele ka ama omiye namba na to manya. Eh. Ma koro nyiso ni sizes bende untiere godo mopogore nikech aneno ka size ni mana nitiere e dhoot mana kuongo godo nopogore. Koro sizes oringo nade? Kaka koro mae, mae to ok en matin ahinya. Mae wauso 1500. Eh, nitiere nus ne ma wauso siling 800 nus mar ma. Nitiere maduong' moingo mae wauso 2500 kaka moro mane nie dhoot cha. Mano 2500. To mano oyudi kiloso? Mano uyuda kaloso en siling 5000. Eh. Mano korumo. Mano korumo. Tinyalo ti kodgi nade nikech ing'e ni jomoko samoro koneno to wuoro ni to doormats gi gin mag dhoot koso gin minyalo mana pedh kanye inyalo mana yango Koro negi. luwore gi size. Size matindo gi normally ipedho ga e dhoot. Koro machal gi mane iyuda kaloso cha, macha tinyalo keto kar mesa. Kaka carpet. Eh. To akia ni tijni osekonyi nade Sara? Tijni- Nichake nikech niwacho ni motelo nitiere saloon. Eh. Kaka sani pod itimo saloon koso? Tijni ber moingo tij saloon nikech ing'e ni kiyudo customer, kiyudo order maber, eh, tiuse, tiyudo pesa maber and then nitie jok madwaro bende nobed trained. Koro gibiro to gichula pesa ta train gi. Eh. Then ka order ng'eny bende to aluongo ji kaka mine, nyiri mabiro konya loso. Koro kanyo bende ing'e na create employment. Eh. To kar training kanyo nikech nyiso ni kinyalo loso doormat gi yier wich nyiso ni kata mana kitemnichni moko ma samoro iwacho ni kata mana ka ng'ato dhi tweng'o vitenge moko bende tineno kitwang'o godo doormats mago te inyalo ga Mago twang'o. te anyalo twang'o. Koro in gimoro amora minyalo los godo doormat inyalo loso Anyalo godo. loso godo. Adwa ni walos e kar tiegruok nikech ing'e ni tij lwedo bende mosebedo ka miyo ji yuto tinde. Tiegruok jomage mitiego? Atiego mine gi youth sana sana. Eh. To gin ang'o ming'iyo kapok itiego ng'ato? Gima ang'iyo kapok atiego ng'ato. Okay, gima ang'iyo malich sana sana to onge en mana ni ng'ama nigi interest donge biro ni gini adwaro loso. Jomoko to biro ka gin gi interest to giyudo ka otek. Eh? Gibiro ni gidwa ng'e loso gini, to loso gini bende ok yot vile mana kikete chunyi. Eh, kikete Otek. chunyi eh. Kikia suko bende ok inyale. Oh, Eh. nyaka ing'e suko. Donge e process mapuonji godo no dong koro ichalo ng'ama ng'eyo suko be. Eh. Ng'ato nyalo ng'eyo kuom thuolo maromo nade nikech dagomb mar mondo mi kata mana ng'at ma ng'iyo TV sani nikech wacho ni tiegruok bende ok nono. Ng'at ma wiye yot samoro ineno ka nyalo Ng'at ma make. wiye yot nyalo make 4 to 1 week. 4 to 1 week. Eh, kama. 4 days to 1 4 week. days to 1 Eh, week. 4 days to 1 week. Eh. To osechako mana ng'eyo. To osechako tich. mana ng'eyo. Ng'ato to bende inyalo kata mana dhi 2 months pok omako gino. Koro luwore gi ng'ato. Koro ok ang'e ni wigi ema pek koso interest ema oonge go. Eh. Luwore kata mana gi passion, dwaro Eh. mar ng'ato. To bende ji bende opogore. Nitiere Ji ng'at manyalo opogore. bedo ni wiye yot, nitiere ng'at ma samoro nyalo bedo gi achiedh nade ma koni kod kocha. To nikech en yier wich, ing'e ni yier wich en gino ero ma ok stretch. Manyiso ni kata mana kiywaye kama, doneno kaka otek. Otek. Akia ni bende ong'ado lweti koso? Nikech aneno ka kiruye kacha, obedo matek. Obedo matek. Akia ni mano e achiedh nade? Iwicho mo. Oh, iwicho mo. Iwicho mo e lweti. Koro kisewicho mo to yot. En mana kaka suko. Suko be kok iwicho mo chal ka Chal ka nyalo gima, Iwicho mo. Kata pise gi inyalo wicho mo mondo obed mayom. Nikech nengo bende nisewacho, ng'ato nyalo wacho ni to nengo ugo kaluwore gang'o? Nikech ka koro yier wich ero osemiyi en moseti godo, to nengo kuom ranyisi mana mama koni niwacho ni en 1,500. What determines the price? What determines the price and the process The of making the process. mat. Ipitia process mang'eny mondo mi i come up with the finished product. Nikech chenro mar pok opogore, ang'e ni wasebedo kwaloso, bende wadwaro ng'eyo kaka iloso mats ma kamagi. Kata kamano adwaro mar mondo mi ijiw na mine mantiere oko kacha, rowere mantiere oko kacha, kanyakla mana kata gi jodongo bende. Tij lwedo kaka osebedo ka konyo kata mana kaka nyalo konyo ng'ato. Dajiw joma ni oko kanyo ni tij lwedo ber. Tij lwedo ber, ji kik bed abeda ni inirito ni mondo ondiki. Gik mineno iwitogi, anything, kaka koro opisni, ng'ama dine ng'e ni nyalo loso domat. Kata mana waste mag lewni ma fundi osetweng'o to owito ka. Mago bende ni mana gi tich. Ikwanyogi tibedo creative, ting'iyo ni gini, kaloso go ang'o, tanyalo uso mondo mi ayud pesa. To bende niwacho motelo ni orders bende ujabedo godo, akia ni gin orders mawuok kanye? Ok, nitie orders mawuok oko. Mano oko mar piny Kenya. Nitiere orders bende ma local, nitiere orders bende mana neighbors ma within, orders bende ma ng'ato oneno ka ng'ato opedho e dhoot to openjo kuma iyude to obiro. To To joko miyi go order. tudoru godo nade nikech mar mondo mi ng'ato ng'e ni nitie Sarah gini mantiere Alisam Products ka ma bende loso mwandu koda yier wich. Gin to gin customers muyudo nade? Customers ma oko gi Alisam ong'ere. Koro tudruok yot. Tudruok yot. Akia ni mich bende oseyudo nikech ing'e ni un ma en achiel kuom okenge mag rito alwora. Nikech ing'e ni gik moko kaka peas kok owang' bende samoro bedo matek mar mondo mi gito e lowo. Akia ni mich bende osebedo kata mana kuyudo? Pok wayudo mich moro amora. Kotenre gi ma? Kotenre gi ma. Wayudo mana welo mabiro, kaka koro ubiro ni. To recognition nikech untiere bwo kaunti ma Kisumu samoro ni ukonyo gi yor rito alwora kama podi. Podi. Koso nikech koro pok olandore ahinya, koro odiochieng' ma kawuono dhi bedo kwalando gi oko kacha. Landruok to bende oselandre, but apani jok monego miwa mich go wate ma pok owinje. Koso un ema ok Pok wa apply. gichopo. Ing'e ni moko bende nyaka bed ni undikoru un wuon. Pok wa apply. Aya, koro Sarah gi sani, aparo ni adwaro mar mondo mi ikaw okang' mar lero ne nyikwa Ramogi Ojwang' mats kaka itwang'o. Mondo gibed gi ng'eyo, nikech ing'e ni jomoko samoro wacho ni a mano wuondowa. Adwaro mar mondo mi utang' ne yier wich kusechoko kaka biro, process gi process kaka dhi. Yier wich kaka biro dong' kaka wasedhi saloon, ama wasedhi kuonde miwitogi e taka, ma wakwanyo ma wabiro godo, to waluoko. Ka waseluoko wamogi, waketogi kaka koro ewi mesa kaka ka, to wayiero, wasort gi. Wasort gi, wayiero maricho, iwito mabeyo, ipango kaka koro apango kaeni, then itere frame, weaving frame. Kisetere weaving frame, to iloso warps and wefts koro itimo weaving. Nyisgi niya, nikech adiera adiera ng'eni nwayudi ka nitie mane oseluoko nyakoro magi moseluoki Magi koro. moseluoki. Koro eh eh nitiere moko ka. Nitie, mapok ma, oluoki. nitiere magi to oseluoki en mana ni pok Oh, asotgi oseluokgi. mapok oluoki bende nitie Mapok oluoki ema ni mapok piny. oluoki ema ni piny. Magi oseluoki. Eh, magi Koro ema oseluoki isot. koro ema sort. Okay. Kisesotgi, koro isotgi according to rangi mopogore According to opogore. rangi mopogore opogore gi pattern bende madwa loso. Eh. Gi nyaka gi patterns. Pattern ok an ema create sama weave no. Eh, kaka koro mae donge ineno? Eh, kaluwore gi rangi Kaluwore mantiere gi godo. rangi mantiere. Oh, Eh. to adiera makende nitiere koda pogruok kata gi Nitiere mae. pogruok kata gi moro no. Oh. Eh. Aneno. Lakini finishing kisetieko to nitie kaka iyuogi. Nitiere kaka iyuogi, wang'ado kuondgi gi makas. Ma ma ok orumo. Eh, ma pok orumo. Ma to ema oserumo. Ma oserumo. Kasesort ka, takawo gi masepango kae maber, tadhi godo e weaving frame kacha, tachako timo weaving. Koro magi gin piece masesort, abiro kodgi e weaving frame kae, mondo achak timo weaving. Koro mae weaving frame. Aketo gi kama tachako achaka. Koro chal ka gima isuko gi. Eh, koro chal ka gima asuko gi. Mano emiwacho motelo ni jal ma samoro ok oikore ne suko ok nyal timo tijni. Ok nyal timo tijni. Eh. Koro mana kiikri ne suko eka inyalo. Eh. To aneno kitimo ne twist, ok en suko moro mar adek adek. Kata mar adek adek no bende inyalo anyala tim. Oh. Eh, mano bende timore atima. Pogruok en mane koro? Pogruok onge. Onge. Onge pogruok. Eh, inyalo timo adek adek no, inyalo twist pod odhi doormat. Eh. To dong' en tich matek, en tich manyalo kawi thuolo maromo nade? Luwore ni iloso doormat size mane. Eh, kiloso doormat size matin, to nyalo kawi 2 days kata 1 day kidhi piyo sana. Kiloso doormat ma medium, onya kawi 3 days. Kiloso maduong' kaka maniyuda godo cha, mano nyalo kawo 2 weeks. Maniyuda kaloso cha. Aya, we achiwni thuolo mar mondo mi itieke nyaka piny, kaeto wakawe gi kanyo. Aya. Koro mae kaseloso kama mochopo nyaka piny, tachako weave koro kadhi kama. Weave be pod itiyo mana gi yie wich? Pod atiyo mana gi yie wich. Eh. Koro adhi across. To dinore nade malo kae? Nikech aneno ka jomoko samoro goga gi gimoro. Donge itimo atima gi lweti kama? Oh, itimo gi lweti, yom? Eh, yom. Itimo kama. Eh. To bende ing'e ni Sarah, akia ni kinde ma bende ukawo ga yier wich ma kama, nitiere ing'e nitie ga weche mosebedo ka wachore mathoth e kor gwenge. Samoro an mana kaneno ka aliedo tichoko wiya, akia kata ni itero kanye. Bende en gik mosebedo ka juki sama idhi Nitiere. kawogi? Eh. Nitiere sana sana ka wadhi omo gi e saloon kucho kata e barber shop. Nitie gipenjre ni to yier wiwa dhi kanye. Eh? Koro ng'enyne jomoko to tuono wagi. Oh. Eh. Mago jokinyozi? Jokinyozi nyalo tuoni ni yie wijegi itero gi kure. Eh. Giwe kata ni nikech ing'e ni Idhi juok itimogo bende juok. nitie. Eh. Eh. Oh. Ma koro kidhi to koro nyaka inyis ng'ato ni an e gik maloso. To kiting' kata mana samples, tinyisgi ni mage samples miloso samoro. Koro sana sana tinde ating'o samples ma kata gibe ginyiewo. Oh. Eh. Koro ka nachako to mano was the biggest challenge. Eh, ng'ato wanda ni eh, idwa dhi timo ang'o gi yier wiya. Samoro kaka koro in kaka neni kisuko ni. Tanyisi ni Sharon chieng' migonyo wiyi go. Miya. Miya gigo. Eh, idhi timo gi nade? Eh, Koso idwa jomoko bende ira? bende samoro da dhi suko. Itera ineno ka wiyi chieko matin. Eh. Eh. Oh. Eh, dong koro gineno in to idwa chako suko koso idwa timo yie wiya nade nikech oneno ka an to alielo wiya. Idhi timo gi nade? Eh. Ok en tich mosebedo mayot. Ok en ok oyot. Nikech Sarah, ka waseneno process kaka itimo, nitiere mane wayudi ka nitimo. Akia inyalo mana terowa through the process maka, nikech akia ni mane ichako karang'o nikech en tich mane wayudigo. Samoro inyalo mana leronwa. Aneno ka iduse, ichako gi ma brown malo kanyo. Mae nachako 3 days ago. Eh, koro adhi kode mbele. Eh, koro donge ineno kaka nanyisi wach pattern cha. Kae achako gi brown, koro adhi mbele gi black. Koro kamano kamano nyaka chop piny. Brown, black, brown, black nyaka piny. Eh. Ma koro ma en piece ma brown. Ma en piece ma brown. Eh. To ma marateng'. Ma endi marateng'. Koro kaped didwa gole brown gi black. Adwa gole brown gi black. To yier wich ma brown bende nitiere godo moromo? Eh, nitiere. Eh. To koro mano bende en mana kaka idhi godo mbele cha. Eh. Ma be koro adhi go adhiya mbele kaka nachako kacha. Eh. En mana gima iruyo. En mana gima iruyo. To tije bende iwacho ni yot. Luoke yot, tuo bende otuo piyo. Eh. To ma koro korumo, ma mana samoro inyiso nyakwar Mgajwang' ni en yier wich moro maduong' cha, ma korumo to pesa adi? Mae korumo en siling 5,000. Siling 5,000. Eh. Ma en odiochiengi mar 4. Ma endi odiochienga mar 4. Manyiso ni inyalo tieko kode? 2 weeks. 2 weeks. Eh, to rumo. Oh. Eh. To koro ing'e nade design ma koro udwa biro go nikech ineno kaka ma koro en brown. Ikwano akwana gi wang'i koso? Nikech ok ane gik minyalo kwan. Gik minyalo kwan nitie. Oh, ikwano? Yeah, Oh. ikwano mondo mi opimre. Ama ka kwano tekni, anto anyalo kwane, but nitie ng'ama nyalo ng'iyo kama to neno ni Gi gini. wang', Koro gipimo donge apima. ikawo kata rula timesha godo. Eh, mondo mi owuog pattern ma equal. Oh. Eh, koro ikawo kata rula timesha godo, kendo ichako imesha kamano kamano. Eh. Tidhi godo adhiya nyaka piny. Nyaka piny. To finishing bedo nade? Mondo koro igole kae. Finishing dong koro iwa awa kama. Igolo gi agola e musmwende gi Mana kama. mos mos. Eh, mana mos mos. Piny kanyo bende igolo agola. Eh. Nikech moro naneno ka nitimo ne finishing gi, Gi motimne binding. Gi ankara, Gi samoro ankara. wabo mana nene tipo. Eh. Donge koro inyalo itwang'o ka. Oh, Itwang'o in charan. nyaka gi charan. Eh, charan nitie. Mano Mano timne gi finishing gi motimne ankara. finishing gi ankara en mae. Ah. To moro bende aneno mana ka uweyo aweya koro Koro luwore gi customer. Nitie customers moko madwa ni mondo weye aweya kama, moko bende dwaro ni timnegi finishing kaka koro tim ma. Koro kaka ma koro ma oliero oliero to bende aneno ka finishing bende otimne makare. Eh. Ma piny gi bende pod gin mana nini weave. Ma piny gi eki to magi nini fish leather fiber. Oh. Eh, magi. Oh, magi mag fiber mag rech. Mag rech. To Gi gin piny kae be. gin koro purpose gi ka gin piny ka en mar Dong koro en aena mana pattern tu. Maridadi. Eh, maridadi. Oh. To mar rech gi gin mosebedo treated ok en gima awacho ni kinyalo kata luoko mach to dung'. Ah, ok dung'. Oh. Eh. Aya. En aena pien rech mosebedo tanned maber. Aya. Eh. Okay. Akeni wachni nikech ang'e ni pod ibodhi mbele twang'e iwacho ni ma gima nyalo kawi jumbe madirom kata mana 4. Jumbe 2. Jumbe 2. jumbe Nikech kawuono ariyo. koro odiochiengi mar Ma 4. odiochienga mar 4. Ang'e kata mana kwadong' wabede ka ok to norum. Eh. Wachni mogik kwatieko chenro ma kama. Ahinya ahinya ne gik ma jomoko samoro wito, oneno ni mano en gima ojwang' ajwang'a kanyo ok nyal konyo ng'ato. Wachna mogik ka watieko chenro ni, en mana ni daher jiwo ji ni gimoro amora mineno oko, bed piny tipar ni gini kakawe talosogo gimoro. Donge gini anyalo loso ma aus ayud pesa? Eh. Nitie kata mana ngero moro mar dholuo mawacho ni alot mocha ema tero kuon. Eh. Kaka koro pis ma ogonye wich madung' mowit cha. Eh. Be ding'e ni diluoke maler malos kode gima chal kama. Makelne Sara Makelne yuto. Sara yuto. Eh. Ma koro kelni yuto e kit ngima. Eh. Sara goni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mitimo. En mana ni mbui bende untiere mbui mopogore. Untiere mbui internet. Wantiere, wantiere internet. Oh, untiere spaces mage? Wantiere ki Google Women in Kisumu Weaving Doormat. Ibo yudo Sara. Oh. Eh. To namba di mar ong'we yamo ne jok ma diher ni mondo tiegi, jok ma diher mondo promoti, ne jok madwaro nyiewo. Namba na en 0725 6000 42. To dong Sara nyisgi ni kata mana kopogore gi yier wich nikech jomoko nyalo neno ni yier wich. Aketi godo doormat, dong ageno ni ing'e kata mana weave moko. Eh, ang'e kata weave moko. Donge aya nyisi ka natiyo gi ginene fish leather fiber. Eh, machwero from the fish leather. Eh, mano bende aloso godo bathe kae. Gi piny kanyo. Eh, anyalo kata tiyo gi nini gi waste mag lewni mowite ma ja charan osewito takwanyo. Mago be pod anyalo weave godo. Eh. Puoch gi pak ahinya kaluwore koda tich mitimo Sara, tich mano mar rito alwora. Ikedo ne lela mano mar alwora e yo makare Sara. Anyalo wacho ni ka koro yier wich emiloso godo mat. To yier wich en ang'o minyalo los godo kendo? Donge kaseweave kaka koro aweave ni, ka ok adwa nobed mat, donge anyalo twang'e go, anyalo twang'o godo bag. Koro atiyo gi gima aseweave ni kaka material. Tang'ade design maber tatwang'o go bag. Mana kama nyakwar Mgajwang', geno mara ni iyudo puonj 1 2 3 ma bende inyalo kawo e chenro marwa okinyi ma kawuono. Seche ma bende samoro isegonyo wiyi, iseliedo, yier wich mineno kacha ma samoro okete taka, par ni nitiere kaka onyalo konyo ng'at machielo. Omiyo Sara tiyo kode e loso mwandu mopogore opogore ma bende isebedo kineno e TV ni kanyo. Koro okinyi ma kawuono ka nikia ni peace, yier wiyi, kopogore gi bedo e wiyi, nonyalo tiyo tich machielo. Kawuono dog ipuonjori. Chenro mar pok opogore en puonj ma bende pod wamedo somo. Sara naloso godo nitiere gwengegi mago mag Wathorego, Kajulu e kaunti mano ma Kisumo. Tiegruok bende ochiwo. Pok opogore tij lwedo kelo yuto. Omiyo we atieke gi kanyo, orituru masani. Pod antiere gwengegi mag Nyanza, Nyakwar Mgajwang', ka bende wasomo pok mopogore opogore. Warad kendo juma mabiro sa en chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Chenro ma kama ikelo kod an Sharon Ong'aw. Oritiuru masani. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch kolo ni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar Chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala Kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyogi thuolo mar kengo weche magedo chunygi. Okwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 otieno. Kik bai. Nyakwara Mugia Jwang', dakika en 10 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae okwongo mondi mar miyi chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche mibiro bedo ka ineno odiochieng' ma kawuono e wechewa manyien duto kochakore e weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono, Nyakwara Mugia Jwang', jatend piny Kenya William Ruto biro bedo e gwengego mago mag Kisii e chenro mano mar chwalo omenda mar nyota e gwengego mago mag Kisii. Ka odiochieng' ma kawuono, jogo mabo bedo ka chopo e kaunti ma Kisii mar mondo mi omi omenda mar sera mano makonyogi e wechego mago mag jiwo ohelni maggi matindo tindo. Jogo biro bedo ka wuok e counties mago ma Kisii, Migori kaachiel kod Nyamira. Par ni chenro mano mar nyota en chenro ma sirikal nobiro godo mar mondo mi okony rawere matindo e pacho kae, mar mondo mi gibed kod nyalo mar chako ohala mopogore opogore ma gintiere kod dwaro kata gintiere kod gombo mar chako. Jofwambo magwa biro bedo kachopo kuro odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ang'wen tarik en 29 e chenro mar nyota e kaunti ma Kisii. Ka chenro ma kamano owinjo bed ni chakore kar saa 3 mano mar okinyi ma kawuono manyalo bedo ni osechakore ayanga. Kata kamano wabobedo ka waluwonu godo achiel kachiel. Par ni chenro mano mar nyota kata omenda mar nyota osebed ka ipogo e counties mopogore opogore. Kuom ranyisi nitiere counties mago ma Marsabit, Garissa, Mandera, Wajir, mago moko kuom counties ma bende ibolandi odiochienge kata tarige mabiro bedo ka yudo omenda mar nyota. Par ni kowuok e county ma Kisii chieng' wuok tich tarik 2 bende chenro mar nyota biro bedo e county mano ma Kisumu, kama jogo mawuok e county ma Kisumu, Siaya kaachiel kod Homa Bay biro bedo ka yudo omenda mar nyota ma ipogo kod sirikal mondo okony rowere matindo mar mondo mi gine kaka ginyalo chako ohelni mopogore opogore e pacho kae. Wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono en kotudore kod nonro ma ibo bed ka duoko mag nonro ma kambi matimo Infotrack otimo ayanga. Odiochieng' ma kawuono Infotrack biro bedo ka golo nonro margi kotudore kod wechego mag somo e pacho kae. Infotrack notimo nonro margi kaeto odiochieng' ma kawuono ema gibiro bedo ka gipedho duoko kotudore kod pach jopiny, kotudore kod lai manyien mano mar CBC kata CBE mwang'eyo ni nwachako tiyo godo e pacho ka ayanga. Mano kochakore nwachako tiyo godo ayanga ka koro wawuok e lai machon mar somo mano mar 844 ka koro wadonjo e lai mar CBC. Infotrack noyudo thuolo mar dayo dho jo Kenya moko kendo odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giyango ni to jo Kenya nitiere kod paro mane kotudore kod rang'iny mar somo e pacho kae. Ahinya ahinya to e bwo lai manyien mar somo mano mar CBE. Kopogore kod mano, bende gibiro bedo ka gigolo duoko kotudore kod moko kuom achiedh nade kata challenges ma koni kod kocha ma jonyuol kale ahinya ahinya to e bwo lai manyien mar somo mar CBC. To ahinya ahinya to gi sani mwang'eyo ni jopuonjre ne wuok e grade mar 9 ka koro gidhi e grade mar 10 mago e skundego mag senior secondar. Jonyuol osebedo ka kale achiedh nade mage ahinya ahinya to e thuoloni mwasebedo kwaneno ka nitiere lokruok kata transition ma kamano. Kopogore kod mano, bende gibiro bedo ka gigolo duoko mano kotudore kod pach jopiny kata pach jonyuol kotudore kod grading kaka osebed ka itimo e bwo lai manyien mano mar CBC kata CBE ma koro piny Kenya tiyo godo gi sani. Par ni lai manyien mano mar CBC iwacho ni en mano ma ok oketo maino e penj to oketo maino e talanta ma nyathi nitiere godo. Mano emomiyo kata e duoko mago mag penj mar grade mar 9 ne waneno ka ranking opogore, ne waneno weche mag kaka exceeding expectation, meeting expectation kaachiel kod approaching expectation. To jopiny nitiere kod paro mane kotudore kod grading ma kamano? Odiochieng' ma kawuono Infotrack biro bedo ka golo nonro ma kamano achiel kachiel kendo wabo bedo ka wawinjo pach jo Kenya kotudore kod mano. Ka bende chenro ma kamano biro bedo ka chakore saa 4:30 nyaka saa 5:30 e apise mag Infotrack mayudore e boma ma Nairobi kae. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono, Nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni riwruok mar okinde e pacho kae kata Law Society of Kenya ikore ne yiero margi maduong' ma ibobed ka ibago tarik 19 dwe mar 2 mano ma higani. Kata kamano odiochieng' ma kawuono riwruok mano mar FIDA Kenya gibobedo ka gidayo dho jogo ma olap dhogi ndong' ne lemo mar bedo jalup jakom jatend LSK kata Vice Presidential candidate mano mar LSK. Odiochieng' ma kawuono FIDA Kenya biro bedo ka tayo debates ma kamago kata chenro mano mar dayo dhoggi ka chenro ma kamano biro bedo ka timore e mbalariany mano mar Daystar University. Par ni e lemo mano mar jogo madwa bedo Vice President mano ka LSK en lemo ma bende nitiere ji 3 ma koro lap dhoggi ndong' ne kom ma kamano. Mano moting'o kanyo Deborah Ajwang' Anditi, wantiere kod Nicholas Teresia Wavinya kaachiel kod Wanjeri Elizabeth Wangui. Mago e ji 3 kata candidates 3 magombo bedo jalup jakom mano mar LSK. Ka bende welo mopogore opogore biro bedo kachopo e kinde debate ma kamano kata e kinde chenro mar dayo dhoggi moting'o kanyo mano jatend LSK masani Faith Odhiambo, wantiere kod LSK presidential aspirants kata jogo ma olap dhoggi ndong' ne bedo jatelo manyien ka LSK kata president manyien ka LSK kaachiel kod jotelo mopogore opogore mag Daystar University kod senior councils kod jokanyo mag FIDA Kenya kod jokanyo mag LSK. Mage moko kuom jogo ma bende biro bedo ka chopo e kinde makoro odiochieng' ma kawuono nitiere debate maduong' ma obagi ne jogo ma olap dhoggi ndong' ne bedo jalup jakom jalup jatend LSK, ok jalup jakom, jalup jatend LSK odiochieng' ma kawuono. Ka bende debate ma kamano kata chenro mar dayo dhoggi bobedo katimore kar saa 8 nyaka kar saa 10 mar odiochieng' ma kawuono. Wabobedo ka waluonu godo achiel kachiel. Wach machielo ma bende waluonu Nyakwar Ramogi Ajwang', wang'eyo ni nitiere obila manowuok e pacho kae ka koro dhi konyo e keto kwe e pinyno mano mar Haiti. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere nyasi ma bende obagi mano mar dhialo obila manowuok e pacho kae ka gidhi konyo e keto kwe e pinyno mar Haiti bang' ka nitiere kweth jonjore ma koro ne kelo nok mar arita e gwenge e pinyno mano mar Haiti. Ka odiochieng' ma kawuono nyasi ma kamano ibobed ka itelone kod US Deputy Secretary of State mano Christopher Landa ka bende jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae mano Kipchumba Murkomen bende biro bedo ka yuoro e nyasi ma kamano. Chenro ma kamano biro bedo ka timore National Police College mayudore Embakasi Embakasi A campus mano buore Nairobi kae. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kuro mar mondo mi wamenyni kotudore kod nyasi mano mar dhialo obila mano bedo ng'ala manyime e konyo jo Haiti e neno ni kwe obedo e pinyno mar Haiti. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay, jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, nyisa ni bad migawo mochung' ne wechego mag pith kaachiel kod pur e kaunti ma Homa Bay kotudore kod 10 kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako ayanga chenro mar chanjo jamni e kaunti ma Homa Bay mano ka mar mondo mi jamni kik yud tuo mano miwacho kanyo kod dho ngere ni en lump skin disease mano e kar chung' od bura mar Rachuonyo East mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich biro bedo kachopo kuro kendo biro bedo kong'isowa matut kotudore kod tuono mano mar lump skin disease makoro nyaka sani mako jamni e kar chung' od bura mar Rachuonyo East e kaunti mano ma Homa Bay. Wach machielo ma bende waluonu e counties mamoko odiochieng' ma kawuono, kwanyalo mana dhi e county mamoro, mano county ma Siaya odiochieng' ma kawuono, doho ma Bondo, mano Bondo Law Courts odiochieng' ma kawuono, gibiro bedo ka gichiwo ng'eto margi ewi buch nek mano mar Vitalis Okinda ma en jago ma hike nie diere mane onegi e tesend obila mano ma Bondo Police Station e higa mar 2021. Odiochieng' ma kawuono gikone familia mare biro bedo ka ng'eyo ni to doho ong'ado bura mane katudore kod nek mano mar watgi Vitalis Okinda manoneg e tesend obila e higa mar 2021. Jafwambo marwa Steve Biko e kaunti ma Siaya biro bedo ka luwonwa wach makamano. E kaunti mano mar Kisumu, odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar jiwo pith mar ochele e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar gero mano canals kata odundu ma pi kale mano e South West Kano Irrigation Project mayudore e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo biro bedo ka luwonwa wach makamano achiel kachiel ka bende chenro makamano winjo bed ni chakore kar saa 4 mano mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ong'iswa ne ni to canals makamagi igero gi e yo machalo nade, to jopur mag ochele mago mag South West Kano Irrigation Scheme neno ni chenro makamano biro bedo ka konyogi e yo machalo nade. Adwa ni wadhi e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori obiro bedo ka oluwonwa chal mano mar kambi mar Getonganya, mano ma en kambi mar rabuon ma Getonganya moko osebedo ka tiyo kuom thuolo malach ahinya. Par ni kambi makamae ne oger higni 5 mano mokalo. Ka kambi makamano, gedo makamano ne otim e tudruok kod European Union kaachiel kod 10 county mano ma Migori. Ka gedo mar kambi makamano nomuonyo omenda milion 107. Koro bobedo ka oluwonwa ndach kambino. Ang'o momiyo omenda mathoth ne oti godo e gero kambi mano ma Getonganya, to kata kamano onge kambi makamano ok osebedo ka tiyo kuom thuolo mar higni 5 ma koro sani osebedo godo kanyo. Wabobedo kong'isowa matut kotudore kod wach makamano. Nyakora Ramogi Ajwang', weche mamoko bende pod waluwonu e kor gwenge mamoko ma pacho kae. Ka e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, jafwambo marwa e kaunti mano ma Mombasa dwa loso kod jopiny ewi wechego mago motudore kod rocho ratiro mago mag kit chwech kata mano miluongo kanyo kod dho ngere mano gender based violence kata dhawo kata lwenje mathoro muoche e kit chwech mopogore opogore. Kopogore kod mano bende nitiere chenro mano mar cervical cancer awareness mibobed ka itimo kod tend county mano ma Mombasa. Par ni dwe mar 1 higa ka higa en dwe mano mar puonjo jopiny kotudore kod tuono mano mar cervical cancer. Mane weche kata mage weche ma jofwambo magwa e county mano ma oko mano cervical cancer. Jafwambo marwa e county ma Mombasa George Aoko biro bedo ka luwonwa. Nyaka Ramogi Ajwang', weche to podi thoth. Kata kamano inyalo mana bet kete e Ramogi TV kae kendo ibed akicha kaluwore ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndiyo kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakel ni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge, ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, jokato gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala, mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso e Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Omandawe Aroji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Haya, nyakwara Ramogi Ajwang', dakika en 30 tok sa 3 mar okinyi, ang'isi ni wakawo mana yueyo madundo kaeto abo bedo ka wabedo piny mar mondo mi wago mbaka. Mbaka ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' otudore kod ywak mago mag weg matatu ka weg nyamburko mago mating'o jowuoth e pacho kae osebedo ka onyiso luoro kaluwore kod medruok e tim mano mar wang'o nyamburko gi kod jo pikipiki kata jo bodaboda ma kinde mathoth kata kinde moko wang'o nyamburko mag gi kapo ni masira otimore e kind joriemba nyamburko kod jo bodaboda. Inyanya to mago nyamburko mating'o jowuoth. Nitiere buche mopogore opogore mwasewinjo katimore e gwenge mopogore opogore buore Nairobi kae kaachiel kod e gwenge mamoko ka koro iseyo jo bodaboda ni kinde mathoth gikawo tinga kata gikawo chik e lwetgi mano mar wang'o nyamburko ka koro masira osetimore. Gino ma koro miyo weg nyamburko e pacho kae obuogo ni gibiro bedo ka gidhi e ng'anyo chieng' wuok tich mano mar juma manyien kapo ni sirikal ok okawo ondamo moro amora mar chik mar mondo mi okuma kata othir timbe makamago. Giywak ni osebed ka iwang'o nyamburko maggi to onge ondamo moro amora mar chik ma sirikal kawo ne jo bodaboda e pacho kae. Mano e gimomiyo ne giwacho ni oyo koro waol wan kaka mar matatu kata mago wan kaka jogo manitiere e sekta mano mar nyamburko mating'o jowuoth, wan bende wachulo mana usuru kaka jomoko, wan bende wagolo mana fuel levy kaka jomoko. Ang'o momiyo wan to koro iwang'o nyamburko magwa wayudo lal maduong' to onge okang' moro amora mar chik ma ikawo ne jo bodaboda. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' ada bedo kae kod twak mong'ith. Antiere kod jogo mawuok e sekta mano mar matatu e pacho kae kaachiel kod sekta mar bodaboda mar mondo mi ging'iswa ne ni to ang'o matimore, ang'o momiyo waneno ka timbe makamagi podi medore e pacho kae. Bende nyalo bedo ni nitiere joma ok luw chike mag apaya, mano emomiyo koro masira kowuok to koro gikawo chike lwetgi koso ang'o matimore e kind joriemb matatu mago mag PSV kod jo bodaboda. Jaricho en ng'a? Nyakwar Ramogi Ajwang', twak makamae bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236 000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio marwa e county ma Nairobi. Kantiere kod Isaac Oganga, dereva mano mar matatu buore Nairobi. Kama chiegni Isaac, inyalo mana yangri no ing'iswa ni in dereva mar matatu e sacco mane buore Nairobi kama chiegni. Erokamano Joyce. An dereva mar matatu e sacco mar Metro Trans East Africa. Kamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo antiere kae kod Maurice Oduor Obambo ma en jagoro maduong' mano mar Matatu Workers Union. Oyawre Maurice, ichiew nade kendo machiegni twak? Ayawre ahinya Joyce, achiew maber kendo aduoko erokamano mondo iluongwa maluongwa kae kawuono mondo obi watwagie gik ma weche madongo makoro nenre ni koro kaka wadhi sani onyalo bedo gima bro konyo kaka wabro tamo kaka wabro konyo. Koro adwa ni watwagie mondo wang'e to wabro chomo kanyo ka erokamano. Machiegni twak Boris. Wendo machielo antiere kae kod Elik Gode, jakom mano mar Riders and Owners Association. Jakom mano mar riwruok mar jo bodaboda ma gin joriemb bodaboda kaachiel kod weg bodaboda. Oyawre Kegode, ichiew nade kendo machiegni e twak? Mokwongo Joyce aduoko erokamano to kendo amoso jowinjo mag TV. Mokwongo aduoko ne be Nyasaye erokamano kuom chiewowa ka wangima ero wachopo e TV ka mondo wambake gi jogewa gi kuonde mwa gikosonwa gi kuonde ma wan be kaka jo bodaboda wakosonegi mondo wang'e ni to weche mage mwanyalo timo manyalo kelo kwe kind bodaboda kod jo jogeche mag matatu. Yeah. Machiegni twak Eli Kegode. Nyakwara Mugia Jwang' e studio marwa e kaunti ma Kisumu wabobedo kod Charles Obuya. Charles Obuya en jakom mano mar Matatu Owners Association e kaunti ma Kisumu. Wabobedo ka oriwore kodwa sa asaya e kinde mwadhi mbele kod twak mar odiochieng' manyoro. Riwruok mano mar weg nyamburko mating'o jowuoth e pacho kae oloso mano kotudore kod ywak kata ng'ur margi e wi jo bodaboda mawang'o kata tiayo mach e nyamburko maggi tok ka masira osetimore. We wawinj ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro. Friday a matatu was banned and many private vehicles are being torched, and this is happening from the boda boda operators, and they have become the judge, jury and the executioner. We are not going to allow this anymore. So we are asking our members, we have a date that everyone is going to come out, and we are not going to stay away. We are going to do this action where we are going to down our tools and demand that the government protects us from our vehicles being touched. We are also going to ask for compensation for all members, our members who have suffered, their vehicles have been touched. Aya, mano ywak mago mag weg nyamburko mating'o jowuoth e pacho kae ka koro gidwaro chudo to bende giseyo jo bodaboda. Adwa nachak kodi Eli Kegode, in ema odiochieng' ma kawuono intiere kae e lo joriemb bodaboda, ahinya to mano manitiere e kaunti mano ma Nairobi kae. Ang'o matimore? Ang'o momiyo jo bodaboda obedo kod tim ma kama? Iwinjo kanyo koloso kowacho ni chieng' tich abich mano mar juma mokalo nitiere nyamburko manowang'i. To ok gin mana nyamburko mating'o jowuoth kende, nyaka mag ji giwegi. Ka giyudore e masira to koro jo bodaboda kawo chik e lwetgi. Wacho kanyo ni gin ema gibedo judge, gin ema gibedo jury. Gimanyo kibrit piyo piyo to gisetia mana mach e nyamburko. Ang'o matimore Kegode? Mokwongo Joyce aduoko erokamano kuom penjono. To kendo mokwongo I apologize ne joge matatu kuom masira ma gisebedo ka gikale, because wayudo ni Kenya ka bodaboda gi matatu anyalo wacho ni nitiere achaye. Mokwongo inyalo yudo ni jamatatu ero oneko. You cannot compare ng'ama osetho monindo in en odwaro awinjo ko owacho mana korka kore ni odwaro ni oduok ochul matatu mosebedo kowang'. Achaye, iwacho kanyo ni nitiere achaye. Yeah. Achaye ni wuok kanye? Achaye To wuok achaye ka ni biro nikech aparo ni ang'o? kawuono be dakika ma wantiere naneno ka driver be wan go ka iyudo ni achaye mantiere seche moko un e lane udhi kata mana town iyudo ni jamatatu giriembo reckless those vehicles iyudo ni changing lane gikia change lane ing'e ni seche moko kidwa kalo matatu you should overtake on a right hand side seche moko ihutne seche moko ni in mbele ne to odhi e stage ka odwa go koko mag kaka gigoga kacha jomoko be oliere ei gari koni koro ibuogi ang'o seche moko iyudo ni gin be gin gachai mano e gimomiyo awacho ni achai be nitie to wan be jo bodaboda samoro be anyalo wacho ni wan be wachare koro emwa wabiro ka inyalo bedo mediator marwa mondo wang'e ni to ang'o mwakoso to ang'o ma gikosonwa mondo wakware ng'uono wabed e barabara ok en mar ng'ato achiel it is for both users pedestrian kod wan gi jok mariembo apiko gi jok mariembo matatu gi personal koro aparo ni be mano be ang' ging'iye to kowacho ni en odwaro mana ni ochulgi to jok ma gisenegogi gin gidwaro ni ochulgi nang'o be mano be nyaka onego gin be ginyiswa ni watimo nang'o it is a win-win situation alafu be wanyalo duoko gigi te wanyalo duoko ne serikal blame because serikal gin be ok gikaw okang' makare because the year 2018 CS ma niluongo ni Matiang'i noketo ni dhano donje saga wasebedo kwaluorore waloso saga lakini iyudo ni saga mwaloso gi be seche moko waloso ne mana officers gi the other 2 to 3 months before wadonje e higa mar 2026 ni, wakawo okang' kaka jotelo mag jo bodaboda, waketo joge wabede e sako ma kiwuok oko ka ibro neno ni ma ja Jakawangware, ma ja Kibera, ma ja Huruma, wan gi reflectors jackets kod saccos ma wantiere. Lakini be iyudo ni koro polise ok oketo okang' makare mar konyowa be. At least wadwaro ni wan be wang'e jok mawang'o gechegi gin jomage. Because ing'e ni jo bodaboda ama Kenyans okawo mana ni ng'ama orwako reflector mano ja bodaboda. Kata president be rwako ga reflector to pok anene koriembo apiko oyudo go pesa. Koro mago be gik ma onego wang'e ni e gimomiyo watimo differentiation between ng'ama wuotho awuotha gi ng'ama nie saga. Police be okonywa e gigi. Mano be mabro tieko gik moko mineno ni dhano wang'o gari. Because the moment ma ng'ato owang'o gari, en gi reflector, gi namba mar reflector, gi namba sacco mare. It is the sacco responsibility. Par ni e kinde ma iwang'o gari, ok en ng'ato achiel ma wang'o. Iyudo ka koro jo bodaboda gi, akia ni giluongore ga kose ji wuok kanye. To penjo be en ni masira no timore. Kibrit wuok kanye, petrol wuok kanye mana mapiyo piyo. Nikech inyalo bedo ni ituomo ng'ato achiel, tipo ma ka ji osepong'o kanyo, to koro gini timore mana piyo piyo. Aruya nono. Mano e gimomiyo awacho ni sirikal onego okaw okang' makende, okonywa kaka leaders, wa arrange this sector. Because kok watimo gini, bro bedo worse than kaka en sani. Because iyudo ni kata jok mowuok e mjengo, gigi wasetemo research, nineno moro e town ka jamatatu go wrong side, otuomo ja apiko. Koro ja apiko temo wuoyo gi jamatatu, lakini ng'ato owuok from nowhere ni wawang'uru gari. Ka wang'iyo adier adier wayudo ni ok en ja apiko wadwa. Koro en manodwa wang'o gari ni to wamiye kiboko. Koro gigi be iyudo ni ok ni en aena bodaboda, blames te motimore waketo ne bodaboda. Gik mabeyo beyo ma jo bodaboda be timo ok nyal kel, mana gik maricho richo ema ibiro tim nang'o, ema itang'onwa ni jogi timo gima rach. To sama warwako ne sirikal pesa, gimor kendo gipamo lwetgi ni jogi miyowa 4 GBP mar county mar ushuru. Koro mago be gik ma nyaka wang'i both sides. Yeah, Ilero Joyce. kanyo makare ahinya. Yiena mar mondo mi arwak Isaac Oganga e twak. Isaac, in e dereva mwantiere godo kae okinyi ma kawuono. Dereva e boma ma Nairobi kae kendo mano mar sacco mar Metro Trans. Iwinjo kanyo ka Eli Kegode oloso ka koro wacho ni nitiere achaya moro manitiere ndara ka e kind joriembo mago mag jogo mariembo PSV kod jo bodaboda. Achaya ni nitiere koso ang'o matimore? Oseyo joriembo kaka in ni un ema koro uchayo jo apiko. Seche moko ineno ka ja apiko dwa chenjo lane, osegoyoni nyaka taya kata osegoni pebep, to in pod ikasori akasa, pod idinone adina e ndara kacha. Achaya ni nitiere adiera koso ang'o matimore? An kokora kaka dereva Joyce, aparo ni achaya to onge. En mana ni kata kapenjo Eli ni qualification mar joriemb apiko kata kapo ne entie e sacco moro, onyalo nyisowa ni an kod joriembo kata riders 40 who are qualified mantie kod license to apiko gin kod insurance. Iyudo ka gima kamano onge. Nikech iyudo ni ja apiko, for example Joyce, in osiepa in ga apiko, an abet e dhoot kacha tabiro nyisi ni Joyce, chunya gombo riembo apiko, ting'isa ni gini en tich mathin. Within 30 minutes isepuonja, aseng'eyo riembo apiko, kiny an ga apiko e ndara. Ing'eyo ni akia chike mag apaya. Koro iyudo ka thothne joma riembo apiko thothgi ok ging'eyo chike mag apaya. Ng'ato okia ni onego bed ni overtake on which side. En overtake bora ni overtake. Koro iyudo ka gik machalo kamae ema kelo masira e apaya. Nikech ng'ato ok onyal overtake to obiro chung' kae to gari en gima move. Nyaka wang'ni tuome nikech ok cross e wi kama. Ng'atni ogoni indicator seche moko kosechopo kama odonje. Koro ka gik machalo kamae ema kelo masira mag apaya. To sama giwang'o gari, aparo ni ma en ohala mar ng'ato. To en ohala ma support livelihoods. Seche ma wawang'o gari ni gari otimo masira, mokwongo jo apiko gimonego gipar ni to kapo ni en apiko mare ema nowang' notimo masira, kiny obo konyre nade, to obo support family mare nade. Koro aparo ni joriemb apiko gidwaro mondo omigi some formal education moro mondo ging'e kapok gitimo gimoro to ging'e ni gima dhi timo ni dhi kelo midhiero machal nade. Nikech ing'e ni kik ng'ato we ni ich wang' otelne. To kapo ni gintie e sacco, Nikech ing'e ni onge ng'at ma wuok ot ni kawuono to adhi tuomo japiko. Masira en gima timre. To adwa penjo Eli niya, donge apiko be tuomo ji? Apiko adi mosewang' notuomo ji? To sama apiko otuomo ng'ato, be gichung' kose apiko kosetuomi to en ogo ng'wech odhi? Yeah. Ah, Eli nitiere kod penjo moko kanyo. Apiko kotuomo ng'ato, bende ochung' koso odhi? Adwa ni imak na parono gi kanyo. Kaachiel kod seyo ma bende iwinjo kanyo ka dereva, mano Isaac, bende seyo godo jo apiko, giwacho ni jo apiko moko onge kod lony mar arieya mar riembo e ndara kacha. Gino momiyo koro gikia kata kaka ginyalo chenjo lane. Mago bende gin adiera ema seche moko kelo, wanyalo wacho ni en gwandruok ma kamae. Yieno, akia ka waseyudo wendo, mano Charles Obuya, ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kapok wabiro ire Maurice. Charles biro bedo ka weyowa sa asaya e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Charles Obuya, jakom mano mar Matatu Owners Association e boma ma Kisumu, machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono ka entiere Kisumu kono. Wasewinjo ywak mago mag weg matatu mwantiere godo buore Nairobi ka. Timbe ma kamagi bende gintiere Kisumu kono, to wanyalo seyo ng'a? Ahinya ahinya kotudore kod jo bodaboda mawuok oko ka koro kawo chik e lwetgi, mano mar wang'o kata tia mach e nyamburko ma seche moko masira ojukogi godo. Timbe ma kamagi ang'o momiyo timore? Charles. Erokamano Joyce. Mokwongo agone Nyasaye erokamano momiyo odiochieng' ma kawuono. Ok nwabeyo maloyo jomoko, but en ng'uono mar Nyasaye. Gi nyinga mana kaka iwacho, an Charles Obuya. Charles Obuya en jakom mar riwruok mag weg matatu mag Kisumu. By extension, an the organizing secretary mar Matatu Owners Association Kenya mzima. Mana kaka ipenjo no Sharon, wan kaka the association, wan wachalo union mar riwruok mag weg matatu. To kosebedo maber, nikech sani koro chakre dwe mar 9 last year, wase lose mtokni mang'eny e barabara through torching ma jo apiko wang'o go mtokni wa kapo notimo accident. Gima ne wakwayo mwawacho kendo wanuoyo, chik is very clear ni the government onego bed ni rito mwandu to gi ngima mar japiny. To en gima lit ka koro investment machalo kama ng'ato biro to wang'o nikech accident otimore. I'm sorry ni accident timore samoro ng'ato othoe. To accident matimre e Kenya kae, kata wan wawegi watuomre ga nyamburko gi nyamburko. To onge chieng' mane diyud ni jamatatu otuomre gi jalori, ma jalori samoro ne ma ne nitie komarach, machung' ni koro dwa wang'o mtok jomatatu kata dwa wang'o lori nikech lori ema was on the wrong. Omiyo mano en gima wa condemn nikech kama koro wachimo ni, wachimo kama koro wachal ka gima wan e banana state kama onge chik. Ng'ato ka ng'ato kawo chik e lwete. The law is very clear. Accident en gima timore ga, to gitimre ga kamoro amora. Sama accident otimore, the traffic police nitie. Weuru mondo sheria okaw kore. Kapo ni driver was on the wrong, wan gi derepe mang'eny mosebedo charged. Moko osebedo banned ok ring kata e barabara. Just most recently, nitie kata ma SACCOS wa moko manyocha obedo banned nikech they were rampant gi timo accidents mang'eny. Mano e chik monego oluw. To ka koro jogi dwa chopo to the extent ni kata in iwuon Joyce ok inyal ok in safe e barabara wa mag Kenya ka sani. We are not safe at all. Inyalo wuok gi gachi, to kaka iwuok gi gachi no, to japiko samoro overlap, oringo wrong. To sama oringo wrong no, moro be samoro ni mbele ni. Koro i avoid mondo ituo moro ni, to moro odhi kata gi side mirror ni. Kanye michake ma koro iko mani choma, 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 surely. Wachimo piny mane. Magi e gik mane chando chunywa, kech wang'iyo ni investment ma wan go, samoro matatu modhi owang' no en matatu mar milion 10. Tin gi loan. Insurance ok bi chuli, nikech mob justice ing'e ni insurance ok in gi jok ma bende ipuonjo, to nitie jok ma bende otegemea matatu no. To matatu miwang'o ni, matatu is being driven by a driver. Sama koro iwang'o matatu, ma matatu ne en mana ng'am ichiko kuma onego chik. Tiwang'e to driver bende nitie kae. Driver ni be idwa wang'o. Surely. Be watimo timbe mabeyo? Mano e gima ne waneno ni gigi osetimore mang'eny. To kaka gisebedo ka gitimore, to pok waneno ka chik okaw maber. Mwawinje ni japiko motimo ma, oter moko e court. Most recently, mano was last year, moro notimre Luanda. Apani nuwinjo. Luanda nowang' matatu, and funnily enough ne giwang'o matatu mane be mana margi mar jo boda boda. Group moro ma from Vihiga. Giwang'o molokre shell. Ma giduogo ging'ado shell no ba gidhi ma giuse scrap. Time mane jogi timo gigi te idwa nyisa ni sirikal ne onge kata jogo ok nomake gi video. Gigi timre ma kata moro manyocha owang' Nairobi most recently. Omak video moter video nyaka ne askari. Pok wawinjo ni arrest moro otim. Emomiyo wakwayo ni mondo sirikal okaw mandate mondo oti gi chikne ma safeguarding property gi life mar dhano. Mondo wane kapo en bende wanyalo bedo ni watim biashara, gibende gitim biashachgi pole pole, to ka makosa obete, to luwe sheria mondo okaw kore. Mano e paro mane waneno mondo watim. Ato kapod antiere kuomi Charles Obuya, ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kanyo, Kegode ma en jakom mano mar riwruok mago mag joriemba kaachiel kod weg boda boda mano buore Nairobi kae, kinde manoloso noseyo kata nowacho kata nolieko ni nitiere achaya moro manyalo bedo ni nitiere e ndara kae. Achaya ma kamae en e kind jogo mariembo matatu mating'o jowuoth kod jo boda boda. Ni jogo mariembo matatu ema nyalo bedo ni ochayo jo boda boda. Ni ka ja boda boda seche moko kata nyalo change lane to gin ema koro gikasore, ni gin ema koro gintiere kod haraka moloyo ja boda boda gi gigo ma seche moko kelo masiche ma kamagi. Nyalo bedo ni achaya no bende makelo ajema kose gin mana weche maliekore? Charles. Joyce, aparo ni ok en matatu kende mosewang'. Last year ne nitie mtoka ma nowang' Makongeni. Apani nuneno the BMW mar macha ne en civilian, ne en a private car. To two wrongs does not make a right. The fact ni nitie samoro ni wachare wawegi e barabara, to barabara ni ji tiyogo mopogore opogore. Joloche be tiyo gi barabara. Dobed ni ja matatu ni ema dichare gi ja pikipiki, to ja pikipiki manyo biro ni, nyori kobiro e barabara, wan wasebet e barabara for all that period. Gima neno monego bed ni timo, ma gombo ni mondo jakom mar jo boda boda o accept, wayie ni this unemployment and pikipiki ni o employ yowuotwa gi nyithiwa mang'eny. Let's follow the sheria. Makosa bet e barabara kae. To wa make sure ni wang'e ni to barabara ni okonyo ji mopogore opogore mondo wane ni ng'ato ka ng'ato luwo sheria mar barabara. Kapo ni ng'ato achiel otimo makosa moro, kik i victimize jomatatu te. Kapo ni kata ja boda boda, nikech gik mwaneno gi seche moko be samoro kwang'iyo mos, iduogo iyudo ni samoro jo boda boda matimo gigi, gin jo boda boda ma samoro are not even registered gi sacco yoyote. Ma mago gik monego gin ging'i giwegi, kik gikaw jomoko keth negi biashachgi ma gitimo legitimately, ma samoro jogi are trained, jogi samoro nigi license, jogi samoro ong'e chike mag barabara. To gin jo boda boda te mong'e chike mag barabara Sharon. Mano adier ma kar kende. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduog e studio wa koni. Maurice pok ami thuolo mar mondo mi imbede ichwala ne pachi kotudore kod wach ma bende koro watwake kawuono. Ka wanyalo wacho ni Eric Gode ema koro waketo kama tek. Kaluwore ni ema koro oloso e lo jo boda boda duto mantiere godo e pacho ka. En bende obobedo koduoko moko kuom penjo kata moko kuom gigo ma koro usewacho. Maurice. Erokamano ahinya Joyce. Adiera makende to en ni kawuono nyaka achiel achiel osiepna Eric. To nikech adier to owacho gik mowacho kae, adier nitie e itgi lakini ng'eny gi to ok ane ka adiera moro nitie. Kaka jakom mara Obuyo owacho ni matatu osebedo e ndara kae higni. Boda boda gin gi obiro koyudo matatu ka nitie e ndara kating'o jowuoth. To timbe makoro sani timre makoro oselokre dhi lokre gimoro ma biro bedo gima galagala ma biro tamowa samoro chung'. En ni kaka dereba osewacho ka en ni adier makende nitie jariemb apiko, jariemb boda boda gi ng'eny gi ok obedo trained. Ng'eny pikipiki go kidhi ng'iyo maber onge insurance. Koro sama gineno ni samoro en on the wrong, to koro odwa ni mondo olok wechego. The easiest way monyalo timo en mar causing whipping emotions. Kochako ginene mondo oluor to jo boda boda gi are ever united. Gin ga united ma Kiyudo ka masira otimre ne ja bodaboda achiel, to onge ja bodaboda manyalo biro kanyo opog gipogre gi jo matatu. Ne ne bed ni jo matatu be nitie kaka jo bodaboda, to koro sani gima osetimre e piny e Kenya kaendi ne en koro gima lich. Nikech koro ja bodaboda koseyudo masira mar ndara, to ja bodaboda moro amora kochopo to nyaka chung' kanyo. To jo matatu ing'e ni ka gima kamano otimre en kosebiro to goye mana wang'e kama to odhi kuma odhiye. Ne bed ni koro jo matatu go be samoro sama gino osetimre ka ja matatu ka ja matatu kobiro kondakta gi driver gichung' kanyo gi jowuoth mantie e gari no. To koro sani ang'o matimre? To koro lweny matimre kanyo no obedo lweny marach sana nikech jo bodaboda giriwore karachiel to gi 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 whip emotion to gitiayo gari mach to giwacho ni gin koro gisekawo chik e lwetgi. Wang'eyo ni bodaboda ochako operate ndalo mane mosenindo ker Kibaki nodonjo e telo. Mano en ndalo ma koro usuru mar bodaboda nogol to koro to ne en yo maber kaka jakom owacho ni mar konyo mondo wayud tij. Lakini gima duong' kabisa monego bed wang'i nitie kuma the political class are also playing a role. Nikech kidhi mulo ja bodaboda kama to jo bodaboda gin jok motudre gi jok siasa. Gin jok ma gitiyo ni josiasa. Mano anyalo wacho kae without any fear of contradiction. Koro sama chik dwa luwo kata kiwacho ni chik koro idwa mak chik ni koro idwa lu chik kuomgi to giringo ir jogi ma protect gi. Koro jogo biro come out ni un udonjo ni jogi to ung'e ni very well ni onge nafas mag tije ke. Koro ineno ka koro ng'ama dwa kawo okang' mar chik no to neno ka koro gini kosekawo political dimension to biro neno ka koro en mobiro bedo ibiro kawe ne ng'ama rach. Koro joma ng'eny gineno gigi, serikal neno gigi, lakini ok gidwa biro e anga mondo gitim ang'o? Giwach ni gima kama kama, jok ma kama kama richo. To penjo machielo. An nyocha asewacho ka, to kendo nyocha anyiso members wa, to kendo nyocha gisenyisa ni luong presa. Wach ni koro sani wan waseyie, wan wariembo, wan an atelo jok mariembo matatu. To koro sama matatu owang', dhani onge tich, kondakta onge tich. Mafuta kuma ne gari no modho ga mafuta jogo sales gi dhi duogo piny. Familia ariyo gi bro chandre. Koro ne giwacho ni gin koro wan koro gima onego bed ni okawo monego bed ni wakawo. Koro kobedo an eye for an eye, ka giwang'o achiel, ka giwang'o matatu achiel, mano e gima koro jo Mano biro bedo marach anyisi ahinya. Joyce, anyisi gima joga koro nose ma koro gisewacho ni mano koro ka koro sirkal ok nyal kawo hatua to accident kotimre ginene masira mar apaya kotimre to en masira. Onge masira moro maduong' moloyo masira ma. Awinjo ka Eric wacho ni sama koro wawacho ga ni ochul ja matatu ni matatu ne owang' to ng'ama otho no tapenji insurance timo tij insurance en ang'o e geche ka sama ng'ato onyiewo gari to keto insurance. Mano e gik monego insurance timo ang'o? Ng'iyo. To because ni jogi ok gidwa kawo ok gidwa ni mondo chik no olu to ging'e ni sama bro chopo mbele kacha to bro din nigi. Koro giwacho ni onge haja nikech ng'ano ok bi chul ng'ama osetho ni wan bende waneg ang'o? Waneg To penjo machielo, wang'eyo ni katiyo kod ranyisi, bore Nairobi ka nitiere apayano mano mar Outer Ring. En moko kuom kuonde ma masiche jathoro timre ahinya ahinya to e kind jo bodaboda kod jogo mariembo matatu bore Nairobi ka. Penjo, en ni bende jogo mariembo matatu kata joriembo, bende ging'iyo ga chike mag apaya ahinya ahinya to ka koro giluwo apeyni ma masiche ma kamago jathoro timre? Maurice. Adiera makende to adier kaka owacho, ja bodaboda, ja matatu nyalo bedo wrong, to ja bodaboda be nyalo bedo wrong. To kaka jakom owacho, two wrongs will never make a right. Gima kama kotimre, how do we, iwinjo ka achiel kuomwa ka wacho ni ka masira no osetimre, to ka koro Eric owacho ni ka koro jo ja matatu ne wuoyo gi ja bodaboda mane giyude gi masira ni, to jok moko ose mobilize, koro giwacho ni watia wawang' matatu. Iwinjo? Koro gik moko osetimre gin gik monego bed ni wabet wang'iyo soberly ni ang'o momiyo gini otimre. Ka adier adier to ok anyal wacho ni joga be gin jok mabeyo. Un utiyo gi apeji to ung'e uneno kaka jo ginene factors ma wasegabedo kwa discuss kata kaka momiyo jogo timre kaka gitimre, gi behave kaka gi behave ndara. To ka osetimre kamano, puonj mokwongo monego bed ni wakawo okang' mamalo en mana ni mondo wapuonj jowa. Jo bodaboda opuonj jogi, wa bende wapuonj jowa mondo wang'e ni road safety is a shared responsibility. Nyaka wang'e ni tiyo gi ndara no Ng'ato ang'ata nigi gi, gi, gi ratiro mare mar tiyo gi ndara. Koro ng'ato ratich ja bodaboda kik roch, ratich ja matatu kik roch, ratich, ratich ja ng'ama ng'ama wuotho e ndara ng'ama wuotho ja pedestrian bende kik timre nade. Kwabedo gi gik machal kamago, to wabedo gi campaigns Taparo ni mago e gik manyalo kelo duoko ginene, manyalo duoko eh, eh, masiche gi piny, to be nyalo duoko tensions piny ma, ma, ma kindwa gi jo, jo, jo bodaboda. Aya, mak parono gi kanyo kaeto adwa ni ami Eli right of reply. Kata kamano inyisa ni wakaw yueyo moro madundo gi sani. Ang'e ni digomb mar mondo mi iduok penj mago seyo mopogore opogore e wi kaka iseyou ni seche moko onge qualifications ma jomoko nitiere godo, jomoko kwayo mana wadgi apiko to osemana chomo godo e ndara to onge kata kod lony mano mar arieya e riembo apiko ma kamano. Wakaw yueyo madundo gi sani nyakwar Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi wabobedo kwasomogi bende e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuome, to kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka, an kamoro achiel kode, to joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa ariyo gi dakika 15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa kiny e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Hamisi Owino ka oloso e wi lwedo motur. Penj laktar kod Ruth Otieno kiny saa 12 odhiambo kik bayi. Hatutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. ating'o bada abiro iri misango richo onge mo Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro, kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kende to ento enoresi Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa ariyo okinyi. Kik bayi. Ah, look, who is it? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Koki jaricho, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka mopondo e ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa. E gwenge mag Nyang'oma Kogelo, wagoyo mbaka kod jowangla ma sulwe neno rieny e paw thum. Nick Wuod Alego. Apondi Mercedes no ka wadhi e studio ne wiwa ri- ne- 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 ne wiwa wil kata kode gole ok ne en mana hit song by then Penjo maduong' en ni, ang'o momiyo Nick oselal? Kopogore gi sigande, gin pek mage manoneno e thum? nitiere issues mano arise. cases what have you, nitiere case moro ne an go kuondego. Koro ing'e ni notama e concentration mang'eny, nang'eny dala. Ochanda gimoro higa abich. Ng'e jothumbewa tich abich ni kochakore saa ariyo okinyi to wanwoye ngeso saa abich onyango. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod mbaka marwa e chenro mar mbaka oromo ywak mag weg matatu. Weg matatu ywak ni jo bodaboda kawo chik e lwetgi tok ka masira osetimore kendo koro jo bodaboda tiayo macha e nyamburko maggi. Gino makoro kelonegi lal mopogore opogore ka koro gidwaro mar mondo mi sirikal odonje e wachno kendo okaw ondamo mager mar chik kaluwore kod pen chike ma pacho ka. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod Maurice Oduor Obambo, mano jagoro maduong' mar Matatu Workers Union, Charles Obuya, jakom Matatu Owners Association e boma ma Kisumu, Isaac Oganga, dereva mar matatu e kaunti ma Nairobi kae, kaachiel kod Eric Eli Kegode, mano jakoma, mano mag riwruok, mano mar wega boda boda kaachiel kod joriemb boda boda. Kegode, antiere kuomi, seyo obiu ne jo boda boda mathoth ahinya. Iwinjo kaka jogo mantiere e sekta mar matatu oseloso. Ami right of reply. Kegode. Erokamano Joy, awinjo kaka giywak to gin be pod adok mana kuomgi. Mokwongo wadwaro ni sirikal okwong ogolnwa gimoro ma iluongo ni Kamagera. Kamagera ema kelo most accidents. Kamagera en? Kamagera gin jok moko ging'eyo. Nitiere driver ni en odhi e school en gi driving license gi gimoro amora. Koseriembo gari ni ochopo kamoro, nitiere ng'ama rite ga kocha cha, to ng'ani be samoro onge kata stakabadhi mag ndara. Alafu nitiere jok moko ma be nigi firimbi. Opong' e dhoot ka jokuoge mang'eny. Gigo firimbi to giliere gari to giwito tiendegi. Seche moko iyudo ni kata ja boda boda ne kalo kanyo, iyudo ka achiel kata kuomgi odhire kod tiende. Koro mago gik be ma jogi be nyaka ng'i ni to sekta ni wadhi lose nang'o mondo mana an pod mana gima pod awacho mondo achaye gi oayi. Kata ka gikwero ni achaye onge, kata in Joy kiriembo gachi matin kibiro tich, ibiro yudo ni in e right idhi maber. Lakini gari biro kama nganya go thum to go firimbi tigoni hon, idwaro ni idhi kure. Mano gik ma wang'o iwa, gimomiyo awacho ni gichawa, ma kata ka gikwero ka, tanyisogi ni gicha jopiny, to gicha jo boda boda, gineno ni gin above the law. Alafu nitiere geche moko mag manganya gi, mobedo pimpe, ok inyal ng'eyo ni ng'ama riembo gari no, koso en jachien ema riembo gari, gari kata ng'ama nie iye ok inyal neno, to ngoma magore iye kanyo, inyalo wuo ni disco matanga, kata disco matanga bere bere, inyalo wuoye kata gi simu, to iye kanyo ok inyal wuoye gi simu. Mokwongo giketho ear pads mag jogewa. Ibiro chopo kochopo ages moko, ibiro ng'isi ni to ni biane nyakwara iwacho nang'o, kech thum manowinjo e manyanga gi. Thum goyo kanyo ma kiwuoke kata kapod idhi e ot, pod iwinjo disco maniwinje ei gari. Magi gik makelo accident. Koro mago gik ma onego wang'e ni jo matatu owners gi wanyalo bedo kodgi nang'o to wabed gi paro maliw gi sirikal. Sirikal be anyalo wacho ni onindo. Sirikal ohero mana hongo. Kata sani matatu ogwejo apiko. Gimomiyo dhano igi wang' oko ka. Ibiro yudo ni yes, wabiro rito polis. To ka polis obiro, iwinjo ni ita breakdown. Seche moko kata ja boda boda ne en correct. Tibiro yudo ni iwekele ana kech ja boda, kech ja gari ni nitiere ongo ma gichiwo ga from saa 11 okinyi. Siling 150 gi. Koro ja boda boda ing'e ni sirikal ok cham pile pile. Koro ka oyude kata jamakosa kata ka opo ni an amiyi ga gimoro pile pile, kibiro in judge marwa, ibiro fuato ng'a? Dong ibiro konyo mana ng'ama miyi ga molongola ni. Koro magi gik maketho piny ka. Weuru wawach ni sirikal okaw okang'. To Ministry of Road Transport we nindo e ofis kanyo. Aneno kata ka mar jopuonjegi. Nong'isi ni oa Nairobi owuothi one gi wang'e. To bing'eni Kegode ka ng'adi mana matin, iseyo sirikal ni sirikal bende ema seche moko ka tiyo kod ranyisi kata obila mago mochung' ne apaya. Iseyo gi ni seche moko ka gibiro kuma masira otimore to ja gari ni kata jariembo ni ok kaw ne ondamo mar chik to ja boda boda ema seche moko ikelo breakdown to iywayo pikipiki ne nyaka e tese. Tiwinjo kanyo ka Maurice ne loso, Maurice bende ne wacho ni nitiere kaka jo apiko moko bende otudore kod josiasa moko madito dito e pacho kae. Gino momiyo makoro un bende seche moko ka masira osetimore to kawo chike lwetu kaluwore ni onge gima inyalo timnu. Adiera nitiere kanyo. Akia ni koro awach ni en seyoruok. Adwa penji Joyce, kitimo makosa, nitie jasiasa ma dhi konyowa. Kok opogore mana gi Babu Owino seche moko dhi chung'negi e bond eh, ginene eh, Milimani Law Court ka. Kopogore gi mano, jasiasa en ng'ama tiyo mana gi ng'ato marach kosetiyo kodi en oseweyi kanyo en osedhi. Onge jasiasa mwatiyogo wan be waywago mana ni josiasa gi owewa kech ka gise wasegonegi on ma gikawo gima ne gidwaro gin be gidhi. Koro gima anyalo wacho mana ni eh, it is a responsibility wang'i kaka wanyalo bedo gi NTSA road, eh, road transport kod jomatatu gi organizations ma support eh, road safety wabeduru piny to wang'i ni ang'o mwatimo kopo ni wan be wan jo bodaboda nitiere yes jogena ok gin 100% eh, to be ibiro yudo ni yes gikoso kuma gikoso no mondo watim nang'o wang'i ni to ang'o mwatimo akwayo mana sirikal eh, eh, gikaw chenro mwakawo mar keto ji e saga ni biro nyisowa ni jomage matimo timbe manyore alafu kopo ni omak jo agombo ni DCI kowang' gari jok mane en kanyo te mana kaka ne wawache kaka Boni Alwale ne wacho rules ka makuru jok mani kanyo mondo wang'e ni ng'ama nowang'o gari kech iyudo ni gari owang' sani jok manowang'e nosedhi koro ng'ama biro kalo kaka an, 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 an innocent person adwa kalo kanyo gapiko an ema koro imaka kata mana ka iyudo ni ng'ato okwalo sime e ndara ka yo Kileleshwa an awuok yo State House koni kabiro adwa kalo ka an ema imaka ni akwalo simu koro mago gik ma be, ma be nyaka police ong'i both sides alafu mulungula ma gichamo ni gitim ang'o giwe mondo okonywa okony jogewa ko ng'ato otimo makosa wotere e doho ka ng'ato otimo makosa we giwinjre kopo ni insurance osiepa ni wacho ni waonge insurance kong'eyo kaka sani jo bodaboda opangore wan ahead of you people to wafuatou to be wadhi yombo kok utang' because iyudo ni jogewa wasani wakete saga ma gisevo kaka umbe usevno mar ariyo jo bodaboda mineno gi museyo gi sani nigi utegi mar adek iyudo ni wan pikipiki mwariembo ok ondikwa kaka un ondiku wayudo marwa ma daily income marwa ma marwa mar ang'wen iyudo ni eh, e sekta mar bodaboda ni wadwaro ni en emo grow pok awinjo kumiwache ni matatu ema miyo Kenya pesa kaka bodaboda koro nyaka wabed abeda ni wabed piny wawinjre uru ni wang'e ni wakonyore nang'o kopo ni kwawuok ka Joyce uh, aparo ni adhi wuoyo gi osiepena gi mondo gimiya jomatatu gi kata jokamagera gi mondo wang'e ni wanyalo kodgi nang'o dhot ma gipong'e gikwalo simbe cha wang'e ni orumo mar ariyo chikruok gigo firimbi cha gigone ga ng'a firimbi alafu iyudo ni ng'ato dhi e stage kata odwa goni on moro ma papa to ing'e ni giketo pararira alafu gotieno be gin gari no te liel ta techigo go te koro kata imbe ka nibiro ni inyalo cause accident mago gik ma nyalo cause accident Kenya Uh, mak parono gi kanyo mar mondo mi waduok ane Charles Obuya e twak. Charles Obuya nitiere kod romo machielo mowinjo bed nodhiye. Ya ber ka waweye thuolo mar mondo mi odhi oti tije moko odiochieng' ma kawuono. Charles, uh, karwaki e twak ka intiere e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Ang'eyo ni usebuogo ni ka sirikal ok okawo ndamo moro amora mar chik to ubo bedo ka ubago ng'anyo. Ka ng'anyo ma kamano odhi mbele to mano nyalo rocho weche mag wuoth e pacho kae e yo machalo nade kaluwore ni bende nubwogo ni ubobedo ka udino apeyni madongo e pacho ka. To penjo machielo, e kinde ma masiche osetimore ahinya ahinya to masira majuko uh, public service vehicles kata nyamburko mating'o jowuoth kod jo bodaboda, masira ma kamano kosetimore, bende nitiere kaka jo matatu seche moko bende nyalo kawo responsibility kata ka, nyalo kawo ting' ahinya nyaka ja matatu no ema ne nitiere makosa obed wechego mago mag riembo e ng'we airititi kata koso luwo lane bende jo matatu bende kawo ga responsibility ni koro wan ema wakoso we wane kaka wakonyo kata wakwayo ja bodaboda ni ng'uono Charles Ah, erokamano Joyce. Mokwongo kapok ah, aduoko penjo mipenjogo, awinjo kaka Eli owuoyo. Eli otemo blame gechewa ma obedo pimped, mago horn, mago thum, to gi derepewa miluongo ni Kamagera. Kamagera gi gin derepewa mag jo squad. To squad ni gin derepe ma bende qualify to samoro matatu ok wan go moromo nikech joma dwaro tich ng'eny. Gima adwa penjo Eli ni wang'o geche miwang'o gi osewang' gi nyaka e highway. Most recently, that was last year, nyocha ineno ka bas maduong' mar jo Mash Poa owang' Salga. Ma be ne Kamagera. To ma be ne go horn matek, to ma bende nobedo pimped ma kondakta olier e dhoot nyono ja pikipiki. Koro gima adwa wacho ni wang'i ang'iya kaka wanyalo tiyo together gi kwe nikech gik ma samoro wawacho gi ok dhi konyowa. You will agree with me ni matatu ne mane was disorganized moingo gimoro amora ei Kenya kae. But kane Honorable Mchuki odonjo e tich, nwabedo organized. Masani matatu is a bit organized. Ma ka matatu moro kali, ting'e ni matatu ni belongs to a given sacco. And then namba simo be nitie korgi, minyalo contact ni matatu nokalo ka, otimo this and that. Kadok e questions mane iwacho Joy, right now, kata cases wan go e court mang'eny mag issues mag accidents. Ok waring ga wawe gigi. Matatu gin insured, we are organized, we meet all the requirements ma sirkal dwaro. Omiyo kapo ni ajali otimore, kata an personally asebedo gi case ma abedo compelled machulo. To chule through the insurance mara, ka be nadhi e court, moyal, monyisa ni onego bed nachulo jogo pesa machalo kama. Nochul. To mano e sheria monego waluw. Makosa bete, accident en gima ok inyal geng'o. To accident gi ok kata ni matatu kende matimo accident. Awinjo ka jakom wadwa mar operators openjo ni to jo boda boda gi to gin ok gitim ajali. Donge gibe gitimo accident ma bende ng'eny malich ma kata jok mosebedo maimed, jok mosetur, jok mosebedo crippled ne wach boda boda gi are so many. Kata an atiyo gi boda boda. Problem mantie ma nyaka wa accept, Joy, regulating jo boda boda osetamo the sirikal. They must find a way kaka ginyalo regulate jogi. Nikech jogi, not all of them mana kaka Eli wachono ni gin e saga. Jogi ng'eny gi moko onge saga. Ng'eny gi bobalo kodgi completely. Iyudo kata kaka gin giwegi ka gi conduct themselves. Iseneno cases miyudo ni giyudo ni ng'ato okwalo apiko gi. Gin onge ng'ama gitero ka polis. Idwa tweyi apiko moro tiywayi, moro nyocha otimre cho Muhoroni ka just most recently. Iywa ng'ato e lowo matho. Surely. Kawo chik e lwedo kamano be en gima sirikal oyie ni notimre. Weche mane ichak ipenja, ipenja ni to watimo gikwa nang'o in case of the accidents. In most cases matatu ok yot mondo oring owuog e scene of accident kosetimo accident. Waluwo the sheria kendo warito nyaka police bi ma gari dhi e inspection mang'e ni to gari ni nyo en kare koso en gi problem moro, samoro brakes ema nolal emomiyo otimo accident. To mano e sheria monego bed ni waluwo. Mogik, Joy, wan gima ne wadwaro nikech gigi osetimore. Like ma kata manyisi ma most recently manotimre Salga, miyudo ni jowuoth mane dhi kuonde moko ka Rwanda gi Kampala okaw gikgi mowang' e bas te. Gimoro amora obedo destroyed. Assume ni koro ni iwuok kata ni in gi mwandu ni moko ia Awero kata Mombasa, idhi Rwanda thuru. To ji timre kamano. Picha mane mwanyiso mar jo Kenya ma ji odhi owang'o gimoro amora, iwuok e bas ma kata gimoro midong'go kata achiel onge. Surely, be wanyiso picha maber? Omiyo wan wagombo mana sirikal mondo come in, nikech gigi duto osetimore to pok waneno any arrest mobek. Pok waneno ng'ama osemak moter e court. Pok waneno gima osetim mondo ne ni tikonyowa nade gi mwanduwa ma koro jogi wang'ogi. Emomiyo ne wachiwo thuolo ni nyaka Monday, kapo ni maybe onge gimotimore, to the only language ma government winjoga en ng'anyo no ema wanyalo ng'anyo mondo government owinjwa. But we still have time between today, tomorrow, gi nyaka Monday, ka they can come in mondo wabed piny kata gi jo boda boda leaders go, mondo wa harmonize gigi, wane ni to wadwa tiyo nang'o e barabara, nikech everybody needs this road. Nyaka wati, nyaka walu chik, nyaka sheria be lu. Mano kende gima wanyalo wacho. Wachni mogik, Charles, ka miyi thuolo mar mondo mi idhi e tijegi mamoko odiochieng' ma kawuono, ka watieko kodi Charles. Yes, erokamano. Aparo ni wach mogik akwayo ni warie kama warie election. To sama warie election ni, josiasa be samoro joti kodwa marach. Nya winjo seche moko kanyo wan e press conference Nairobi, nyopenjwa ni to nitie matatu moko ma samoro ting'o goons. Joy, wadwa wacho ni gima ng'ato dwa timo gi gache seche moko privately, samoro wan ok wahusika. But wan gima wang'eyo kaka weg matatu, matatu en gima timo public service. Ma kapo ni ng'ato okawo gache odhi oting'o goons dhi timo go gik moko maricho, mano en kaka koro kata machiel kuomu e studio kanyo nyalo kwalo simb ng'ato. Ma mano is individual case, obedo isolated, en gima ng'ato deal go kivyake. Number two, akwayo wetewa mag boda boda. Boda boda population ne koro ni malo. Eli koro devolve gigi mondo at least e sub county ka sub county ibed gi representation ma kapo nitie gimoro matimre kamoro ting'eyo ni gima kama otimre e sub county machalo kama mondo at least ine kaka i regulate jogegi. I'm happy ni at least un gi association, un gi group ma iwacho ni is well organized. Ubede organized to the extent that ok uhiny haki mar jomoko ma bende tiyo with the same facility mobedo provided gi sirkal mondo ji otigo. That is my plea. Erokamano, erokamano ahinya Charles Obuya, jakom mano mar Matatu Owners Association e boma ma Kisumu kuom kawo thuolo mari mar mondo mi iriwri kodwa e twak okinyi ma kawuono. Aweyi thuolo mar mondo mi idhi itim tijegi mamoko odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' pod antiere kod welo mamoko, antiere kae kod Maurice Oduor, Isaac Oganga kaachiel kod Eli Kegode. Adwa nabi kodi kuomi Isaac Oganga. Iparo ni bende nitiere yo ma unyalo bedo godo Isaac kwabiro kuomi bende nitiere yo ma unyalo bedo godo e yo makare kod jo bodaboda e kinde ma utiyo kod apeyni e pacho kae mar mondo mi une ni e ndara kae nikech ji joriembo to thoth wantiere kod jo bodaboda mathoth wantiere kod jogo mariembo nyamburko mago mating'o jowuoth mathoth bende to bende wantiere kod jogo ma nitiere kod nyamburko mag gi giwegi bende nitiere kaka unyalo tiyo kod apaya e yo makare ma kata ka masira owuok to onge ma koro weche ruyore piyo piyo makoro matin tin to waneno mana ka nyamburko osewang'e. To ang'o momiyo seche moko waneno ga ka weche escalate kamano kata weche timore piyo piyo nyamburko iwang'o gikone? Gima timore Joyce, wanyalo bedo gi winjruok ma watigo apaya ka wantie gi winjruok ka wan gimoro achiel ma kata kapo ni masira omakowa to watieke e yo makare. Aparo ni kata ka in gi nyamburko, nyamburko nitie kod insurance, eh? Apiko bende ka en mobedo insured to driver bende nikod driving license, iyudo ka koro tich bedo mayot. Manyiso ni kapo ni masira otimore to wawacho ni ka winjruok otamowa e kindwa wan wawegi to wawacho ni kara we warit ang'o warit obila. Ineno ka in most cases iyudo ka weg geche gi giwegi gi ka masira oyudo oyudogi gi matatu ka iyudo ka en gima ok nyalre to wacho ni kara kok wanyal winjre wan wawegi ma bende aparo ni obila chiwoga that time frame no winjre uru kotamre koro kuluongo obila obedo involved koro ineno ni kara case ni obed mar insurance mondo otim ang'o olos gari no to aparo ni ka awuoyo gi Eli nowacho ni thothne obila kobiro e scene kama apiko gi matatu oyudo accident ni obila boluongo breakdown ing'eyo ni nitie gimiluongo ni trust issues mistrust osebedo e kind jopiny obila gi jo apiko ja ing'e ni jagari ibo ng'ise ni warom e station mar police jagari bodhi lakini japiko ok inyal trust bi ng'ise ni kara warom e police station obodhi en obodhi kabisa ahinya ahinya koyudo ni noonge insurance to oonge license ibo winjo ka nyawadgi ng'ise ni kapo ni idhi ka police to mano wachni ibo dong' kuno koro iyudo ka emomiyo iwinjo ka ibo luong breakdown mondo otim ang'o oting' gari no oting' pikipiki no oter kanye ka police koro ok en issue mar kata ni obila gari miyo hongo aparo nitie mistrust issues mosebedo e kind obila gi jo apiko then ibo yudo ni samoro in e apaya jo apiko oketi diere to apaya seche moko diny koro iyudo ni apiko nitie left apiko nitie right intie diere maybe idwa kata negotiate a corner koro ing'e ni tami ni itim nang'o kidwa turn right ing'e ni ng'atni nyaka ang' ochung' koni nikech be irango ni to ng'atni adhi tuome ibo yudo ka koro gik machal kamae emiwinjo ni kelo thoth masiche mag apaya nikech japiko ok en onego oring kanye iyudo ka nitie pedestrian lane Japiko ringe pedestrian to ochuo yanyo nyaka ja pedestrian no iwinjo. Seche moko japiko o make wrong turn obiro en e wrong side. Mana kaka nowach ni seche moko iyudo ka matatu bende nie wrong side. Koro the two wrongs oromo gitimo masira. Koro kar mondo gi negotiate nikech waduto wayudore on the wrong, watim nang'o? Koro iyudo ka gi escalate gini ema kelo masira ma ni owang' gari. Then aparo ni onego ni onego bed ni the same way piny owacho wach kata ni NTSA kawo ga chik ne matatu miyudo ni giketo operations ni kawuono wadwa timo operation wang'iyo ni geche maonge barua derepe maonge barua the same energy onego bed ni giketo nyaka e apiko mamiyo koro ing'e ni kata an sani kawinjo ni adhi Mombasa Road to NTSA nitie Mombasa Road to ang'e ni license mara no expire abo wacho ni a Eli awinjo nitie operation Mombasa Road an gari ni ok adhigo in dhi gi gari ni nikech an aonge magi magi ma ineno at least next time to kapo ni okaw ng'ato botere e court bogoye fine nokoso license ing'e ni kiny Charles ok nyal riembo gari koonge gino nikech ong'e ni hapana komaka botera e court to fine midhi goya pek. Koro aparo ni konchiel bende piny owacho bende osenindo e class kaachiel gi duol nogono mar NTSA nikech NTSA pok giketo crackdown ba ging'iyo ni to SACCOs mantie SACCOs mag apiko gin adi to how many qualified members ma SACCOs go gin go gin adi tiwacho ni wach ni Kileleshwa wan gi SACCOs adi within Kileleshwa to gin gi ji adi to ji adi ma oyud nigi qualification mar timo ang'o mar riembo apiko koro iyudo ka jok mobedo qualified gi gin ma gin safe to jomoko ma be moko ochuogre ochuogre mago gin koro giyudo ni gin unsafe koro gin gibedo weeded To bende out. Eli bende oseyo weg nyamburko kotudore koda nyamburko go ma obedo pimped ma seche moko iwinjo ka thum migoyo e iye kanyo ng'eny ahinya kendo kaachiel kod teyni moko ma nyamburko moko nitiere godo gino ma Eli bende nowacho ni seche moko teyni go kata gotieno nyalo miyo ng'ato ok nen maber. Mago e moko kuom gigo ma bende noseyo ni kelo masiche e kind jo geche gi jo apiko. Aparo ni argument mar Eli no mano ok ayiego. Nikech aparo ni sama matatu en ohala to sama gari no obedo pimped oketne techego oketne thumno ibo yudo ka nitie ng'ato mabet e stage kanyo close to one hour orito gari no nikech en gari no ema more gi thumno gi techego. Emomiyo iyudo ni kata sama nikech nawinjo ka Eli wacho kata ni gechego ni kod thum maketho it. Aparo ni onge ng'at maywayo ng'ato ni Joyce bi donj e gari ni gi thuon. In michopo e stage kacha, it's your choice. Iwacho ni anto gari ni ema adhigo. Emomiyo akoni ni ibo yudo nitie ng'ato mobet e stage chakre kata saa 11 orito mana gari no ma ka gari no pok obiro to ok oidh. Then ibo yie koda Joyce ni geche miwinjo ni obedo pimped go geche go kodonjo e stage ok okaw kata 10 minutes kapok opong' nikech oyudo ka fans iluongo gi ni fans eh? Fans ge rite koro aparo ni kar kanyo to Eli aparo ni ok oginene kanyo Eli oriambo nikech mano ing'e ni iyawo dukani iketo TV e dukani all round en choice mara ma mondo abi ang'iew e dukani nikech dukani smart kata adhi e duka moro ma mahero. Then aparo ni another thing jo boda boda gi weg geche aparo ni waduto wan joma tiyo gi barabara owadwa Eli. Koro gima onego bed ni watimo en mana ni onego bed ni piny owacho losonwa romo moro wabedo gi puonj. Then kwasebedo gi puonj to wang'eyo ni hapana waduto te watiyo gi barabara and we need each other. To seche ma in kata in ja boda boda in e yo to an bende kaka an driver ing'e ni seche moko nitie gimoro miluongo ni ignorance Joyce. Abo neno ni Eli obiro to donjo marach. But I could have saved his life kanyono ne brake for 2 seconds. But koro an ignorance mara ng'isa ni an right. Koro ikadho akadha Koro akadha kode. Akadha. Koro iyudo ka kadha akadha tiyudo ka akelo masira. Seche moko masira makelo ni ok en masira mathin. Ng'atni owito ngimane to en e breadwinner e ode kacha. Koro ing'e ni seche moko the whole family depends on him. Koro iyudo ka koro akelo chandruok e familia no, an bende akelo chandruok kuoma awuon nikech koro sama isetimo masira, ing'e ni in kod case ma koro nyaka iyal up to that time ma kata poni insurance dhi timo ang'o, dhi chulo all that time. Then family chande i disorganize kabisa nikech their breadwinner isetimo ang'o, isehinyo. Koro aparo ni wan bende kaka joma tiyo gi apaya, onego bed ni wang'eyo ni sama adonjo e barabara, let's assume nitie jago moro ne nyisaga ni kidonjo e gari, weneno Joyce ni Joyce no driver ne en ema ongima. In jogo te treat gi ni they are mad, in kendi ema ingima. Koro kata kineno ka Joyce oamua ni en odonjo mok o indicate, nyone brake odonj mondo odhi. I think ni kwa bedo gi that spirit, weche moko mag masiche mag apaya gi wabo duoko piny. Then mogik Joyce, aparo ni kama Eli otamre yie to en gima nitie. Aparo ni kata un sama udhi timo coverage mar josiasa, uyudo ka thoth jo apiko ema nitie msafara ma mbele. This means ni jo apiko gi nitie their chair persons ma jasiasa tiyo godo ma influence gi. Koro ging'eyo ni kata kapo ni omaka kiny, to gibo dhi ir chairman to wacho ni gin one of our member notimo ang'o, nomaki. Koro aparo ni gik machalo kamae, the political hand in this boda boda sector omigi gibedo kod kiburi moro mok inyal puonjogi, bende ok nyal nyisgi. Ineno? Nikech ging'eyo ni jasiasa bo timo ang'o, bo donje iye koa omakgi. To gima koro nyaka Eli tim gi joge, owach ni jo boda boda nyaka ging'e ni sama wuok e oda, an nawuok nadhi e tija, kaka Joyce imbe niwuok e od nibiro e ofisi, donge? To kapo ni kata watchman chande, okwalo ga kamera ni. Ing'e ni no, iwe en okwala akwala kamera no, anto arit tija. Koro kik ng'ato ti kodi mondo owin gimo, owin interest mare at the expense mar ketho nyingi. Aparo ni that thing onego bed ni bende ging'iyo. Then moro, on the government side, Aya, make government side kanyo, make mane government side kanyo. Ing'isa ni wadhi e yweyo moro madundo, nyakwar Mogejo, wamodho pi matin, waduogo, kik idhi mabor. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Loch gwenge en hawi, ber koso richo. Gin mage monego bed ni gitimo to gin mage mok owinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma, wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago ma gwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa, donge gigerogo pinygi? Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling' thi? Tudi kod an Sharon Ong'awo juma ka juma mar mondo mi wanon penjo ma kamagi kendo waduokgi e yorno ma adimba. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakojia go koko. Oh, nyakojia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV machiegni e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Wadong' mana gi dakika matin kende to waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo kaka jogo manitiere e sekta mano mar matatu kaachiel kod jogo manitiere e sekta mar bodaboda osebedo ka seyore kotudore kod masiche mosebedo ka timore e apeyni ma pacho ka. To maduong' mogik ni to en ang'o minyalo tim mar mondo mi gine kaka giduto ginyalo tiyo kod apaya e yo makare mar mondo mi gigeng'a masiche mag apaya. Isaac, ang'e nang'isi mar mondo mi mak paro mano mar sirikal, kata kamano paro ma kamano en bo bedo ka iloronwa godo twak. Yiena mar mondo mi ami Eli Kegode thuolo. Eli Kegode, iwinjo kanyo kaka Isaac bende oloso. Kata kamano, kwadhi mbele, iparo nang'o mowinjo bed ni itimo? Bed iparo ni e Kenya kae sa oseromo mar mondo mi koro owinjo bed ni iloso ne jo apiko kama owinjo bed ni kata kama oyangi ni ka en kama apikni, apiko kata bodaboda ema owinjo bed ni ringe. Mana kaka kinde mathoth wang'eyo ni olos nyaka kuonde ma ji owinjo bed ni wuothe. Tineno ka kuonde ma ji onego bed ni wuothe go, jo apiko moko bende riembo ga kanyo gino ma ok ni kare, ma bende keto kata ngima joma wuotho kama ng'awo. Bende iparo ni sa osechopo mowinjo bed ni koro kumoro iketo mabedo designated ni ka to mana jo apiko kende manyalo ringo e apaya no, kanyo en mana kar jo apiko kende. Mar mondo mi gwandruok ma kamagi wane ka otiek e pacho kae. Kegode. Joyce, erokamano kuom penjo no. Anyalo wacho ni sirikal kapok wadhi kanyo, onego wakwong wang'e matters of road safety because walalo jogewa, ok walal kata ng'at achiel. An e simba ka pile pile aneno masira mag barabara, imiya data no daily ayudo walalo jogewa mang'eny. Koro adwaro mana ni sirikal oduogi e road safety, wa venture into road safety. Kata waloso mana ndara machielo, still accident nyalo mana oka nikech gibiro bedo kanyo, koro gibiro dhi speed mohingo kata mana 80 kilometers per hour. Gima wanyalo timo mana ni through jomatatu be akwayogi kod jotendgi wang'i how we can harmonize ourselves and regulation, wabed kanyakla. Ineno kaka wago mbaka sani kodgi ber, wanyalo ng'eyo kuma gikosonwa, wambe kuma wakosonegi, to wakwayo ng'uono to wang'iso jogewa. Maparo ni barazas gi onego dhi across Kenya. Makaparo kaka jokombe gi wanyalo bedo kodgi piny, wachak Nairobi to odhi e gwenge mamoko. Wabedo gi jo bodaboda kod Kamagera go to wawuoyo be, wawinjo mbaka. Ing'e ni nitiere kuma ng'ato biro nene ni enyewe kaka an ema kosoga to obiro luwo chike. Alafu sirikal be oket okang' mager e ndara mar ni giwe neglect ni giweyo gik moko kethore, ama ja bodaboda owang'o gari oweye, ama ja matatu otuomo ng'ato ngima ng'ato olal oweye. Wadwaro neno gigo kadhi e doho to bedo judged, because ing'e ni joma ng'eny kata ok jomatatu, iyudo ni kata jagari matindo gi kogwe ja apiko, ja apiko iyudo ni ni right seche moko to lakini en ong'eyo ni ja bodaboda ni onge ga driving license, onge ga insurance, koro inindo ne. Lakini sani we aliek negi ni jogi wigi osechiew to jogi watero school to kendo watego gi mang'eny e ndara ka. Masani masira mang'eny gi ubro neno mbele kaka obedo reduced to wabro ng'iyo wadhi wuoyo kod jogewa at large. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya. Morris, in korka kori iwinjo kanyo kaka jowetegi oseloso. Kata kamano, kapo ni sirikal ok okawo okang' mano mar neno ni gikawo wachni motegno kendo koro gineno ni ubedo piny mar mondo mi upor wach mondo ne kaka inyalo tiek gwandruok mosebedo e apeyni e kind jo bodaboda kaachiel kod joriemb geche mago mating'o jowuoth. Ondamo mane usewacho ni ubobedo ka ukawo ondamo mano mar bago ng'anyo e pacho kae chieng' wuok tich. Ng'anyo ma kamano kapo ni sirikal ok owinjo nyalo kelo ajema mane ahinya nyata e sekta mar wuoth e pacho kae, obed e boma ma Nairobi ka kaachiel kod bombe mamoko. Morris. Erokamano, Joyce. Aparo ni ng'anyo ok yot, especially e sector ma koro wantie ni. Mondo ng'anyo otimre, ng'anyo maparo nosetimre manoywaye ndalo mang'eny matin en ng'anyo mane watimo higa mar 2010. Ndalo mane wabedo mistreated gi police gi county government askaris. To ng'anyo nyalo bedo mayot nikech mokwongo wege weg mtokni weg geche mating'o jowuoth gi ok gin ok giwach dhok achiel. Kiny wuon gari achiel biro wacho ni an ok anyal yien mondo gacha odhi ng'anyo to an gi loan ma service. An nyaka chul loan, an nyaka chul Pogruok e bills. paro nyalo bedo. Gibiro bedo gi pogruok e paro. Kendo en ng'anyo ma ok nyal kata tieko seche. Mano gima nyaka nyisi kae adier. Ng'anyo kende manyalo timre e sector ni mawinjore en ng'anyo matimre en ng'anyo mar jok mariembo geche go. Nikech ka ji wacho ni ok ginyal riembo geche to onge gari mabiro dhi ndara. Lakini ka dereva oyie ni biro dhi tich to wuon gari nigi gache kanyo to en mo ong'eyo bills mochulo. Obiro wacho ni aa wuoyo an ng'anyo muwacho kiny kiny ibiro neno ka gibiro e media the same people ka biro wacho ni wan ok wan party to Ng'anyo. gima jok mowacho no gibiro ng'anyo nikech an sani gari no loan orita chulo loan antie gi bills na ma pending monego bed natimo machulo koro wan an gima I normally advocate for to kaka nawacho ni kane wawacho ni ka gini otimre komedo timre kendo kendo wabro kawo okang' marwa kiwan nikech nenre ka gini osebedo kodwa loko pinywa ni banana republic kaka jakom nowacho cha to then ochop kanyo mondo koro sirkal obi mondo odonj e kind nikech ng'anyo adier kotimre to sirkal kawo ga okang' lakini sani kaka koro wabet kae gima duong' kabisa monego bed ni wang'iyo ni how are we going to, correct, to wanyalo timo nade mondo wabed karachiel mondo wane to shida kaka osiep nowacho kae Eric wanyalo timo nade mondo wabed karachiel wane to problem wan go en mane mondo walos kanyakla kapok wadhi ir sirkal sirkal wanyalo dhi nyisogi ni koro wan wasebet piny jo bodaboda okawo okang' margi wan wasekawo okang' marwa wasebet piny to wasewinjre ni wadwa luwo okang' ma kama to wakelo ni sirkal to wanyiso ni sirkal chakre kawuono kata kwayudo ni en kata ka Eric wacho ni jo polise kawo asoya to en ja bodaboda to neno ka dier polis kawo asoya to nyalo chung' ka polis ni itimo gima rach ing'e ni koro mano it becomes collective koro polis biro luor ni ok onyal kawo ok onyal kawo mit bilie ka jaboda nitie machiegni koro obedo gimiluongo ni shared responsibility mondo ng'ato ka ng'ato ong'e ni en responsibility wan koro kaka jok matiyo gi ndara kaachiel gi jo pedestrian nikech waongo organization maber mochung' ni jok ma mawuotho jok mawuotho gi tiendegi ndara mondo wabi karachiel wang'e ni to wanyalo konyo jowa nade nikech accident mang'eny matimre gi kidhi e osiptal sani Kenyatta inyalo yudo accident motimre mang'eny mag jo bodaboda ward floor mangima iyudo ni mago accidents mag jo bodaboda sani kaka nanyisi nabiro gokinyi kae gi gach kamb gi bwana ni otuomo jaboda kaneno kama to koro jaboda ni bende oting'o ang'o oting'o miyo moro ma bende ohinyre lakini ng'ama ohinyre kabisa en jabodaboda ochapan bende tiende nyaka bed notimo koro parie koro gima family cha mar jawuon boda no dhi ginene boda boda samoro nokawo to chulo loan what is koro gini oseduoke steps moko chien kucha koro gima duong' kabisa en wan kaka wabet kaeni gi jok ma jok mopa man gi paro malew mar neno ni sector ni dhi mbele. Nikech kwatemo fight to wa fight kaka team to gini wabro loyo. To kwadhi ir sirkal bwanyiso sirkal ni wan kwasebet piny to wase decide ni ma en gima wadwa timo. To kata sirkal nyaka luw gima wadwaro nikech wan e service providers. To bad migawo mane mar sirikal mudwaro mar mondo mi omak gini motegno mar mondo mi ng'anyo maru kik bed wuok tich nikech mana kaka iwacho ni ka derepe okawo okang' mano mar koso riembo to onyalo bedo gino matek ahinya kaluwore ni gin te mana nyaka giriembi. Yes. Bad migawo mane mag sirikal mowinjo bed ni mako gini motegno mondo ng'anyo kik bedi to bende jo bodaboda kaachiel kod joriembo mago mag matatu oti kod apeyni e yo makare. Maurice. Migawo mokwongo en mar arita kwe. Bar mar ariyo en mar mar chung' ma, ma, mar, mar transport through the regulator NTSA. Kaka jowetena osewacho kae, ka adier adier kabisa ni accident timore ni, ni ratiro mar ndara oserochre to gima ber ni investigation kosetimre to nyaka report binwa ni ineno ka gari manowang' Juja Road wasetimo investigation DCI okelo report ni gisetimo investigation gisemako jok makama gise process jok makama gitero e court mano chuny ji bro yweyo nikech ging'e ni at least nitie gima otimo ang'o otimre mano mano bad, bad migawo mar arita kwe to bad migawo mar, mar, mar wuoth ong'i ni sama gigi timore sama gikawo data ir, ir, ir jo police to gin gitimo nadi data no mondo mondo ging'i ni koro sama data ni osechopo kuomwa wan wadhi tiyo gi data ni nadi mondo waduok piny eh, eh, ginene waduok piny gima kind sigu mosebedo kind jo, jo ji ariyo ma, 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 ma miwuoyo kuomgi ndalo ka ndalo nyaka jogi bende bi, gibed gi investigative arms mag arm margi ma ging'e ni to sigu mosebedo ni wabro tieko sigu ne karang'o to gin the government will always be an arbitrator they can arbitrate between these two warring functions yes. Haya, adwa nachunu thuolo kodi Isaac Oganga ng'isi mar mondo mi mak paro mano mar sirikal mar idwa wacho gima sirikal owinjo bed ni timo kaachiel kod wachni mogik ka wadhi ka watieko. Aparo ni gima adwa wacho kata owadwa Eli gi ng'ano ne gisewacho ni aparo ni odiochieng' mokwongo manowang' matatu mokwongo bang' masira kata manowang' gari mokwongo bang' masira jo jo apiko mane otimo gino onge chik onge okang' moro amora mane piny owacho okawo emomiyo gima kamae siko ka timore nikech jogi ong'eyo ni kata ka wawang'o onge okang' ma piny owacho botimo ang'o bokawo. Koro aparo ni piny owacho onego bed ni kawo okang' ne jok mane otimo gima gik machalo kamano mondo koro aka in future gik ma kamae kik chak otim ang'o kik ochak onuore. Then aparo ni nipenjo kanyo penjo maber ni to bende osechopo okang' ma koro onego bed ni iloso apaya ne joriemb apiko. Aparo ni kaluwore kod kaka the numbers mag jo apiko ose grow, aparo ni onego bed ni gibedo kod designated, their designated roads mana kaka pedestrians mondo giringe. To sama oselos barabara ni Bwana Eli, to iketo chik, nyaka gilu chik. Aparo ni if we go the Rwanda way, aparo ni wanyalo bedo maber kabisa. Ma kata kopo ni olos ni ma en apaya mar jo apiko, to nitie chik ma kapo ni gichopo e taya, to taya ondiko red kacha, to wacho ni ing'e ni sama osedhi e driving school to ong'e ni kondiko red ok onego bed ni akadho akadha. Onego bed ni ochung'. Onego bed ni achung'. To chung' kochopo e zebra crossing to oweyo jatielo kalo. Aparo ni weche machal kama boduoko chien masira mag apaya mikelo e kind jo boda boda, jotielo kod jo gari. Nikech iyudo ka ing'e ni thothne ja boda boda yudo ka in ichung' kata i give way to odonjo. Koro ing'e ni sama okali to maybe i give way ni gari madonjo to iyudo ka gidhi gituomre, gwandruok chakore kanyo. But ka jogi nyalo ng'eyo ni ayudo ka Joyce ochung' en e mbele na, ochung'. Kik abed ni Joyce ok inyal chung' achung'a e junction ni chung' ka onge gimomiyo ichung'. Nyalo bedo ni ichung' nitie gari madonjo kata nitie puth moro makadho ndara kata nitie dayo moro moti makadho ndara tiyudo ka ja bodaboda koa kucho to yudo kichung' overtake to kelo masira. Aparo ni gik machal kamae kapo ni wa observe weche mathindo thindo gi, awachonu ni gin agina ignorance gi negligence moko mathindo thindo ema kelo masira. Wachni mogik. Wachna mogik en mana ni waduto watiyo e ndara, wabed mana gi luor to gi winjruok, wabed gimoro achiel. Erokamano. Erokamano ahinya Isaac Oganga, dereva mano mar matatu buore Nairobi kae. Eli Kegode, amiyi thuolo in bende mar wacho wachni mogik ka watieko twak marwa. Erokamano Joy kod jowinjowa. Mokwongo adwoko erokamano ne familia na mawinja kata ka an e Ramogi ka, Madam Judy Kerubo kod nyithinda ma Joy, Sydney kod Graham. Adwoko erokamano ne jowinjo be mag jomatatu. Aparo ni twak ma kawuono wawinje kaka wan jo boda be kawuok ka adhi lero negi gik ma wasebedo kwakale ka ama kaka watwak ka to wakwayo mana jomatatu the solution should not be going for the demonstration. Akwayo mana ni kik gidhi e ndara gibag ng'anyo no, gi call off the ng'anyo no, because mokwongo nitiere jok madhi wito tije nikech nitiere jok matiyo gi matatu no nyaka odhi town koro kodhi odhi e tich. Koro ka odiochieng'no odhi to yudo ni jogo onge, ing'e ni muhindi ok bi winjo ni nitiere ng'anyo, wewe hukukuja kazi, wewe rudi nyumbani. Sasa donge ineno mano udhi ketho ne jomoko tich. Mar ariyo, serikal be dhi lose ero wamodho mafuta to economy wadhi duoko chien. Koro akwayo mana ni through leaders wadhi bedo piny, wang'euru kaka wabedo piny mondo wambak kabisa, wang'e ni to ang'o ma wanyalo timo. To wakwa serikal kopo ni gima kama kendo dhi otimore to gikaw okang' mager, ok ni ja boda boda kende, both side wang'i to polise be obede lenient, gibed judges mabeyo. Mano e gima anyalo kwayo, because iyudo ni kata sani kwadhi police station moro amora ibiro yudo ni apiko dong' kanyo to ja matatu donjo ni i to matatu go mana kona gi sechego. Koro mago be gik mawang'o ja boda boda. Iyudo ni kata sa matatu ne en wrong, lakini kaka odonjo adonja no to owuok, koro miyo jogewa be irritation. Koro akwayo mana mago be wabiro ng'iyo kaka watimo. To kikawo machal kama Joy, chieng' moro kiluongo luongnwa ja NTSA be bedo kod jo polise ma be nitiere civilian be machamo ongo go be ukelo gi ka wasiemo wang'gi, ginyalo weyo chamo ongo ni. Ing'e ni jomatatu ok dwa wacho to adiera ma kende kiwuok saa 11 e ndechegi gigolo ga pesa. Koso ariambo bwana, in be onegi onego iwachi e gini ka. Gigolo ok ni gin giluoro wacho, wan wadwaro siemogi. To kendo nawinjo wacho ni wan be ing'e ni ja boda boda ko wang'isogi ni koro polis makawo gari e matatu, wan wabiro arrest gi wan be. Nikech wan be wan gi power mar arrest, wabiro makogi, wamakogi plus in ng'ama chiwo. Koro wan be wakwayo mana kamano jowinjo, erokamano Joy. Erokamano ahinya Eli Kegode. Maurice, amiyi thuolo mar wacho wachni mogik ka watieko. Mara Joyce, mokwongo aduoko erokamano ni Ramogi osemiwa platform mang'eny ka current matters wuok to wabiro kae to watwak to wawacho gima nitie. Mokwongo gima onego bed ni wang'iyo mokwongo kabisa wang'iyo wach mental capacity, mental health mar jok matiyo matiyo gi gik mating'o dhano e ndara kae gi jo. The second thing, Kenya is among the most developed country in terms of technology. Sani onego bed ni apply technology ng'iyo any infringement matimre e ndara. Ka nitie speed cameras e ndara, cameras koketi e ndara to aparo ni samoro amora ma accident otimre kaka Eric wacho ni wamiyo ga polis asoya. Ka nitie technology, camera nitie, camera no bro kawo, bro mako exactly gima notimre to bro record, to ka evidence moro dware to mano can be produced in court as an evidence. Gima machielo en ni sani kwa kamwabet kaeni wanie ambassadors, wanie jok monego bed ni piny ng'iyowa ni direction man monego bed ni wakawo. Koro nyaka wabed piny wachung' motegno mondo wa defend what is right, mondo wane ni waloko wach mag transport, wach mag wuoth e ndara e Kenya kae. To wajiwo maduong' kabisa ni serikal mondo obed piny mondo owinjre gi kaka wadwaro wan, nikech wan watiyo gi gefeini gi wang'e gima paya en, mondo giwinj ywak marwa mondo gitim dwachwa. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya Maurice Oduor, jagoro maduong' Matatu Workers Union. Erokamano ahinya Isaac Oganga, dereva e boma ma Nairobi kae. Eli Kegode, jakom mano mar riwruok mar joriemb boda boda kaachiel kod weg boda boda kaachiel kod Charles Obuya ma bende noyudo thuolo mar riwore kodwa ka entiere kaunti mano ma Kisumu. Kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twak, wageno ni ibobed ka iporo wach e yo makare mar mondo mi ng'anyo mag weg matatu kik bed e pacho kae. To bende oket jo boda boda kaachiel kod joriemb matatu mating'o jowuoth kamoro achiel mondo gipor wach gine kaka ginyalo tiyo kod apeyni e yo makare e pacho kae mar mondo mi masiche mwaneno kinde ka kinde, masiche mag gikone imiyo itiayo mach e nyamburko kik bed e pacho kae. To maduong' mogik, obed jo boda boda, obed joriemb matatu mago mating'o jowuoth, giduto gilu chike mag apaya mago moyang kanyo kod NTSA. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. E lo nyawadwa Sharon Ong'awo mana ntiere godo odiochieng' ma kawuono, agoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi, chieng' tich abich ka tich abich, tudri koda ka wakeloni chenro mar Ang'ichwelo mano saa achiel mar odhiambo. Bang'e, saa 3 mar otieno, wakeloni chenro mar Oimore, kama bende wagoye mbaka e weche mago motimore pacho ka to kod pinje ma oko. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, kama wagoni mbaka kendo wanyisi kama thuondi mag oganda Luo nitiere, mago ma bende ne osewewa to kod mago ma pod nitiere to kod mago ma gitimo e kind oganda. Kik bayi. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar Luo? Abiro cha, aneno ang'o, mabiro cha, nyaber to aneno. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethre to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit Luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa kiny e Penj Laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Hamisi Owino ka oloso ewi lwedo motur. Penj Laktar kod Ruth Otieno kiny saa 12 odhiambo kik bayi. Joma pingo wach injili, injili kar adiera. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mane Ramogi TV. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa. E gwenge mag Nyang'oma Kogelo, wagoyo mbaka kod jowangla ma sulwe neno rieny e paw thum. Nick Wuod Alego. Apondi Mercedes no ka wadhi e studio ne wiwa ne wiwa wil kata kode gole ok ne en mane hit song by then. Penjo maduong' en ni, ang'o momiyo Nick oselal? Kopogore gi sigande, gin pek mage manoneno e thum? Nitiere issues mano arise cases what have you, nitiere case moro ne an go kuondego koro ing'e ni notama e concentration mang'eny nang'eny dala ochanda gimoro higa 5. Ng'e jothumbewa tich abichni kochakore sa 2 okinyi to wanwoye ngeso sa 5 onyango.